Kinde mag sera mag ombulu. Waseneno jogo mane ok sir gi mane oyudo ombulu koro wach Dong mwacho wachni kama ni- madito koro jok mane omigo mogo mi mana lemo ing'e ni e dhiang' duong' mago koro mi matumbo orenge Sharon magi mana mbaka nikech ko- kama chomo mbele kae nitiere jok moko ma ma bende waseneno ka yudo tijegi to iwacho ni kata ka gin tijego ma ok dito iwacho ni tije moko bende ma nyaka sani doho ochungo mago mag jolup jotend migepe kacha noolgi e dabal noolgi duto ka duogo ne ooyo onge osara midhi yudo nyinyi to un godo usechamo muma tutiyo e apisi mane koro samoro en achiel kuom gigo ma pod omedo wacho ni ochalo mana kambi jok mane oketo shares ema koro pok odonjo kaeto jomamoko biro donjo bang'e Aya, mago duto te biro bedo kaka iloni e nonro mar gazet. Bang' mano nyakwar Mgejwang' adonjo gi chal mano mar piny Kenya. Weche duto ma bende osebedo katimore e jumani koriwo nyaka mago matimore e gwenge mag Shakahola nyaka sani. Bende wang'e ni chenro mar rango kata mana timo nonro mag ringre bende gi sani koro ose wacho ni e kind thuolo mar ndalo abich ok bi bed kitimo nonro ma kamano mar mondo mi bero timne ringre ma bende noyud postmortem ma bende biro bed kitimo juma mabiro. Kok kamano bang' mano odiochieng' ma kawuono chuny banjo wantiere ka gi jawer chakre saa ariyo nyaka saa adek mar okinyi chenro ma kamano abiro bedo katayo. Nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayo ni chenro mar mbaka oromo chakre saa adek nyaka saa abich mar onyango. Nyakoro mag jong kanyo wachako kod chal mar fwambo wakoni gigo ma jofwambo waluwo e counties mopogore opogore kaeto bende wadonjo e twak twak mar mbaka oromo kanyo wapenji kacha ni MCAs ywago ang'o mano e twak madhi bedo go kawuono ka wantiere kod MCAs buora e studio ma Nairobi, Migori, Kisumu, Homa Bay wadhi winjo pachu kaachiel koda counties mamoko odiochieng' ma kawuono. Koro wapenjo ni giywago ang'o? Giywago osara, omedgi osara, oketnegi lwasi makare, iwacho ni budget kacha bende ok onywandgi e kacha chenro mag loso budget. Iye iye giywago ang'o? To ywak mane ma MCAs nitiere godo kowuok e counties ma kaluo, buore Nairobi kar kae, ang' wabedo kod speaker bende mar od burano ma Nairobi kaachiel koda ka e counties mamoko. Winje pach sen, pach wacho ni mago MCAs ma nyaka sani bende nitiere kod achiedh nade mopogore opogore. Wada winjo ni tuo gi ni to koro inyalo thiedhe e yo machalo nade. Gin bende janeno mar Ramogi TV ang' imiwa pachi e counties mopogore opogore. Koro kik idhi mabor, chak tudri kodwa sani nyaka giko. SMS line wayawo en 2 3 6 0 0 2 3 6 0 0 ka Facebook wantiere kacha Ramogi TV, YouTube wantiere kacha bende at Ramogi TV, kaachiel koda ka Twitter Ramogi TV KE. Tudri koda e fan page mara Cleophas Oluoch mano mar Facebook, Twitter at Cleophas Oluoch. Mana ka pile iyuda fan page mara, iyuda Sharon Ng'ao Twitter, bende iyuda at Sharon Ng'ao. Pod odiochieng' ma kawuono pod wantiere gi kum mano mar Facebook, pod ok wabi achiel kachiel. Geno marwa ni juma mabiro. Ginyalo- Akia gimomiyo ni Facebook tinde ginyalo ohero ke- mana dinono. Ginyalo keto achiel kachiel sani wantiere e mbui mar YouTube, YouTube. gi Citizen Digital. Kanyo bende ginyalo neno to gioronwa SMS to wadhi somo achiel kachiel ka. Bas, koro ioronwa ote, iparo kioronwa nyingi, gweng' ma bende inenowa. Kok kamano machiegni nikech ma En en rupiny. rupiny. Mokwongo magi thund weche. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 8 siku ya leo. Respondents, in the meantime, shall be detained at Mbita Police Station. This board has been carefully selected by the President and by myself. We have CPA Omolo. Oyawore nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono neno kendo winjo weche manyien mag rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar ma okewo nyaka Chisango. Koro wachak ni achiel kachiel gi mago bende motimore e piny Kenya odiochieng' manyoro ma ponono kimako machiegni. Jatend migawo mag weche mag thieth mano Susan Nakumincha koro ogolo chik ne jotije duto e bad migawo mochung' ne keyo gige yedhe kaachiel koda gigo mag thieth mano mar KEMSA mondo mi odog e tich ma ok otiyo mano ka, ma, mosebedo kacha ka tiyo ka gintiere pacho. Magi gin jotije ma kwan gi ok tin ne 200 mano oket tenge nikech nonro mane itimo ewi mibadhi Moro mar omenda mag makoro ichich godo ni ne ogwenyore e lwedo e kinde kedo gi midhusi mar coronavirus. Kaka Judith Omondi lero, board manyien mar KEMSA bende osedhi ayanga odiochieng' manyoro kendo gichako tich ayanga. Mana ndalo 2 bang' keto e oboke apisa manyien mane oyier mar tayo duol makeyo gige thieth e pacho kae KEMSA, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha oketogi ayanga odiochieng' ma kawuono. E kinde twak mar Nakumicha, ogolo chik mondo mi jotich ma ok tin ne 200 ma osebedo katiyo koa pacho mondo odogi e ofis chakre tich abich saa 2 okinyi. Magi gin jotich mane oket thenge e kinde mane itimo nonro mar mibadhi mane okwako KEMSA e wi omenda mag coronavirus. Ma e kinde mane oyier kaka jata tije manyien mar KEMSA Terry Ramadhani ne okwayogi mondo mi gibed dala kapod itimo nonro. Kata kamano, nyaka kawuono jogi koni gitiyo koa pacho kendo imiyogi osara. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nakumicha ne okoni en kod geno e jogo ma oyier kaka jotelo mag board no, kendo KEMSA biro loko picha manyien e bwo jotelogo. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo, who is an accredited accountant, and not just a CPA, but a fellowship. There are very few in this country. These are people who have keen eyes to details on matters auditing of systems. Jatatije mabiro tiyo kar Terry Ramadhani kuom dweche 3 en Dr. Andrew Mulwa, jakom manyien en Irungu Nyakera, jokanyo mamoko oriwo Dr. Jane Masiga, Hesbon Omolo, Bernard Bet kaachiel kod Jane Mbatia. KEMSA osebed ka iluoro kod mibadhi kama chiegni oriwo mano mar omenda mag coronavirus kaachiel kod mano mar nede mag suna ma omiyo piny Kenya owito bilion 3.7 mane owinjo giyudi poni ne omigi orak mar nede koa kuom Global Fund. They shall proceed with the procurement because, you know, again, our laws, we have timelines, which if we started today, we shall not be able to meet. Remember, it's a rainy season. We have mosquitoes all over and we don't want Kenyans to suffer. Ok en okang' ma okwongo ma ilokie jokanyo mag board matayo chenro mag duol machwalo yedhe e pacho kae KEMSA. Penjo en ni bende jokanyo mag board ma oyier odiochieng' ma kawuono biro duoko geno mag jo-Kenya kaachiel kod riwruoge mamoko mag thieth mawuok e pinje maoko kuom duolni eki mar KEMSA. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Judith Omondi. Chenro mar golo liete manoiki e bungu ma Shakahola pod dhi nyime ka odiochieng' manyoro ringre 8 ne ogol e lietego ka koro kwan jogo ma oseyudi ka owito ngimagi e bunguno chopo kacha 235. Kaka Lydia Okeyo lero, chenro ma koro idhi chungi mano nyaka tiek timo nonro ne ringre ma oseyudi e bungugo, bende koro ng'eyo ni ma osekelo tho margi ni en ang'o. En menyo ma osebedo kadhi mbele kaunti ma Kilifi kuom ndalo bura ka kwan jogo ma oseyudi ka owito ngimagi koro chopo 235 bang' ringre moko 8 noyudi kawuono e liete ma Shakahola. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 8 siku ya leo. E menyo ma kawuono ji 4 oresi kapod ngima e bungego ma Shakahola ka ng'at achiel to oyudi ka ngimane ni kama rach. Kwan jogo makoro oseresi e bungego kangima nyaka sechegi koro chopo 89. Ile timu yetu ambayo huenda kwa kichaka kila siku kutafuta wenzetu imeweza kupata manusura 4, watu ambao ni wazima, 3 wa kike na 1 wa kiume. Kwa hao manusura, 1 wa kike alikuwa kwa hali ambayo sio mzuri, lakini wale wengine 3 walikuwa kwa hali nzuri. Mati Mureka oganda to pod dhi mbele gi go report mar jogegi ma olal kaka wuono ji 2 mamoko go report gi ni olal ka wedegi ok ong'eyo kama gintiere. Kwan jogo ma olal koro chopo 613. Wale watu ambao wanaendelea kuja na kusema kwamba wanatafuta ndugu zao wameweza kufika, ama meza yetu imeweza kupokea kufikia sasa watu 613. Kwamba bado eneo hili linaendelea kuwa eneo ambalo ni la usalama na bado hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuingia pale ndani isipokuwa wale ambao wameruhusiwa ama maofisa. Chenro mar manyo ringre lietego ma Shakahola koro chungi mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro ne ringre moseyudi. Nonro mibiro chaki tich adek juma manyien. Kuanzia kesho ile timu ya forensic kama ya kufanya ufukuaji wa mwili itaweza kusimama kidogo ili waweze kujiandaa kwa mambo ya postmortem ambayo itaanza wiki ijayo, Jumatano tarehe 24. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Odhi kamachielo nyaka romo gi jonkwo gweng' ma Kilifi odhi e kaunti ma Homa Bay kama yudo kanyo ni jadolo mano Joseph Otieno Chenge mar Jerusalem Mowar Church kaachiel kod jodolo mage mamoko 6 idhi med dinegi nyaka wuok tich juma manyien kama koro doho biro golo ng'eto ka idhi wegi thuolo gi rambun kata ooyo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, Jadolo Chenge gi lange ne omaki odhiambo manyocha mano bang' video mare landore ka okwayo thuolo mar romo gi jatend piny Kenya William Ruto e bwo ndalo 21. God wants the prophet of God to meet with the president within a period of 21 days to help the president. Mano e ote mane jadolo Joseph Chenge ochiwo e kanisa ne mane gweng' ma oching'o diere kachud bura ma Suba North ma koro kete chandruok mane omiyo obila odhi omake kanisa ne en kod jodolo ne moko 6. Kaluwore gi lipot mar obila, jadolo Chenge ne oyudi ka odino ne jotuo moko 6 kama oting'o nyathi ma ja dweche 5 e kanisa ne ma obila wacho ni osebedo e kanisa no kuom thuolo ma dweche 4 ka ilemonegi mondo tuo ma gin go oa kuomgi. Bende obila yango ni jadolo no osebedo ka tayo kanisa no e tok chik. Okinyi ma kawuono, jadolo Chenge kod lange ne ogol e tesend obila ma Mbita nyaka e doho, to kata kamano ne okawo seche buora kapok ne ochope e nyim jang'ad buche e doho ma Mbita. Ei sel mar doho no, jadolo Chenge kod lange ne omako dho ji nono bang' ka ne gimoko alam mapek ka ne giruto malich mokalo. We must reach the president. Yes, Lord. We must reach the president. Yes, Lord. Kenya must have peace. Yes. Bang'e to nochopo e nyim doho kama jamin wachilo piny owacho ne okwayo doho thuolo mar ndalo 30 mondo odinegi ka obila dhi nyime kod timo nonro matut ewi kit puonj kod chenro mamoko ma jadolo Chenge osebedo ka timo e kanisa ne. Kata kamano okil mare ne opingo mokalo kwayono ka okoni gik ma iwacho kuom jadolo no gin mana miriambo lilo. Jang'ad buche ne ogolo chik mondo odinegi e tesend obila ma Mbita nyaka wuok tich juma manyien kama obiro gole ng'eto ka ibiro med dinegi kuom ndalo 30 kaka ne obila okwayono. The 18th day of May 2023 shall be on 22nd day of May at 2:30 p.m. So the respondents in the meantime shall be detained at Mbita Police Station awaiting the outcome of the ruling. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya. Bang' MCAs e counties 47 ma pacho kae bwoko dhi e ng'anyo margi kochakore odiochieng' manyoro, moko kuom jotend ute bura mano to koro bende ochalo ma ok orwako parono kata obedo ni pok ochop kare dwaro mag MCAs go. Moko kuom jopiny bende oseyo paro mar MCAs ng'anyo mano tich ka giwacho kanyo ni giywak ni mano biro rocho chenro mag dongruok e county. Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies. Pogruok e paro e kind MCAs medo nyuolore wi ng'anyo manyocha gilando ni gidhi chako eka gibandho meto mar osara kod ywak mamoko. Spika ma Nairobi Ken Gondi to koro oseyo dwaro mar MCAs e dhi e ng'anyo. Adwa napogra kodgi matin kidogo nikech gin ema gichung' ne jopiny. Onge kaka ka gichung' ne jopiny to gin be ginyalo chako wacho ni gidwa ng'anyo. Koro sama ging'anyo to nyiso maler ni jopiny koro nenogi ka joma koro tich mane gimiyogi cha giringo giweyo. Gondi wacho ni en kinde ma ichano e bajet kendo kopo ni MCAs odhi e ng'anyo to mano nyalo biro ruombo piny chenro mag od bura mag counties. An takwayo ni kik wachop kanyo. Nikech kwachopo kanyo to dongruok mag gwenge bende biro bedo ni ok wanyal timogi. Nikech sama ok idhi puodho to nyiso ni puodho nindo. Koro ka jogi ok odhi modhi oloso chike ka to jo executive monego bed ging'i kaka tiyo gi omenda ok ging'iyo. Mano nyiso ni gimiyogi gima kisungu luongo ni field day. Matimore kinde ma ng'anyo mar MCAs chakore ayanga bang' duol marango osach jotich piny owacho SRC rem medo MCAs osara kata bang' MCAs ketogi nyaka ka. Tumejaribu kuhakikisha ya kwamba mambo yametekelezwa, lakini mambo hayasongi, na ndiposa hivi leo tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCAs. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCAs yatafuatwa. Salary and remuneration of members is just one aspect of the whole thing. Kata kamano, MCAs go nyonore ni piny owacho nyaka medgi omenda kaluwore kod tich magitimo ne jopiny. MCA ema nigi raia ka kod kacha. Obed wach liel, en ema raia chopo ire. Obed wach skul, en ema raia chopo ire. Sama pod orito wach basari, to raia onyalo miyo kaka nyalo kwongo dhi e skul, koreka ebo rito basari. Koro jogi komigi gimo matin, to ginyalo miyogi yot mar mondo gitim shughuli mar ground. Jogi kata obiro mana iri ni ugo mbaka. Od kingi nyaka chiemie. Jopiny to ni kod paro mane wi ng'anyo mag MCAs. Wach maluwore ma MCA dwa ni mondo omigi pesa wan kaka jomuoroni ok wana ka en gima kare nikech uchumi mar Kenya ni piny kabisa. To MCAs muneno koro ywago pesani, magi joma nie dhowa. Iwinjo? Gin e dhowa ka. Koro ne wafeel ni Kenya kae nyaka gi balance pesani nikech ka nyathi okoso dhi skul to ng'ama okuongo chopo ire mokwongo en MCA. To nok wayiero mondo gidhi giwuo e gik makonyogi, nwayierogi mondo gidhi gi advocate for jopiny ma pod otamogi nyaka sani. Koro wan kaka jopiny wa reject kendo ok wadwa her mondo omedgi pesa kata ma siling achiel. Jotelo go koni omenda mar dongo ward bende dwarore ni mondo omedgi. Wan kaka jo Kawangware kata Ruaraka wan mae gima wadwaro. To omenda cha ni kacha. To giwacho ni omenda ni otim tich ma kama. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Haya, kowuok mago matimore Nairobi, nitie gik mathoth bende matimore kar ka. Wacho kanyo ni ywaruok e kind governors kod jolupgi medo mana nyuolo paro mathoth e kind jolony mano kachiel kod jopiny. Jolony e weche mag telo koro oseyo jalup governor, jolup governors kuom temo kalo kiewo e tijgi. Gino makelo gwandruok makamano kaka Chris Owino leronwa kendo kolonwa, jolony kwedo paro mar miyo jolup governors lemo e sirkal mag counties kaka yono mar tieko amen kindgi kod jotendgi. Higni 12 nyaka ne oganda jo Kenya rwak sirikal mag gwenge, telo mag gwenge pod digni e chopo lek maggi. Leo e chwalo omenda ne sirikal mag counties, weche mag mibadhi kaachiel gi ywaruok ma kinde ka kinde e kind governors kod jolupgi gin moko kuom midhiero moseng'wano telo mag gwenge e pacho kae. Kata odoko ni moko kuom counties osegoyo okang', moko kuomgi to pod yulo kaluwore kod gwandruok mag jotelo. Ywaruok e kind gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne William Oduol e wi weche mag mibadhi bwogo rocho chenro mag dongruok e kauntino. Lweny e kind Orengo kod Oduol ok en wach mawendo e pacho kae, ka lweny maket gi mago bende osenenore e pacho kae e counties mamoko. Moko kuom counties ma osebedo gi amen e kind gavana kod jolupgi gin Mombasa e kind gavana machon Ali Hassan Joho kod jalupne Hazel Katana. E county ma Machakos, gavana machon Dr. Alfred Mutua bende ne ok modhre pi kod jalupne Francis Maliti. Lweny maket gi mano bende ne liet e kind gavana machon ma Makueni, Profesa Kivutha Kibwana kod jalupne Adelina Mwau. Gwandruok ma kamago osenyuolo paro mathoth ka moko kuom jotelo wacho ni en kinde maber mar miyo jolup governors lemo e sirikal mag counties kaka yo mar tieko lweny ma kamano. Dibed ni mano ema dhi bedo musmal mogik e sanduk mar lweny e kind governors kod jolupgi kose? Katiba design mare gi architecture mare nokete mondo mi ofweny ni ka nitiere county to ing'e ni chief mar piny en achiel. Kiketo thur gweno ariyo e kor ei dala ibiro yudo ka gigore ma kata gwen monego bed ni gikonyo and all that ok timre. Kaluwore gi chike mag counties kare 35 kod 179, tich maduong' mar jalup gavana en konyo gavana e tich moro amora ma gavana omiye. Presidential system ma mano be system ma county government run go. Ok en ni waketo offices ariyo mar parallel. En office achiel mar governor. Jalupne en jalup. En ng'at ma imiye tich ni koro ringi mondo mi idhi tim ochalo jating' ndaye. Omiyo en kopo ni ochopo kama koro bende ok odwa ting'o ndaye ni to be seche moko ikoni an to koro aol go mondo mi awuo gi ng'at machielo mondo mi koro obi odonj ka. Jalup gavana bende nyalo mako lemo mar gavana e yor kojolo po ni gavana onge. Kata kamano, ok onyal ndiko kata riembo e tich jatich moro amora mar kaunti e kindeno. Moko kuom jolup governors bende oseyudo seyo kuom temo jaro kata rocho telo mag jotendgi kaka yo mar yudo mbi mag siasa. Tabu moro ma wan godo sani nikech deputy governors ong'e ga ni kopo ni vacancy owuok e governor to gin e next in line. Omiyo samoro iyudo ka nitiere kata moko matiyo gi MCAs mondo gi impeach governor. Nikech ong'e ni ka impeachment no orumo ni to en ema en governor. Jolony e weche mag telo siemo governors mondo ogo kogno joma gitemo gwelo kaka jolupgi kendo gwel jogo ma ginyalo tiyogo e yo maber kar gwelo jogo man kod dwaro mar bedo governors e kinde mabiro. Governor kanomiye thuolo mondo mi oyier ng'at ma koro deputize, nitiere kwan ma gigoyo mang'eny sana. Samoro gigoyo kwan kaluwore gi gweng' ma kama ema ji ng'enye kendo gweng'ni ing'e ni kopo ni akawo wuodgi moro kata nyargi motegno ema keto mbele gibiro miya ombulu. Kata samoro bende miketono en be oneno ni en be en aena thuon chuth ma en be kata kom mibedeno onyalo bede. E kinde ma oganda jo Kenya ne ochung' okinyi mang'ich mar goyo ombulu ne pend chik mar 2010, ne gin kod geno maduong' ni telo mag gwenge ne dhi kelo lokruok kaachiel kod dongruok e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Kata kamano, nitiere luoro ni geno ma kamae nyalo mana bet ka lek po ni ok otiek ywaruok ma kinde ka kinde e kind governors kod jolupgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma kamano kendo mano ema kelowa e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono mabiro kacha e nonro mag gazet to nyawadwa Sharon Ong'awo. To erokamano kuom jogo duto mobedo kodwa achiel kachiel ka giluwo chenro ni ote mamedo donjo kae ka giwacho ni gintiere e chenro mano moting'o ote moko mwayudo kacha e mbui magwa mag Facebook kaachiel koda mano bende mar Twitter mar Ramogi TV kaachiel koda ka SMS men 2 3 6 0 0 ka ikonwa kacha ni in gi paro mane ewi weche manyien mantiere ka okinyi ma kawuono. Wan gi Eric Ogolo wacho ni oyawre makare nitiere chenro mar opiny. Noel Debra wacho ni oyawre achiewo ma fine thank you. Erokamano ahinya luoro piny. Alphonse vipi achiewo makare owacho ni duoknwa uru Ramogi e free to air yawa pod entiere free to air wuog awuoga oko losa losa aerial maricha to dhi duogo kanyo e yo makare. John Paul Odera wacho ni oyawre ahinya kendo achiewo e yo makare wantiere chenro mar opiny. Lynn Blackswell Nyarokinda PC oyawre ahinya mago jomtaa wacho ni Edith Opiyo bende nitiere chenro ka Ogal wuod Ahero wacho ni wachiewo makare mosna jadolo cha kinene pod entiere e od twech ma Mbita ka wanene ka Lebich ang' odhi kacha manye ang' wakone ote mari mondo inbe olame kaka nitie kacha. Marceline Awino oyawre ahinya wachiewo maber koni kendo waluwo chenro makare oyawre ahinya. Alego Karapolo achiewo mopugno kendo maonge oharo moro amora wacho ni gweng' okwe kendo ler. Kamachielo bende nitiere Nyarasembo kae mano owacho kanyo ni ma Nyarasembo Joyce Polo akwayo ni odiochieng' makare mosna Sharon Ong'awo owacho ni anenou kantiere Kisumu Nyalenda Katuoro. winjo chenro mar opiny e yo makare. Nyakwar Ramogi Ojwang' ote gi pod thoth gimedo mana donjo nyaka mago mane SMS giwacho kanyo ni good wacho ni ma last born wuod Sala Kabondo Misambi antiere kar kae kendo wach Joseph Otieno aya Bishop Joseph Otieno Nyaura bende nitiere ei chenro. Erokamano ahinya koro Ramogi Ojwang' kuom kete kar kae weche manyien okinyi ma kawuono mabiro mana kaka nasekoni Sharon Ong'awo donjo kod nonro mag gazet oikore e yo makare koro kik idhi mabor ikete kar ka warang warom kendo saa 3 mar okinyi kakeloni mbaka oromo. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' dakika en 34 tok sa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e nonro mar gazet nyawadwa Cleophas Olocho osekeloni weche manyien isebedo gi ng'eyo ni en ang'o matimore e kor gweng' ma bende intiere moko kuom weche ma bende okelo gin moko ma bende abiro bedo kalidho e gazet odiochieng' ma kawuono kaka ma nyakorom Gajwang' chieng' tich abich thothne wajabedo gi jafwambo mano mong'ere kaka Julius Otieno Julius akeni chiew nade okinyi ma kawuono Achiew maber Sharon. Mita in. Amba chiew maber sani dong' ng'e ni ka romo koromo saa achiel to koro wasechako riyo an gi Cleophas kaka ma nyakorom Gajwang'a gazed odiochieng' ma kawuono Daily Nation gi The Standard ema bende pile ka pile wajakeloni nonro mar gazede ariyogi kineno kata mana thor wach odiochieng' ma kawuono Julius wach nitiere ka kotenore kod sukari ma bende notimo kwiri ma nyaka sani kawuono en odiochieng' mar 15 ma bende nonro pod itimo chakre na sukari nowuog e depot mane gwenge mag Thika. Jogi no, ne okano skar moko manowach ni ne gin gi ne gin kaka sum hivi ma ok ne ber ma ok ne ber ni dhano ti kodgi. Lakini chal ka chal ka gima nitie jo sirikal moko jo jotij sirikal moko manodhi ogolo skar kama nokane e Thika kucha ba gi ba gichako uso ne jopiny. To en skar ma ok ber gi ngima mar dhano. Emomiyo aparo na ker notimo gima nyocha otimo oruye cha ma noriembo karibu ji 27 mag sirikal e tich ama osuspend gi wacho ni beduru thiange matin kitimo nonro e wi skar ma nowuok kuonde kama nokan gie cha ba chal ka gima oseusgi ne jo Kenya. To kata gimomiyo ni wach weche mag sukari ma kamano bende pod nitiere thor weche ahinya ahinya e gazede ma kawuono odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod dongruoge mopogore opogore ma bende koro mienjo ka nyaka sani nitiere moko kuom jood bura kanyakla kod jodito mamoko e piny owacho ma pacho ka ma bende koro ilieko ni dibed ni gin ema bende ne gichiwo sukari no ma nyaka gi sani nyalo bedo ni en sukari ma samoro wanyiewe dukni magwa. Thor wach ma kamano wachako ane gazet mar The Standard wang'eng'e kopok waneno kata mana thor wach ma kama nitiere malo ka weche mamoko ma bende abiro bedo ka keloni mana mapiyo piyo nitiere registrar mano mar judiciary mano mong'ere kaka Anna Madi Nyakwar Mgajwang' en bende entiere kanyo yude kanyo koda bura mano mar gold scam kata uso mula mibadhi moro ma bende koro ilieko nitiere omenda ma bende nochiw ne law firm mare mano kambi mare mar okil kata kamano ne ok gichiwo mula ma kamano wach ma kamano biro bedo kamulo ni it gazet mar adek bang'e bedo odiochieng' ma kawuono e The Pulse bende nitiere ka weche mag dusruok ineno nyadendi moro kanyo nitiere koro johera mag Pulse odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich ubiro bedo kuyudo gazet ma odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich ubiro bedo kuyudo gazet ma iye e gazet mar The Standard. Aya, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende nitiere kanyo gi wach wach ma bende nitiere godo en kaluwore kod wach ma bende mok en okang' mokwongo ma bende owacho wach ma kamano kaluwore kod tije mago mag piny owacho ma bende ibiro bed ka ichiwo ne loyalists mago jogo eko ma bende nosirogi e kinde ma bende gitimo kisera mar ombulu. Kokamano thor wach ni ka Julius mae wach ma bende obiro bedo kwachako godo ka bende nyaka gisani nyakwar Mgajwang' wang'e ni tipo mineno ka ma Bernard Njiraini mana en jacha chenro maduong' mane duol mar KEBS ma bende en kanyakla kod jodito mamoko 26 osechung gi tich. Mana kinyalo lieko ne nyakwar Mgajwang' waneno bende figures kwan ma bende ochiw kanyo e gazet mokwongo mar The Standard. Jogi ne en skar maromo milion achiel, kilo milion achiel. Ema ne owach ni nigi sum mar mercury no. Lakini jogi nogole ba olal nono kama nokan gie. Iwacho ni jotij sirikal 27 ema nogol e tich. To golgi e kuonde mag sirikal karibu 11 kirango ne nitie KEBS, ne nitie nyaka EACC, ne nitie KRA, ne gin kuonde 16 mag sirikal, kuonde 11 mag sirikal mane jogi ogole. To wachre ni jogi gin jok mane nyalo bet ni ne gigolo skar ni kama nokane cha. Tiwacho ni skar no te beche ne en bilion 28. Matiende en pesa ma mok tin. Bilion 28 en omenda ma kore lach. En omenda mang'eny kabisa. Taparo ni ker kata jok manokawo tekogi mondo ogol jogi e tich mondo investigations ama nonro odhi mbele. Aparo ne gitimo gima ber mondo ong'e adier tang'o mane otimre ng'ama nogolo skar no kama nokan gie to adier nousgi ne jo Kenya ma sani jo Kenya nyalo bet nochamo gima nigi sum kaka iwacho ni mercury ni. Aparo ni nonro maber ka otim kendo otim e yo moro makare ma kendo onge mibadhi seche mitimo nonro. Mano en nonro ma bende pod dhi nyime ka bende wang'e ni duol mochung' ne okwach kich kata mana DCI pod dhi nyime gi nonro ma kamano odiochieng' manyoro ne en ndalo mar 14 ka bende giwacho ni pok giyudo ndach sukari ma kama. Luoro bende nitiere ni dibed ni sukeche ma kama samoro nitiere e dukni kata mana e supermarkets. Taparo kamano nikop akia ni giter skar no kune. Aparo ni en mana jo Kenya aparo ni osetiyo gi skar ni. Matiende ni wadak adaka nikop Nyasaye oritowa lakini wachamo gik mok ber. Aya, wach ma kamano nyakwar Mgejong mana kwa ng'iyo omi pek e it gazet mar ang'wen. Nyaka sani wang'e ni osechung tich jokanyo 27 mano koriwo nyaka managing director mano mar duola mano mar KEBS. Nyaka sani penjo mapenjore Julius en ni sukari ma kama ing'e ni nodin ne higa mar 2018 En ka wantiere higani mano higni 5. En higni mang'eny. Nang'o mene ne ok okethe? Mano e penjo maduong'. Tang' momiyo sani koro ok ong'ere ni gini ne ogole kama nokan-gie higni 5 kane osetergi kama bende ikano gi e Thika kucho. Aparo ni gin penjo ma nonro ni manyalo duoko. Nyalo duoko ni to nogolgi karang'o, ng'ama nochung' e seche mane igologi no, tang' momiyo ong'ere mana bang' higni 5. Ka labda nyalo bet kata ni jo Kenya noseus gigi ba jo Kenya nosemadho gigi e chai. Nyalo bet nitie ng'ama ne umo gigi momiyo ne ok ong'ere nyaka higni 5 orumo. Nonro bende koro nitiere gimomiyo ni sukari ma kamano nowuok e dho wath mano ma Mombasa koter nyaka e gwenge mag Thika. Ne onego bed ni kethe ka bende sukari ma kamano iwacho ni noting'o kwiri mano mar mercury, Mercury, yes. kaluwore kaka niyore e pacho ka nikech wachore ni sukache ma kamano par ni gin gunde 2000 mano gunde madirom kilo 50 koro kilo 50 madirom 2000 bege mago gunde 2000 wachore ni nokoting'gi e yo makare noting'gi iluongo gimoro ni open ship. Open, yes. Kama bende na nitiere fertilizer mano mbolea na nitiere coal kanyakla kod chemicals kata mana kwiri mamoko gin ma bende koro nomiyo sukari ma kamano otimo mercury. Nyaka sani ang'e ni nonro ma bende pod dhi nyime ka bende sukari ma kamano winjore onego bed ni ne iketho Ne iketho. ne Koparo- iloke ethanol. Ne bed ni oseriwre gik moko kaka fertilizer kop noker kama achiel to gin kama open shipping kaka jogi wacho ni. Matiende ne nitie thuolo ni skar no noriwre gi fertilizer gi chemicals mamoko go. Emomiyo sirkal nowacho ni skar nyaka kethe ama obed ethanol minyalo tigo loso labda gik moko kaka kong'o ama gik makamano. Lakini skar ni olal. Ng'e kata kitimo nonro lakini dhano ama jo Kenya labda osetiyo gi skar ma ok ler. To kata mana kaka ibiro yude ibiro yude nade kando osechiwe mane wach koro apa ni kum nego bed ni ikawo nikech sani dong' nitiere jotelo ma bende ise nitiere moko kuom jood bura kanyakla jood bura kod gi- jodito mag piny Aparo owacho. ni ma wach madwa ka sirkal onono kabisa kabisa kop ma en ngima dhano. Ka nitie sum moro manyalo bet no okete skar to jo Kenya osetiyogo koro matiende ni ngima dhano ema dhi marach ka. Koro nyakwar Mgajwang' wach ma kamano pod wakete maino pod wabiro bedo kwang'iyo dongruok ma bende biro bede ahinya ahinya kaluwore kod wach mar sukari ma kamano. Kopogore gi mano wadhi mapiyo piyo it gazet mar 4 wach ni ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua pod oramo ni tije madito dito ibiro bed ka imiyo jogo eko ma bende nosirogi mano kweth mar Kenya Kwanza. Mago tije madito ineno kanyo ka will only go to Ruto loyalist. Gachagua pod oramo wach ma kama inyalo paro kane jofwambo obago twak gi jatend piny Kenya ne gipenje ni owach anena oket onyis oganda ma pacho kaende tie wach ma bende Gachagua nowacho niwinjo kanyo Mar ka nowacho ni dong' shareholders. udhi umanye kama entiere en mana ni koro duoko kowacho ni pok mago mag sirikal tibiro bed ka dhi e gwenge mopogore opogore en mana ni lemo mag sirikal madito to biro mana dhi ne jogo eko ma bende nosiro jatend piny. Aparo ni gini ok ber kawuok e dhog jalup ker. Kenya ka kata kuselo siasa ama kuselo yiero koro sani un sirkal ok ung'i ni jogi manogonwa kura jogi ok ne ogonwa kura. Aparo ni jalup ker dwa ka seche moko dwa ka ong'iyo gima wacho e mbele oganda mondo kik kawe ka gima nitie kuonde moko ma Kenya ma ok ohero ama nitie kuonde moko ma nitie ji moko ma ok ber ka nie sirkal kopni ok ogon gi kura. Dwa ka seche moko ong'iyo gima owacho sana sana e mbele oganda. Naneno kanyo kosoko wang' jofwambo owacho ni jofwambo onego bed ni desist kata mana weyo penjo mano motenre kod shareholding mano mag government onego bed ni penje penjo ma kamano achiel kachiel aching' kar miyo penj jal ma bende nokowacho kata mana weche ma kamago. Aya ka niyudo thuolo nyakwar Mgajwang' wan isom gazet ma kamano ite kanyo mar 5. Kopogore gi mano wach maluoro chief registrar mano mar judiciary mano ma pacho kaendi mano mong'ere kaka Anna Madi nyaka gi sani koro ibandhe omenda makore lach ka mano siling milion 102. Ariyo. Tibandhe gi jal moro ma nyinge tek Demetro Bradshaw. Owacho ni na omiyo law firm mano mar ng'eni Amadi ni entiere gi law firm enokele. Enokele. Entiere gi law firm kanyo na omiye siling milion 102,90,435 mar mondo mi otim supply mano mar gold kata mula maromo kilo 1500. Kata kamano jalni wacho ni noyudo mana yamo maliet, onge goldi manoyudo. Ma wach manie doho, lakini aparo ni ok ober ahinya wi chief registrar Anna Madi kopi wacho ng'ani ng'ani en ja England ama ja Ingereza, jogo wacho ni en Britain. Ne odwa nyiewo gold moko koa yo Kenya koni, lakini notiyo gi kampuni ama law firm mar Anna Madi. Lakini gold mano ochulo ni pesa maromo milion 1.2 pok oyudo nyaka kawuono. Koro nodhi e court ba court ose freeze ama oseloro accounts mag Amadi nyaka gi company ne mar law firm no. Bende kaluwore Matiende sani law firm no ok nyal golo pesa moro amora e account no, to Amadi nyaka gi nyathine be nitie kama aparo ni en partner ne law firm no. Be account gi te olor gi court nyaka kes ni winj ka ne en adier ne company ni ne otigo mondo omang'ani pesa ne omi oma ja England ni pesa ne. Ma en wach ma bende naneno kanyo ka ong'ad kod David Majanja mano David Justice David Majanja, Majanja. Ma bende gisani bende koro nogolo chik mar mondo mi mana kaka iwacho Julius mar mondo mi odin agulu mag bengi mano mar Anamadi kanyakla kod wuode ma bende Wuode. ong'ere kaka Brian Ochieng Amadi kanyakla kod associates mamoko mano manitiere mago ang'wen manitiere e law firm mano mar Amadi mong'ere kaka Amadi and Associates Advocates. En mana ni koro bengi mopogore opogore ne bende olor, Olor, ka bende yes. koro jalni bende wacho ni en bende odwaro ratiro mare nikech nonyiso Amadi gini mar mondo mi omiye kata mana bars mag gold mago mag mula madirom kilo 1500. Wach moro ma bende pod wabiro bedo kwaluwoni. Kwaluwo. Kopogore gi mano, weche maluoro KEMSA bende odiochieng' manyoro nwaneno ka directors kanyakla kod jokanyo mage bende koro nodonje muma nopuodhgi odiochieng' manyoro. Ka bende nyaka gi sani bende wang'e ni nitiere okenge mopogore opogore ahinya ahinya mibadhi ma bende ogoyo tach ka duol mar KEMSA. Nwaneno ka jatend piny Kenya nogolo koke manochungo moko kuom jokanyo mage tich. Ne ogolo board, ne ogolo nyaka CEO, nyaka principal secretary mar migawo mar health be nochung e tich ama nogol e tich nikop mibadhi matimre KEMSA. KEMSA osebet ji osebet kawinjo KEMSA kabisa kachakre ndalo mane ndalo COVID-19 mane iwacho ni ne nitie mibadhi mane otimore ma Kenya na jo Kenya chal ka gima nowito pesa mang'eny ma hawo mana bilion 7. Koro kendo nitie moro ka mar malaria net nono bed ne Global Fund en nonego bed ni nyiewo no jo Kenya ama nyiewo Kenya Mano net mag suna. nets maromo bilion 3.7. Lakini chal ka gima ne nitie mibadhi seche mane jogi dwa timo procurement. Koro ker nowinjo kamano maparo ne owang'o iye kabisa bogolo jogi te tich. Koro nokelo board manyien, okelo nyaka CEO manyien, koro jogi nyo ochamo muma nyoro, odiochieng' manyoro. Lakini ineno kaka story ni wacho ni nitie jotich mag KEMSA ma osebedo katiyo from home ama katiyo e utegi kuom dweche 19. Kaluwore gi mibadhi mane otimore mar COVID cha. Koro jogi osebedo katiyo ot kuom ndalo dweche 19 ma ok gidhi ofisegi, ok gidhi ka KEMSA. Jogi tiyo mana e utegi ama ng'ato nyalo tiyo kama entie lakini ok odhi ofis. Koro nyoro jatend migawo mar health nowacho ni jogi te odog e tich mondo giti koa e ofisegi ama offices mag KEMSA. To nitie oboke moro manyocha wacho ni jogi kuom ndalo dweche 19 gi pesa mane gichamo ama osara gi te ne en milion 800, matiende ni milion 800 ema ne jogi oyudo ndalo mane gitiyo ka gia ama ne gitiyo e utegi. Lakini jatend migawo nyowacho ni kila ng'ato nyaka dog e tich, to ne ogolo siem kabisa. Owacho ni ka pod mibadhi nyalo dhi mbele to eri oriemb kila ng'ato mondo ochak manyien molo mondo mibadhi odhi mbele e duol mar KEMSA. Mano adier, wach ma kamano biro bedo kwa luo ni bende odiochieng' ma kawuono nikech nonyisgi mar mondo mi gidog e tich mano saa 2 mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Jotije madirom 200 ma bende osebedo ka tiyo ot chakre na midhusi mar corona go tach. Jotije ma kamano oriwo jogo eko iluongo iwacho ni bank signatories, drivers, mago derepe, clerks, cleaners, mago joywecho samoro jok maketo ler, cooks, mago jotedo ma bende noter kata mana noor dala mana e kinde thuolo mano ma kaka na Covid nomuoch e pacho kaendi, ka bende pod ne timo nonro mar mibadhi mano mar siling bilion 7.8. Odiochieng' ma kawuono chakre saa 2 mar okinyi, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi bende mano Susan Nakhumicha bende nochiwo siem mar mondo mi gidog e tich. Kata kamano, board mag directors ma bende biro bedo ka chako tich bende nonyis mar mondo mi one ni lwasi oket e yo makare, weche mag mibadhi bende ochung'. Ka bende wang'e nyaka sani odiochieng' manyoro, board ma kamano bende koro noyang gi odiochieng' manyoro e log tich mano mar KEMSA ma bende nitiere Embakasi mantiere buore Nairobi ka. Wapenji Sharon, ka ondiki tich mar ywecho to itiyo from home ama itiyo kia ot, akia mana itiyo nade? Tichula. Tichuli dwe ka dwe. En tich mar ywecho lakini itiye kia e odi. Akia nani itiye nade ko kama bed ni yweyo en kama itiye kucho. En wach moro matek. Kata kamano nitiere moko kuom jotije mag KEMSA ma bende wacho ni ineno kaka internet samoro remote places imiyo gi samoro password gini mar accessing wifi bende ne giwacho ni ne odinegi, moko bende ne ok nyal access their accounts mago mag mails. Aparo ne gin ndalo matek kabisa. Ne gin e ndalo matek. En ten mor ne koro gidhi e tich nikech bende niwinjo ka jatend migawo mochung' weche mag thieth wacho ni corona norumo, ji nosechako dok e tich, nang'o miyo ne gin pod gintiere ot, donge? Tek ng'eyo kabisa gimomiyo ne pod gitiyo ot to corona noserumo. Kopogore gi mano, wadhi ane gwenge mag Malindi, weche maluoro bungu mano mong'ere kaka Shakahola. Nyaka sani wach moro malit nyakwar Mgajwang'. Ka nyaka sani kwan mag ringre ma bende oseyud kotho mano ma osekunya oseromo 235 kod odiochieng' manyoro wang'e ni ringre mamoko 8 bende nochak okuny moyudi. Nyaka gi sani Coast Regional Coordinator mong'ere kaka Roda Onyancha bende gi sani koro wacho ni ochungo chenro mano mar kunyo buche mano kuonde ma dibed ni noike jomoko kuom thuolo mar ndalo 5 mabiro, ka bende koro idwaro mar mondo mi jabero kata pathologist otim autopsy mano nonro mag ringre 123 ma bende nogol e jumani. Wach ni en wach ma pod omako dho kila ng'ato, ok kata Kenya kende, to Kenya paro en piny mangima. Chal ka gima forest mar Shakahola no chal ka gima en anyalo luonge chal ka gima ochal ka iko ama graveyard. Ochal ka gima ne en pap kaka chal kaka Malang'ata ni. Ma kama ikunyo akunya ni to nitie liel, kama ikunyo ni nitie ng'ato manoik kanyo. Aparo ni ma jok mochung' ni arita kwe yo Coast, yo Kilifi kono. Aparo ni ne ok gitiyo tijgi maber. Ka ji osetho, osegol ji maromo 235. To mano ok en mogik, pod ji dhi mbele. Pod dhi mbele. To nyoro, yes, nyoro ne winjo ka regional coordinator ni iluongo ni Onyancha. Wacho nitie moloyo ji 600 mose mano wach nolal, lakini pok oyudgi. Koro chal ka gima jok manotho kanyo ng'eny moloyo 600. To bende ging'e ni kaka odiochieng' medo sudo, bing'e ni ringre be kaka noiki bende ringre medo to. En tich matek kabisa ma jogi tiyo. En tich jok ma temo godo jogi ka kama noikie ni, jogo tiyo tich matek. To bende en achiedh nade nikech kinde mamoko niwinjo kata mana ni ne gichungo chenro mar timo nonro kaluwore kod koth mapek ma bende nachwe e gwenge mag Kilifi. Koro kendo sani gichungo kuom ndalo 5 mondo gitiek autopsy. Nikech autopsy kata mana bero ma kama nyakwar Mgajwang' ibiro bed ka itimo Malindi Sub County Hospital mano chieng' tich adek mano mar juma mabiro. Adwa natiek gi wach mantiere it gazet mar 9 kapok wadhi gazet mano mar Daily Nation. Aya, duond bura mar Jubilee pod oramo ni gibiro bedo ka gitimo romo margi mar NDC. Ng'e ni bende gitimo romo ma kama Bomas, en mana ne gisani koro odine negi. Jo Bomas nowacho ni gitimo giloso, gigundho odno, main auditorium, kama bende na gioro kwayo mar mondo mi gibag romo margi mar tipo mano chieng' tarik 22 mar dwe mar 5. Mano wik manyien. Koro akia neno adier ni ni Bomas jogo otamre nikop gima gitimo no, loso ma gitemo loso kanyo no, kose nitie siasa moro mantie kinde kanyo momiyo ka gidwa dhi kanyo. Lakini nyoro nwawinjo ka Kioni, Jeremiah Kioni ma en Secretary General mar Jubilee nowacho ni gin ne gi secure ama ne ging'iyo kuonde romo maloyo achiel ma ne ok giketo pachgi e Bomas kende. Koro chal ka gima ne giseyudo kama ma ginyalo dhiye ma ginyalo kete NDC ama National Delegates Convention manoluong gi ja gi ker ma mokalo ama ker machon Uhuru Kenyatta. NDC ni obiro ndalo ma Jubilee Party osebedo gi gi, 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 gi shida matin. Gisema ka- gise- ah, gisebedo ka gigore ma kata mana Uhuru nyocha ogol kaka party leader. Aparo ni NDC e organ maduong' mogik ama e composition maduong' mogik e party moro amora. Taparo ni ker dwa tiyo gi NDC ni mondo ogol jok mabet kachande e party ka. Kaka Kioni mano, I mean, kina Kanini. Kanini Kega gi jok ma kamano kina the nominated MP ma moa Murang'a. Aparo ni odwa tiyo gi NDC mondo otem ka gima oluoko ama oketo loyalty mondo jok manie party obed loyal kuome. To nyaka sani kiwinjo kata mana gima executive director mano mar Jubilee e thuolo ma Kojolo mong'ere kaka Polycarp Hinga bende koro giwacho ni nyaka NDC kata mana romo mar ratipo ma kamano nyaka biro Nyaka bedo ka bi, dhi nyime. Giwacho ni koro location margi ma next ok gibi bedo ka Ok gilando. giwacho. Ok gibi wacho. Mana gisewacho ni Bomas sani winjo ka koro Bomas bende koro dinnegi ni ok ginyal bedo. Ok Mana ka ginyal. Julius osewacho Jubilee nitiere kod pogruok. Nikech Jubilee achiel achiel nitiere kod jotelo ariyo. Nitiere jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta, wantiere gi Sabina Sabina Chege. Chege mabe nyocha oket machiegni. Gintiere bende gi jogoro mongirore ariyo. Kanini Kega, Jeremiah Kioni. Wach moro matek. Koro warito neno chieng' tarik 22 mano juma mabiro. Ka, Konono. ka, mi- ka, ka, dhi- ka NDC dhi bet kaka jogi wacho ni. Ema ni sani koro giwacho ni ok gibi landonwa kama NDC Kama ma gidhi rome. kamano gibiro bedo ka girome. Julius, wadonjo e gazet machielo. Nyakwar Mgejong par ni gazet mar The Standard nasenyisi nitiere gi Pulse e iye kanyo ne weche motenore kod dusruok, weche mag ohala, weche mag tuke, wan e ranga kanyo. Sema mayo wang'wa wachiegni tieko nonro mar gazet. Wadonjo ne Daily Nation. Thor wach Daily Nation ka en mana wach sukari motimo kwiri. Sukari madirom kilo milion 1 ma nyaka sani ndache pod inono. Ni dibed ni osedonjo e chirni ma pacho ka. Ka bende wang'e nyaka sani jatend piny bende nochungo ji 27 mano moriwo nyaka jata chenro mano e duol mar KEBS. Gi sani kata mana gazet mar Daily Nation ni nitiere the big wigs moko ka. Iwacho ni nitie 2 politicians from Mount Kenya and 2 senior government officials ma bende iseyo kod sukari makama. Aya, nitiere nyaka 7 officials mago jodito 7 ma bende noda dhogi kod okwach kich kendo nowegi thuolo kod bail ineno kanyo mar siling 1,100. Iwacho ni akia ni magi nyalo bet jomage lakini ging'ere lakini ok oboke ni ok nyal luongo nying gi nikop labda ng'ato nyalo dhi e court ba wacho ni iluongo nyinga to an aonge kanyo. Lakini ineno ka gik maricho matimore ne jo Kenya, josiasa nyaka bed e igi. Koro josiasa ariyo gi aparo ni gin e jok madhi konyo, gin jok ma sani bedo investigated ama nonro madhi mbele ni aparo ni kata gibe nyaka ta dhogi e wach mar sukar gi. Ang'e ni wach ma kama nwasemule gazet mar The Standard to ok wabi bedo kwadonjo e iye ahinya nikech sa mayo wang'wa. Sa Wang'i ane malo kama tin weche mamoko bende wabiro bedo kwang'iyo ni ka sa omiyowa thuolo. Aya, nitiere jopuonje ma bende nosedhi e rutaya maromo 22,000 ma bende gisani koro nosechul pension gi piny owacho. Pension ineno kanyo mar siling bilion 16. Magi jotije mago jopuonje manotiyo e kinde thuolo mar higa mar 1998 nyaka higa mar 2003. Piny kumoro ka bende naneno jatend kweth mano mar Azimio ka bende giwacho ni bende gisani koro gineno kaka ginyalo tem rebels. Magi gin jood bura mag Azimio ma bende ponono nodhi e duond buche mamoko. Nitiere kaka Senator ma Nairobi Edwin Sifuna. Ineno kaluwore koda kamiti gi mar lalruok no. Gidwaro chuogo wach mano mar thicho oko. Iwacho ni MPs kata mana jood bura ma osebedo ka balo kod duond buche mag gi. Koro akia ni wachak gi mane. We ne wachak ane gi Then nitie story. wach mar devolution aparo ni counties wacho ni wanyalo loro counties sasa governors wacho ni ginyalo loro counties ko pesa omenda onge maa sirikal madhi negi. Ang'ino odiochieng' ma kawuono bende governors biro bedo ka romo mar mondo mi giwach ane yo ma huyanga po nono koro gibiro bedo ka giloro counties giloro county kose- kaluwore kod omenda ma korgi lach ma bende giseyo migawo mar treasury omenda maromo siling bilion Bilion 94 94.4 ma bende pok ochulgi nyaka sani. En pesa Wadhi ane- mang'eny. Erokamano ahinya. Wadhi ane mapiyo piyo nikech sani adwa temo mulo thor weche mopogore opogore kapok adonjo gi twak mokwongo. Wadonjo e it gazet mar ariyo. Julius, mana kaka nisewacho ni jogo eko ma bende osebedo ka kunyo ringre mag Shakahola. Ineno thuolo bende koro nitiere ka. Gidwaro mar mondo mi ochulgi omenda mamalo moloyo michulogi. Sani ichulogi siling 1000 e dwe ka dwe. Bende giwacho ni gidwa hocho counseling. Moko kuomgi ma bende noda dhog giwacho ni ok ginyal kata nindo gotieno kaluwore ni moko kuom koro neno mana gik ma gisebedo ka gitimo, ka gisebedo ka gikunyo. Ichulo gi 1000 odiochieng' kodiochieng', lakini gidwa ni pesa no medo obed mang'eny moingo kanyo. Taparo ni ayie kodgi. Tich ma jogo tiyo no ok en tich mayot. Idhi kunyo ng'ama kia noik karang'o. Ikia ne, yani, ikunyo to ineno ka kata gole kucha en, ok inyal make gi lweti kama nikop en gima osechako bet ka top, ka gima top. Nikech bende ok oike gi sanduk. En gima ok yot ahinya. Aparo ni jogi tiyo tich matek kabisa. Dwa komedgi kata ok ang'eyo ni omenda nyalo miyo gibed maber, lakini counseling aparo ni maber kabisa kabisa. Ing'e ni Red Cross wacho ni sani ok nyal timnegi counseling kaluwore ni ing'e ni chenro mano mar kunyo ringre pod dhi mbele nikech odiochieng' ma kawuono ma kata ka in Julius ni konyo chenro mar kunyo. Kawuono timni counseling, kiny kichak idok Kendo idok. kunyo, ichak itimoni counseling. To koro ikia norum karang'o, mano koro gima en kama, ikia ni gini dhi rumo karang'o. Kop en forest mar 800 acres. Ikia noik area mane. Mano e wach mantiere ka nyakwar Mgejwang'. Koro ka inyiewo Daily Nation bende ite mar ariyo somo sigana kaka jok makunyo ma kamago gichiewo sa 12 mar okinyi, giikore e yo makare, giyudo debrief mane iloso kodgi kaka luwore kaka gidhi bedo ka gikunyo, Ka gikunyo. gi director mochung' ne weche mag homicide mong'ere kaka Martin Nyugoto. Kata kamano en sigana moro malit kendo wach moro malich nikech Jogo kwan tiyo mag tich ringre malich. bende medre pile ka pile. Gitiyo tich malich. Gitiyo tich malich. Puoch gi pak en mana geno marwa ni inyalo medgi omenda mana kaka gidwaro. Kaka Nikech siling gidwaro. 1000 Kamano. odiochieng' ok apako romre kodgi kaluwore kod tich Gi tich matek ma ma gitiyo. gitimo. Aparo ayie kodgi. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano, it gazet mar adek bende nitiere wach ma kama kaluwore kod governors gibiro bedo ka giromo odiochieng' ma kawuono. En mana ni gibuogo ng'anyo mano kaluwore kod omenda ma bende giwacho ni en gowi ma bende migawo mar Treasury pok ochulogi. Omenda maromo siling bilion 94 gowi mar dweche chakre dwe mar 3, dwe mar 4 kanyakla kod dwe mar 5. Aparo ni en counties osekale matek chako awach chako sirkal ni chak ama chako sirkal manyien ni bi e telo nikopo gisebedo ka Treasury ok osebedo ka golo pesa kaka dware kiluwo kisomo katiba ama constitution ma Kenya dwa ka pesa igolo dwe bang' dwe, dwe kila dwe, lakini ineno ka dhi dweche 3 dweche 4 kapok counties ok oyudo pesa. Then king'iyo counties mang'eny onge kaka onge teko mar yudo pesa gi kigin. Apart maybe apart from Nairobi ema nyalo yudo pesa ne matin gi Narok mantie gi National Park, lakini counties mang'eny ok nyal yudo pesa gi kigin. Gi depend ama ging'iyo mana Treasury mondo omigi pesa eka ginyalo chulo go kata mana jotijgi, ginyalo kata nyiewo go yath e osiptal, gik ma kamano. Lakini koro ka pesa odhi dweche 3 dweche 4 iyudo ka koro tich ok ber ama tich ok yot e counties. Emomiyo giwacho ni ka pesa ni ok nyal wuok to wadhi loro counties nyaka chieng' ma Treasury nogol pesa eka tije dhi mbele counties. Wacho ma kamano dhi bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono ka bende governors mano mag sirkal mag gwenge 47 biro bedo ka romo odiochieng' ma kawuono. Kapok atieko gazet kata mana mar 3, ma kinde ma bende koro iyango jodolo maricho, jodolo matimbe gi jendeke, nitiere moro ka ma bende koro nobambo nyimine 2 to bambo gi nikech ang'o? Ne odwa golo negi barrenness, ok negi nyuola. Ok negi nyuola. Koro ineno jadolo ni, jadolo nasomo siganda, nyinge Jacob Wekesa, Wekesa. en gi higni 66. Nitiere achiel kuom nyirombe mage mong'ere kaka Sarah Atieno. Ne ohoste, kaka inyalo biro e od ng'ato to samoro ohosti for 1 week. To koro Sarah ni ne nitiere gi nyithindo 2 mago ma nyithindo manyiri. Koro jaduong' ni obambo nyithindo to obambo gi wira nikech koro dwa golo negi achiedh nade ma gintiere godo mar koso nyuol. Koso nyuol. Nochopo e doho mano mana kuro to owuok e kanisa mar Lejo. Wach mar kanisa ni odhi kabisa ma kia na aparo nitie gima ok ber e kanisa wa ama e churches mag Kenya. Kop ka jaduong' ama jadolo ma jahigni 66 nyalo bambo nyithindo ariyo to wacho ne en jadolo mar Legio mar Legio, the Legio of Mary. Iwacho ni Legion of Mary. The Legion of Mary. Legions gi opogore. Aparo ni gipogore. Aparo kanyo be nitie barruok e Legio. Donge aparo ni en Legio Maria, koso koro Legion of Mary. Legion of Mary gi. Aparo ni giba en jok labda jok mano owuok e Legio Maria moro ma wang'e cha. Hapa ni nego tim nonro nikech wacho ni en gi spiritual eyes, onyalo heal. Yani kintiere gi achiedh nade moro amora to onyalo tieko. Onyalo tiyo kodi. Ya wadak e kinde matek. En mana geno marwa ni chik biro bedo kaka okore. Aya, wach machielo ma bende adwa ni wadhiye mapiyo piyo. Iti gazet mar 8 bende wang'e ni Prime Minister mano mar piny mar Singapore bende noromo kod jatend piny Kenya e kar jot mar odiochieng' manyoro. Nyinge Lee Hsien Loong. Noromo gi jatend piny odiochieng' manyoro. En mana ni koro jatend piny mano William Ruto bende oramo ni ineno wach mar chuogo kata mana juogo oganda mano kwan atamalo 3 owuok e osara margi ni affordable housing. Owacho ni nyaka dhi nyime. Owacho ni piny Singapore osebedo ka nitiere gi chenro makamano kendo ji odak e yo makare. Jatend ker wacho ni gino osetimore e pinje mamoko to wacho ni Singapore no otiyo gi model ma watemo tiyogo e Kenya ka mondo oger ute. To kaka osebedo kowuoyo chal ka gima atamalo 3 cha nyaka ng'ad e chudo ma jo Kenya yudo. Kapo ne ondiki tiyudo pesa dwe ka dwe. Aparo no barabara koro kwa ikre ni pesa ni dhi ng'adwa, onge gima dhi mbele, onge gima wanyalo timo unless ng'ato dhi e court bo wacho ni ba court owacho ni gino ok timre, lakini kaka ochal ni chal ka gima od bura dhi kalo finance bill to nukto asilimia 3 no, I mean 3% mar salary no nyaka ng'adwa kaka joma tiyo. Aya, wach ma kamano bende ang'e ni pod en wach ma wach e dho oganda mopogore opogore pacho kaka luwore kod dwaro ma kamano. Iti gazet mar 10 bende piny owacho ma pacho kaendi osingo ni gibiro bedo ka gichiwo omenda maromo siling milion 100 mano mar gundho mago skunde ma bende nokethore e gwenge mago mag North Rift. Wach ma kamano nitiere iti gazet mar 10. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Kithure Kindiki bende wang'e ni odiochieng' manyoro bende ne nitiere gwenge mago mag Nyandwat mar Hoho mar Okak ka bende wacho ni skunde mohewo 20 nokethi gi jokwe mag jamni. Koro piny owacho osegolo omenda maromo siling milion 100 ma bende ibiro bed ka igero godo skunde ma kamago. Pesa ne nomi KDF ama military jo luongo jo army ema gero skundego e kuonde mag North Rift ma osebedo ka arita kwe ok ber ahinya kuom ndalo mosekalogi. Skunde mang'eny nolor ndalogo. Ang'e bende wach mag Baringo bende ang'e ni kata mana e kaunti ma Baringo pod gintiere gi curfew mano ma bende itemo nya arita kwe gwenge makono ma bende osebedo kithagogi ahinya gi jokwe mag jamni mong'ere gi dho ngere kaka bandits. Adwa ni watiek gi iti gazet mogik mano mar Daily Nation. Nitiere wach ndika mor ne jopuonje manosedhi e rutaya. Jopuonje maromo 222,000 ma bende gi sani piny owacho biro bedo ka chiwo negi omenda mar pension ma kore lach siling bilion 16. Pesa ni nitie jopuonje ma kwane higa mar 1997 higa mar 1997 serikal ma Kenya nodonjo e winjruok moro gi KNUT manene jopuonje chulo msara I mean percentage moro maber maromo 200% increment, lakini nitie jopuonje moko mane ok benefit ama ne ok oyudo pesa no ndalono then gi retire. Koro Treasury wacho ni gisegolo pesa maromo bilion 16 ka gichulo jopuonjego mondo giyud kaka ginyalo konyore kaka ne gise retire no. Aparo ni en wach moro maber nikech jopuonj ma kama osebedo ka kedo nikech chakre higa mar 1998 nyaka higa mar 2003. Ang'e ni nitiere kata mana e iye kuonde gi jopuonje ma bende oseretire, en mana geno marwa ni piny owacho bende biro bedo ka chulo gi omenda mag gi mag pension. Wach machielo ma bende nitiere e it gazet mogik en kaluwore kod midhiero e skund nyiri mano mar Mukumu Girls, Sacred Heart Mukumu Girls. Ing'e ni tam mokwongo nyithindo 3 notho, matron margi bende notho. Nyaka sani bende wach koro likore ka bang' ka koro ne giseyawo tam mar 2 nyithindo makamano kane osedok e sikul. Ing'eni na gidok e sikul bang' piny owacho kokalo e migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi. Neno ni pi mane skulno, chiemo, chiemo nyaka gunde mopogore opogore mag oganda, mag bando, mag mchele nodhi mokethi. Nyaka sani koro akia ni en wach mane ma bende pod timore ka nyithindo 24 bende orwaki e od thieth. Ariyo, nitiere od thieth mano mar Kakamega Referral ka bende 22 nitiere od thieth mong'ere kaka Elizabeth Mission Hospital mane gwenge mag Mukumu. Ka bende 38 na gin manothiedhi outpatient, manothiedhi to to dok. dok. Jood bura wacho ni chal ka gima migawo mar somo ok oti tich maber sana sana kar ng'iyo ngima ama health mar nyithindo man e skul. Kop giwacho ni chal ka gima serikal ok oseketo chike ama ok oketo kaka ok oluwo ok oketo chike kaka dwarre mondo make sure nyithindo man e skul ngima gin kare ama gin secure. Koro aparo ni jatend migawo mar somo jatelo iluonge ni Ezekiel Machogu dwa ka otemo jiwo chikegi ama otemo ng'iso joge ama joke mane ministry mondo gi make sure nyithindo mane skunde te ni secure mondo gitem ng'iyo ni pi ma gimodho ler, chiemo ma gichamo ni kare, oduma ma gidhi mirego nigi en oduma maber koso gin mantie gi sum kaka To dong' magi kaka duto te waneno ne mar gin skar. nonro ma bende notim. Inyalo kata mana paro ka notim e gwenge mag Mukumu. Dibed ni en ang'o? Kata mana pi, neno kata mana ka testing en opogore, mopogore opogore bende notim. Bende notim to pod gini chal ka gima pod gitiyo atiya gi pi mane gitigo chon no. Kop kane giketho bando mane ni kanyo ama chiemo mane gisenyiewo. Matiende koro gimodong' kanyo chal ka gima pod gitiyo gi picha ama nitie nonro moro mane ok wacho maber gima ne dhi mbele e skundno. Ema ni tests ma bende notim e laboratory wacho ni yango ni nyithindo 44 ma bende notimnegi test iwacho ni 16 noyud kod malaria, 6 noyud ni gintiere gi gastritis mano inflammation of the lining of the stomach ma bende jafom ulcers or sores. Mano ne en wach matek ahinya ahinya ne jonyuol ma bende nitiere gi nyithindo e skul ma kamano nyaka ibed gi to nikech ka nyithindo bende moko notho e tam mokwongo ranyisi mag achiedh nade ma bende moko kana nitiere godo em neno ka moko nitiere godo en mana ni en geno marwa ni migawo mar somo biro bedo ka Biro tich keto maber. maino e sikul ma kamano to kata mana sikunde mamoko obed mago ma nyithindo dhiye to duogo mago day school gin bende gijachiemo e Then ing'e sikul. shida mantie ama gima nitie en skunde mang'eny sana sana mag boarding nyithindo ng'eny. Iyudo ka nyithindo labda 2000 nitie e skul achiel, nyithindo e dom achiel nyalo ting'o kata nyithindo mahawo kata mana 1000. Koro en nyithindo be ng'eny e skul, koro dwa ka jotend skunde ama ministry mar education dwa ka make sure ama gitemo jiwo kabisa ging'iyo ka pi ber, ka chiemo michamo ber, kop nyithindo be ng'eny. To kendo en tijgi, en tich mar jote chenro mag skundego ama jotelo mag skundego mondo o ensure ni nyithindogo ni safe ama ngima gin kare. E gima gichamo, pi ma gimodho, gima gitimo, gima gi make sure nyithindo ngima gin kare. Aya, Julius, wachni mogik watieko nonro mar gazet bende wasekadho sa. Sa en 11 tok sa 1 mar okinyi. Wachni mogik. Aparo na wach mang'eny en ni nyocha wigni kaka nahero mpira nyocha Man City notimo o gimoro. qualify odhi e final mag UEFA. Dibed ni isiro Man City? Kama sani kaka magichope ni aonge alternative an aser gi asira. Nikech wang'e ni league mano mar Champions League rumo chieng' tarik 10 mar dwe mar Dwe auchiel. manyien. Ineno ka ng'a bo kawe? Aparo ni Man City nya kawe. Iparo ni Man City dhi kawe? Sani Arsenal we kanyo. Arsenal wana wuo bang'e lakini ok apar ka gin gi mbi mar win mar kawo kikombe moro amora e season ni. Aya, erokamano ahinya Julius Otieno kuom chopo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Aduoko erokamano. Mana kuma nyako rom gajwang' gazet momore kinde Daily Nation gi The Standard idhi inyiew. Par ni gazede gi odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich abich nitiere weche mopogore opogore mana ka nasenyisi nitiere weche motenore kod dusruok iti gazet ma iye nang'isi ni Pulse nitiere gazet ma The Standard. Gazet mano mar Daily Nation bende nitiere gintiere gi My Network, gintiere gi gazede mopogore opogore, The Voice, Akeni Mane, duto te nitiere ka. Koro ka wan yudo thuolo, wan inyiew gazet momori okinyi ma kawuono. Donge kanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet. Gi sani, akawo yueyo matin, aduogo gi twak mokwongo e chenro mar opiny. Okinyi ma kawuono, watwak kotenore kod chal mar piny Kenya. Moko kuom weche ma bende aselidho nie e gazet mar odiochieng' ma kawuono, gin weche ma bende abiro bedo ka nono gi jonon siasa ma bende osechopo e studio marwa okinyi ma kawuono. Koro kik dhi mabor. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. In ema iduoka chien serious. Ka Nyasaye nyalo konya maduoka e kijana maduoka e gweng'wa kuma naaye. Ok apar ka anyalo romo gi nyako machal kodi kama. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono masiro joot. Mama, samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru, to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya maler maler wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa Ayaye wuod Nyasaye biro kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne Gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 20 tok sa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e twak mokwongo mano marwa e chenro mar Upiny. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wachopo e giko mar juma. Dong' odiochieng' ma kawuono bende nasenyisi ni en chieng' tarik 19 dwe mar 5 higa mar 2023. Mathoth osebedo katimore e kor juma ni chakre wuok tich nyaka gi sani koro kwatieko juma kwadonjo e odira. Duto te ma bende wabiro bedo kwafuono ni odiochieng' ma kawuono piny Kenya ochomo kanye ahinya ahinya kaluwore kod weche mopogore opogore obed mago mag siasa mago motudre kod weche mag ohala kanyakla kod mamoko. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makare antiere gi yawuot Luo ariyo ma bende ok gin wendoni ahinya ka in jahera mano mar Upiny kanyakla kod mano mar Mbaka Oromo. Antiere gi wende e studio marwa e kaunti ma Kisumo kanyakla kod mano e kaunti marwa mano ma Nairobi. Achako ane gi studio marwa e kaunti ma Kisumo antiere gi wakili kendo janon siasa mong'ere kaka Green Odera. Green akawo thuolo ni mar rwaki ni machiegni kinyalo mana winja kaunti ma Kisumo ochiew nade? Sharon, erokamano kuom rwaka e twak okinyi ma kawuono. Kisumo kwe ochiew maber, piny ng'ich matin, lakini wamor chopo mondo watwag gi jopiny e chenro ma wan godo kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Green Odera nyakwar Mgajwang'a bende ayudo thuolo makare. Antiere ka gi janon siasa mano mong'ere kaka Meshack Odede. Odede ni bende arwaki ni machiegni. Ichiew nade buora Nairobi? Nairobi ochiew maber Sharon. Un bende uchiew maber e studio ka. Wachiew maber. Wachiew maber. Erokamano warwakou nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore. Bende ni thuolo mano mar oronwa ote pachi kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwatwakie. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV KE. Okinyi ma kawuono Meshack gi Green mathoth osebedo katimore te wachak anena gi wach mar sukari ma bandia, sukari ma bende pod itimo ne nonro. Odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mar 14 ka bende duol mano mochung' ne okwach kich e pacho kaendi natimo nonro ne sukari mano maromo kilo milion milion maromo kilo milion 1. Mana kanyalo winjo pachi Meshack Odede. Sharon, erokamano. Wach manyo owuok nyocha mar sukari ma bende liekore ni nyalo bet ni ok ber gi ngima dhano. Ok en wach mayot, but magi e gik materowa e weche manyo wakale chien kata gik moko mwasebedo kwagoye mbaka kaka jo Kenya. Ni mondo mi gima kama otimre, nyiso ni ok en ng'at achiel kata ji ariyo. Nikech gigi kokel koa oko, en chain maduong' ma iyudo ka Bureau of Standards nigi role monego gi play mondo ging'e ni gigi gin gik ma onego maber gi ngima dhano kata jo Kenya nyalo tiyogo kuom chiemo. Nitiere jok ma bende ochung' ma clear gi kaka jo tax KRA, nitiere jok ma bende ng'iyo migepe mamoko mopogore. Koro magi nyiso ni en group mar dhano ma dhi 4 kata 5 ma nyaka kok gikale oboke ma clear gigi kadonjo e iye ka. To ma e gima duokowa kuom paro moko matindo ni ka wan jo Kenya kendo ji indiko e tije, to kuonde ma kamagi onego bed ni joma indike gin jok mo qualify, ok jok ma ondik nikech koro Meshack Odede ong'ere gi ng'ato kanyo. Koro chuno ni kamanyo tich kanyo timiya nikech asebet osiep ng'ano kata ng'ano watna e yo moro. Magi e gik mamiyo Kenya go hatua kadok chien e seche monego bed ni wago hatua kwadhi mbele. Ok wanyal ng'eyo sani kata bed ni iwacho, ok wanyal ng'eyo sani ni sukari ni osebedo consumed marom nade. Ok wanyal ng'eyo ni ji adi mosetiyo gi sukari ni, ok wanyal ng'eyo ni e shelf kata e bakra mag supermarket gisedonje marom nade. Waliek alieka, en gima koro iliek alieka, to gima koro rach mogik ni sirikal be lieko kodwa sama walieko nikech gionge gi ratiro mar wacho ni magi e sukari manodonjo tan maromo kama osedhi e bakra mar supermarket machal kama gima onge ng'ama wacho gima kamano. Koro mano e kama koro piny bedogo matek. Erokamano ahinya. Nachaka achaka gi wach mar sukari ma bandia nikech ang'e ni en wach ma bende osebedo katimore ahinya ahinya, nonro ma bende osebedo kadhi nyime. En mana ber kachako gi marach gi marach gi maber do jumani. Wakili Green Odera. We wachak ane gi kapok wadonjo kata mana e wach mag sukari gi. Wachak ane gi marach gi maber gi jumani. Jumani waseneno gik mang'eny ka reports mwayudo mopogore opogore matimre e Kenya kae. Marach mwaseneno mogik en mana kaka Meshak okete no ne en wach sukari nikech sukari no osewachi nokotimne nonro maber. Wakia ni osechopo e shelves mage, wakia ni jomage ma osetiyo kode, to wakia ni en gi effect mane ama en gadhara mane e ngima jok mosetiyo kodgi. Koro mano achiel kuom gik marach mwaseneno e wik ma wantiere ni. Moro ma pod endelea ma en mbaka mwasegoyo aming'a e studio kae ma pod rach en pod waneno ka bodies medo bedo recovered e puodho ma Shakahola kacha maparo ni sani bodies osechopo 227. Mano e one of the things mosetimre e higa ni ma pod waneno ka pod endelea, to mano gima rach magik nikech dhano osewito ngimagi kendo wamedo yudo miili mopogore opogore. Wakia ni the extent mar mbaka ni dhi chopo kanye, wakia ni ji adi ma osewito ngimagi, to kaluwore gi report ma group mar jo Red Cross oseyudo kuma gibete, reported missing persons ama jok mor report mbaka gin olal gin ji 600. Koro nyaka wabed gi luoro ni ka namba ni pod medo idho malo, to namba ni pod medo idho malo, nitiere possibility ni ji 600 mobedo reported e desk kacha ni missing persons go nyalo bedo jok ma pod wadhi medo yudo. E yo mar gima aneno kotimre maber en sirikal temo ng'iso ama sirikal temo rieyo bade mondo olos ama otem rieyo kuonde manokethre. Ne waneno ka president ochungo jo KEMSA board kod CEO moko no suspend. Mano temo ng'isowa ni nitiere goodwill from the government mar deal gi gik moko achiel ariyo adek ma nyalo wuok e yo mok kare. But wamedo jiwo sirikal ni gimoro ilano ok en mana riembo ji tich. Nikech seche ma pesa olal ama seche ma sukari ila ma odonjo ma harmful ni, kata kiriembo ji tich to nyaka ipenjri ni to effect mar jok mosetiyo gi sukari ni wadhi address nang'o? Jok mosechamo sukari mosewach ni ok berni, idhi konygi nang'o? Nitiere yore mag thieth, nitiere research, to ang'o mwanyalo timo mondo wageng' gimoro ilano kik timre kendo? Erokamano ahinya. Mano e thor wach maduong' bende momiyo ni wachako gi wach mar sukari ma bandia ma bende gi sani samoro en sukari ma bende wamadho e nyuka, wamadho e chai, samoro bende ma bende watiyo godo e wach ma bende koro pod omako dho oganda nono. Nonro mar okwach kich Meshak bende yango ni sukari ma kama chakre higa mar 2018 nyaka sani ne ginono kaka sukari ma kamano nowuok e port ma dho wadh Nam Chumbi mochopo e depot mano ma mantiere gwenge mag Thika. Nyaka sani sukari mano maromo gunde 20,000 mago madirom kilo 55 nyaka sani ndachgi pok ofweny. Wach mantiere ni chakre higa mar 2018 kanosefweny ni sukari ma kama nigi kwiri mano mar mercury, nang'o mane ok ketha ketha e kinde ma kamano? Nirito nang'o nyaka thuolo masani? Erokamano Sharon. Chik ma dala ka to dwaro ni koyudore sukari kata chiemo moro amora modonjo e port marwa ma Mombasa koa oko kata e pinje mag Afrika kata pinje ma oko, ka opim ma oyud ni ok giber gi chiemo kata gi ngima dhano, to chik dwaro ni either okethgi tetete gi kanyo, to kok kamano to gom melino oduokgi kama giaye mondo jogo dhi one kaka timogi e piny mane giaye no. To ok en adieri mondo mi sirikal owachnwa ni pok ong'eyo ndach gigi kumosegike kata kumosedhiye. Onge gima tamo sirikal Sharon. Ka sirikal dwa ng'eyo kuma naninde nyoro to ging'eyo within the day. Omiyo sirikal Kiwinjo ka badhore matin ni pod wanono, mano ng'e ni sirikal nigi wechene moko, nitiere gik moko ma ok samoro ok gidwa keto e lela, but sirikal kadwa ng'eyo kuma sukari gi nitie gi kuma gisegike, gibiro ng'eyo nyaka retails kuonde mano, nikech gigi ok gin gik ma ikawo e kor lwasi, gin gik ma we record. Kapo ni sukari obiro e depot kaka Mathika, japiny ok dhi e depot no mit ng'iep kanyo. Depot no ni mana gi kuonde ma gi distribute, duke madongo, supermarket chains madongo. So depot no oromo nyiso sirikal ni ae sukari mane ni kagi gunde marom kama ne watero Naivas, kata marom kama ne watero e duka machielo kata e duka machielo. Sorry jo Naivas kuom tiyo gi dhokno. Ne ginyalo wacho dukni mane otere gigo madongo dongo, kata kuonde ma distribution centers ma itere gigo, kaeto jowar mamoko waro kuonde. Nikech ing'e ni So gima temo oromo paro. sirikal ng'eyo ni sukari ni e eneo ma kama kata eneo ma kama. Nikech gima temo paro, nikech gunde gin 20,000, to gunde ma kamago gin gunde mag kilo 55. Ing'e ni kata mana kiuso gi e dukni madongo ma kamano, itimo gi in small packages. Nyaka sani nonro bende yango ni nitiere moko kuom jotelo mago jodito mopogore opogore e piny owacho, ma bende iseyo ni dibede ni nokawo sukari ma kamano e depot mano Mathika, ma samoro ouso sukari ma samoro wachamo, wamadho e chai, nyuka, kata mana gima moko. Mano emomiyo atemo nyisi ni sirikal kiwinjo ka badhore ni pod itimo nonro, to mano giseng'eyo, kendo nitie jodito moko e sirikal ma samoro lwetgi nie sukari no, koro ok gidwa rokni wacho ni sukari ni kama kama, to joma kama gi ng'ama kama gi joma kama gi e wuon duke gi e jok mane otero sukari gi ne jopiny ochamo, nikech weche mag siasa. Koro samoro jodito go emonyono mbakano, koro idwa ni mondo owache to ok wache matut, iketo igo aga biemo matin ni sukari no pod wanono ndache kuonde mosedhiye, to nikech sirikal kadwa ng'e kama Meshack Odede noninde gi jok mana wuoyo go te nyoro, sirikal ok tamre gino, ok tam sirikal ng'eyo. Akeni Green Odera, nyaka gi sani bende wang'e ni jatend piny Kenya bende nochungo e tich mano jata chenro maduong' mano mar kambi mar KEBS kanyakla kod mamoko madirom 26. Koro ji 27 osechung e tich, mago mawuok e agencies mopogore opogore mag piny owacho madirom 11. Ma bende en wach chungo gi e tich. In kaka okil, bende iparo ni en wach moromo? To sukari ni bende wan gadier ni nyalo yudore gi sani? Nikech ndalo odiochieng' manyoro kwach kich nawacho ni ne en ndalo mar 14 ka gitimo nonro mar fwenyo ndach sukari ma kamano ma bende pok giyudo nyaka gi sani. Sharon, adwaro ni apogra gi osiepa Meshack e yo matin. Sirikal pok otimo gimoro maber e fwenyo kuma sukari ni nitie ama ng'eyo kuma sukari ni osechope. Aparo ni kadebed ni sirikal nigi lengo mar pando ama mar umo jok mane otimo importation bokelo sukari no bodonjo e piny ka, story mar sukari ni dak ne waneno kowuok, kata jok mwaneno kiriembo tich kaka jatelo mar KEBS gi jok matiyo e kembe e nini mopogore opogore kaka KRA officials manie port and jok makamago, mago jok ma do riemb e tich nikech onge benefit ma sirikal yudo pando riembo jomoko e tich, basto delaying investigations. Investigation ilani mondo tim kendo mondo mi jopiny report maber en ni nyaka sirikal yud nafas mar bet piny matim uchunguzi e yo makare mondo kik riemb ariemba ji ama kik gol agola report mok oikre e yo makare, mondo omi jopiny mondo o consume mano. Ka pogra gi Meshack matin, to penjo mipenjo mar no, riembo dhano tichni be en enough koso nitie gimoro amora moripo tim kisheria mar make sure no warito jopiny kuom ohala jo ohala man gi timbe ilagi riembo jogo tich ama riembo jotelo mag KEBS gi jo officers mane obedo involved e importation mar consignment no ok oromo, lakini en a good sign sirikal okawo steps makare mar making sure ni gimoro ilano ok otimre. To ok en riembo jok mane officers mane obedo involved kende. Ineno kong'iswa ni nitiere investigation ma is ongoing madwa ng'isowa ama report madwa ng'isowa kuma sukari no nowuoke, ng'ano mane o importe, kambi mane mane o importe, interest mar jomage manie kambino. Sukari no nyaka ne yud wach ni osechopo e supermarkets mage, e retail centers mage, mondo wayud report makare. kaka igeng'o igeng'o gimoro ilano kik timre kendo. Omiyo ok apar ni riembo jogo ama chungo jogo e tich oromo, but onyisowa goodwill ma sirikal nigo mar making sure ni gimoro ilano ok otimre kendo, nikech waneno ka koro gichako ng'iyo nyaka certification manotim kod jok manotimo documentations go duto. Omiyo mano kuma ok wanyal maye sirikal marks. Waneno ka gi show goodwill. Gima koro nyaka warit bwanen report cha ochopo nadi, bowachonwa ang'o ang'o, to bang' report kosewuok, action mane ma sirikal okawo, To bende eka iparo ni wanyalo judge Green- sirikal completely. Green bende Kamano, iparo ni Sharon. ng'ato samoro nonindo kata mana e tich nikech kata mana kaka jofwambo wakelo winjo kata mana wach ma kama nyocha DCI wacho ni gisebedo ka gitimo nonro e kind thuolo mar ndalo 14 ma osekalo, manyiso ni sukari ni ne olal. Giwacho ni ne olal apoya nono. Ng'ana rito sukari ma kama, sukari ma kama kilo 1 million nanego bed ni niketho, nenego bed ni loke ethanol, nenego bed ni itiyo kode e kembe mamoko kanyo kanyo. Koro iseng'a. Sharon, of course gima waneno kochopo mbaka ni, kochopo kuma wachope ni, bwawinjo ni sukari marach nochopo e mesa mar ji mamadho chae ama matiyo kode, en ni ng'ato nonindo e tich. Nitie ofisa mar L, mar KEBS manonindo e tich, nitie jo KRA manonindo e tich, nitiere jok moko mane obedo ama no collude ama ne gibedo gi winjruok mar golo sukari ni mondo giket e mesni dhano ma ok ong'eyo kuma sukari ni owuok. Omiyo en adier nitie jok mano jok mane onindo e tich, lakini gima nyaka wang'e, Sharon, kisheria mondo itim investigation bi chiw report ama imi officers go nafas mar timo explanation mar kaka sukari ni nodonjo. Ok wanyal chung' achung'a to wacho ni aya wayudo makosa, iriembo dhano tich. Sheria ama due process wacho ni kata kapok iriembo ng'ato tich, kineno the Fair Administrative Action Act, kineno constitution wa e article 51 dwaro ni imiyo ng'ato nafas mar kujieleleza. Omiyo mano to pod mbaka mwaneno ma wadwa neno kadhi mbele. Ang'e ni jok moriemb e tich go, jomoko biro manyo kinde mopogore opogore mondo odonj kaka noriembgi e tich, gik mopogore opogore. Lakini gima nyaka wayie, nitiere makosa manotimre, to nitiere gimoro ma sirikal timo mondo makosa no kik timre kendo. Erokamano Kamano, ahinya. Bende Sharon. wang'e ni jodito abiriyo bende noseda dhoggi e jumani kotenore kod sukari ma kamano. Dede, kwatieko wach mar sukari ni, nikech ang'e ni sukari ma bandia ni wach ma kamano pod dhi nyime kendo nonro mare pod dhi nyime. Wachni mogik kata mana kwatieko nonro mar sukari ma bandia ni kapok wadhi e thor wach machielo. Sharon, wach ma ok anyal aye en ni sirikal ok okia gima timore, kendo sama ng'ato nyisi ni sukari olal apoya, sukari mang'eny kamano, onge gima inyalo lal apoya from the port mar government. Honestly, wabedu joma ni honest gi gadieri. Onge kaka inyalo golo gimoro e port ma wuog apoya ma ji te okia. Gigi bedo signed out, ng'ato no sign gi out. To gima tabu momiyo wa sacrifice kata wachiwo kaka misango jo ma waluongo gi dho ngere ni civil servants, machalo joma koro tiyo e port, ma jo KEBS gi jok ma kamago, en ni nitie josiasa madongo ma e weg sukari ni, gin ema giomo sukari gi oko gikelo, kaeto gichuno jo civil servants ma koro chalo ng'at motelo ne KEBS gi jo KRA gi kamago mondo sign gik moko mondo gini owuog odhi e market. Koro sama nonro ochakore to jogi ema kuongo bedo sacrificed piyo piyo nikech jopiny dwa neno ni action moro kaw. So to me magi pod superficial mondo jopiny obed appeased, owinj ni gimoro timore, sirikal timo gimoro, to ka chutho gima sirikal timo onge. Jopiny kosewinjo ni ji ariyo adek moko nochung e tich, ma bende samoro ibiro yudo koduok e tich bang'e, kaka iwinjo Dira wacho ni gibiro mako kinde ka gi kacha. Ibiro winjo ka chieng' moro bende moko bende oduok e tich, moko bende kia otimore nade, to wach no olal nikech weche ng'eny Kenya ka. Bende sirikal kohero to kiny nyalo kelo scandal machielo mondo mano orum gi kanyo, ji wang' ji odhi e scandal machielo cha, wach sukari orumo gi kanyo. Gima lit en ni E sukari dala ma ka- kamano e pacho ka donge manowachnwa ni sukari moko ne nitiere gi gang'o e igi, gi chumbe e igi. To wachno nochopo kanye? Be nitie ng'ama nie jela sani kata ng'at mano onge? So kata mana magi gin mana the same thing. En mana ni koro the senior politicians madala ka ma weg sukari go manodhi omo sukari go oko nyaka make sure ni ji ariyo kata adek ogol e tich kata omaki mondo jopiny mirimbgi okwe kaeto wachno To orumo. kosemakgi, nikech sukari ma kama bende inyalo duoke? Nikech mano e penjo maduong'. Ka nosemakgi to oseyudgi gi ketho, sukari ma kama samoro ma samoro watiyo godo e ute, ere kaka Sharon, inyalo chak duokgi kendo e depot? Ing'e ni that statement is very dangerous for a country machalo Kenya ni sukari tons marom kamacha o disappear kama mano nyiso ni kata mariwa gik moko nya disappear nikech port irito nyaka gi askeche. Mano nyiso ni kata mariswa gik moko nya disappear e kamano. Kaka sukari gi tonnage margi kaka en bulky and huge gi loche magole kuno ka kele oko nyalo disappear. Kare imiya luoro ni kare wan wanya chiew ma kata jo Kenya be wayud kokwal te, jo Kenya onge. Wach moro malit. To gima nego bed ni wafuono bende en ni sukari ma kamano notimo mercury nikech ang'o? Nikech mani yore e piny Kenya wachore ni sukari ma kamano noting' gi ginero mong'ere kaka open ship, to noting'e gi fertilizer, mano mbolea na nitiere kanyo, na nitiere coal, ema nomiyo sukari ma kamano noyudo kwiri. Ang'e ni nonro pod itimo mano mar yango kuma sukari ma bandia, sukari manotimo kwiri mano mar mercury nitiere. Wawene okwach kich otim tijgi. Wan kaka jofwambo wabiro bedo kwa kiyonu wach ma bende gibiro bedo ka gifuononwa. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang'a, bende jumani waseneno ka luoko itimo e migepe mopogore opogore. Nitiere ji ma osechung tich, nyakwar Mgajwang'a. Nwaneno kanyo kopogore kata mana gi wach sukari kama bende ji 27 ochung tich. Duol mar KEMSA bende koro ji nitiere mosechung e tich, nyakwar Mgajwang'a. Odiochieng' manyoro nwaneno ka directors mago mag board mar KEMSA bende nosidhe tich. Mano jakom margi manyien gi sani iluongo ni Irungu Nyakera kanyakla kod board members mamoko ma bende nosidh tich. Koro walosane wach mar KEMSA ni. Luoko KEMSA, kanyalo mana winjo pachi wakili kintiere kaunti ma Kisumo. Oh, Sharon, tich gima waseneno ka ker timo through communications mopogore opogore. Ker noseoro communications ariyo manochungo jotend migepe moko kod directors moko manie e KEMSA kod jok mane obedo jok mane ondik e board nochung tich kaluwore gi gik ma noyud ama gik mwamedo neno katimre e board mar KEMSA. Tineno ka board mane ondik andika machiegni ka sirikal obet ka sirikal eka odonjo be en part of the board mane ochung mondo o allow investigation, kendo waneno ka nitiere jok moko mane ondik e board no manyien. Mano nyisowa ang'o e ndiko mar sirikal ama keto ji e boards mopogore opogore? Nyaka walok pachwa kaka indiko ji e board mag sirikal mopogore opogore. Kineno nitie kes moro mane Katiba Institute otere High Court mar ne High Court nowacho ni ama Court of Appeal nowacho ni mondo ndiki e board, Public Service Board ema oripo bed ni timo ndiko ilano. Mano nyiso nang'o? Nyiso ni kila ng'ato ma indiko e board kaka board member ama board of director, idwaro ni otim application ni through Public Service Board, basto Public Service Board timo shortlisting e gik ma kamago, nikech nitie sheria mawacho ni board members gin officers mag sirikal ama public officers. But waneno ka mano ruling ma ama judgment ma sirikal mar Kenya Kwanza pok osebedo kaluwo. Omiyo mano nyiso penj, miyowa wapenjo qualifications ama ability mar jok mikete e board gi mondo run board gi e yo ma professional. Erokamano To ahinya. Ema kelowa e shida mwaneno sani. Omiyo indiko ng'ato kawuono gi kiny makosa moro mako board, igolo gi kendo irwako ji irwako jomoko ma wakia qualifications margi ni chal nade. Omiyo E ikruok mar board ama e ikruok mar nini mopogore opogore, nitiere good intention mar making sure ni jok ma serve e board mopogore opogore ok ohinyo jopiny ama ok otiyo gi positions gigo e yo mar medruok mwandu e gik ma kamano. But seche mwaketo jok ma wakia qualifications gi ama wakia gima gisetimo e areas mopogore opogore, to waketo jopiny at risk. Gima notimre e both e board mar KEMSA, waneno ka en mana a scheme mar jok madwaro ni mondo olos mwandu ama jo, o, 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 oyud pesa e yo mok kare. Omiyo sirikal to ng'iso intention maber mar riembo jok ama chungo jok mopogore opogore e tich, but penjo en niya, mano be konyo ama geng'o owa kuom masiche mwaseneno ka wuok e boards mopogore opogore kod scandals mwasebedo mwaneno ka medo timre. Omiyo ok apar ni en e yo kende minyalo make sure go ni waloso our boards ama boards mopogore opogore. Nitiere gik moko mang'eny mwanyalo timo kaka insisting e gik moko kaka professionalism kod qualifications, but I believe as a country kod political system ma wan go madwaro ni jatend piny obed gi a reward system ma omiyogo jok mane ochung' kode, mano pod monowa bedo gi full realization mar professionalism Erokamano e ahinya. board. Green bende kotenore kod midhiero mano mar KEMSA, nyakorom Gajwang'a bende jatend migawo mano mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi bende nochiwo chik mano mar jotije mag KEMSA mohewo 200 ma bende no, no, nowach ni gitiyo ka giwuok e dala koro mar mondo mi gidhi odiochieng' chakre odiochieng' ma kawuono gidog e tich. Kapok awinjo pachi Meshak, wawinj ane jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka, Susan Nakhumicha, kaka noloso odiochieng' manyoro. That we have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazingoa. Should you see, should you smell something that looks like corruption, please come and let me know. Whoever it is. And I said I might not have any other muscle, but I will name and shame anyone who is brought to my attention, investigation is done, and they are known to have caused problems in this institution. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow, 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nyakor Mgajong iwinjo kanyo ka bende Susan Nakhumicha wacho ni jotije mohewo 200 ma bende osebed ka tiyo kawuok dala tichulogi onego bed ni donjo e tich saa 2 mar okinyi odiochieng' ma kawuono, dakika en mana 15 mar mondo mi gidonj e tich. Wabiro bedo kwamenyo po nono ni gidok e tich kata ooyo. Kwawinjo mana pachi Meshak, midhiero ma bende luoro migawo mar bad migawo mar KEMSA, iwinjo kanyo Nakhumicha bende wacho kaka odwa kedo gi weche mag mibadhi. Awinjo Susan kawuoyo maler waziri, to yiena mondo awach awacha pacha. Aparo ni higni ma bende koro asedak go Kenya ka oyiena ng'eyo kiwuonda kata ka ok wuonda. Sani wuondi Aneno koso inyisi kiwuonda. adier? Aneno kiwuonda nikech ma to en aena the same tough talk ma wasewinjo. We will left no stone unturned. Gik magi gin statement. I think Susan will make a good politician mbele ka. Ok inyal wacho ni sani koko fwenyo ni jotij KEMSA 200 osebet ot katiyo from the house, osebet katiyo gi ei ot ka ok report e ofis nyaka ne COVID rum. Sirikal ni nigi dweche 9 madhi 10 koro. Ok inyal wachona ni kanodonje ministry kokete CS ma omiye ripode te gimoro amora matimore e ministry ni sani koko fwenyo nikech koro scandal owuok e wach tendering process mag nets, koro sani ikelonwa jotich 200 mosebet katiyo dala from the house all this time, koko fwenyogi sani. Scandal ni emomiyo fwenyogi koso dak nyocha wanene e chien kanyo ku ochiwo those executive orders. Omiyo, I mean, ikawo yie na ng'eyo kiwuonda. Kata ka ok wuonda, Susan pod wuondowa. Ma koro nyiso ni dina onge Sirikal scandal. pod wuondowa, de onge scandal ng'ama donge nyocha obedo sit pretty ka jogo nie ot tiyo from the house, dak nyocha owachie. Nikech koro scandal owuok, ikelonwa the face moro mar PR mondo wane niya ni sirikal dwa deal gi sirikal dwa deal gi corruption nyowuoyo. Sama koro inyisowa statements machalo Kim smell any corruption anywhere, come to me, wa come to her kanye? Wadhi yude kanye ni wa smell corruption? Aparo ni magi gik ma koro yikwa oyienwa ni waseneno gi e ministries mopogore opogore. But the question ma ok ma pok wa address kaka jo Kenya en ni ka jo partners mag sirikal mane konyowa weche mag net nofwenyo giwegi ni procurement nodhi marach ka gi ka. Namba achiel, ne gi cite ni kembe ariyo manoketi ni mondo omi tijni, according to them, ne ok oqualify. Kembe gi pod otamowa fwenyo nyaka kawuono ni kembe gi mag ng'a gini mane odhi through the system ma gin emoketgi ni mondo migi tich mar 3.7 billion, to kembe mane ogo piny ni ok okalo to ema joka wacho, partners wawacho ni ema actually nonego bed ni imiyo tijni, ema ne nigi qualification. Mae issue mapok obedo addressed. Koro kata Susan bi e press kawuoyo strong, tough, to ok address this issue, onge gimobedo addressed. Ok inyal divert attention wa ni in koro jo KEMSA members matiyo from the house ni koro e kama toughness ni owuoke, to ok inyisowa ni kembegi gin mag ng'a gini. Jo media notemo nyaka fwaro ni kembegi mag ng'a gini, ka gidhi e registrar of companies ok yudi kata ni kembegi mag ng'a gini. Chieng' moro kane ukelo e TV maru machielo mar Citizen, kane ukelo CEO ma koro osegwe tao sani, nowachonwa ni o kambino mokia ma obedo registered India, achiel nobedo registered India, machielo bok owachnwa exactly ni mar ng'a kata oyud ang'o, ok yud gimoro amora kuom kambi. Ma nyiso ni nitiere very senior and powerful politicians ma weg kembegi to ok dwa ni mondo owachnegi. Koro nikech jo Kenya gombo winjo ni to udwa address gini nang'o, koro ikelonwa a very tough face tinyisowa gik mosenyiswa pile pile, every scandal we will leave no stone unturned. Magi gik ma koro asewinjo chakre tin na nyaka sani. Nikech omenda Every ma stone has not been turned Erokamano completely. ahinya. Omenda ma kamano ang'e ni koro lach siling bilion 3.7. Koromo mana chungo ng'ato e tich. Omenda ma kama ibiro bed kata mana kiyudo e yo machalo nade? Kata kamano wang'iyane nikech ang'e ni nonro pod dhi nyime e wach ma kamano. Green, kata mana kiwinjo e kaunti ma Kisumo kotenre kod okenge mag luoko KEMSA, wang'e jok mosechung e tich. To bende ji 200 maromo 200 ma bende koro Susan Nakhumicha wacho mar mondo mi oduog e tich owe tiyo kowuok dala, bende wang'eyo ni osebed ka ichiwo negi omenda, to ginero ma bende nokelo negi tiyo kowuok dala bende wang'eyo ne en mibadhi mano maluoro COVID-19 funds mane duol mar KEMSA, mibadhi mana luoro siling bilion 7.8. En mana ni jok mana tiyo kowuok dala gi kane ichulo omenda, dibed ni ne gichulo gi omenda osuru ma bende wagolo, to onge tich mana gitimo, nikech natimo nonro kata mana mar ng'iyo ni jok mage ma bende nochungo tich. Jok manochung tich ne gin bank, ok nochung gi tich, ne gitiyo kowuok dala. Ne gin bank signatories, ne gin derepe, ne gin clerks, cleaners, cooks. Koro penjo na nitiere ka ni cleaners gi cooks gi gin ne gitiyo nade kichulo gi omenda chakre kane gitiyo dala? Mano chieng' tarik 21 mano mar mano chieng' mano e higa mar 2021, mano e dwe mar 11 ne gichulo negi omenda to giti koso nang'o? Cook tedo dala to oro koso? Dereva bende ichulo Cleaner clean ting'o dala ng'a to oro. Kawuok dala, signatories. Mila ma Mano e pok penjo. Sharon, kapok aduoko penjo ni ma be has merit. Aparo ni sirikal mar Kenya Kwanza, e sirikal mar Kenya Kwanza kod e sirikal mar William Ruto, jatend migao ama cabinet secretary ma is ama ma ok ong'e gima timo en jatend migao mar health mwaneno kawuoyo ni en ng'at moro ma seems to be otimo atima gik moko e yo ma dhano pok oneno nikech Kwachako go KEMSA, wach KEMSA matimre sani kendo waneno kiriembo ji tich. The first person moripo bed nose resign kade en ng'ama pache ler, ng'ama wiye liw, kendo gik mwaneno katimre e pinje maoko. Ng'at moripo bed ni ose resign en minister mar health, nikech gik moko ilagi timre ka enie minister. Ok onyal bukre ni kawuono en ochiew to yudo nini mar wachi mag KEMSA ma waneno e TV gi to be obuok. An gi in gi Meshak oyienwa mondo wabuok kwaneno gima waneno e news ni pesa olal ama gimoro ilano otimre, but the minister, the cabinet secretary mayudo briefing every day, gimoro amora manie portfolio mare, ok oripo buog kodwa ni gimoro ilano otimre under her watch. Ideally, gimoripo bed ni timre kawuono en ni kane pok oriemb kata jok ma waneno ka ker oriembogi, the first person to have resigned or stepped aside noripo bed cabinet secretary mar health. Omiyo gik moko mowacho moluoronwago ni iye owang' nakia ni jok mowinjo mibadhi omanye mondo giyud shida mar KEMSA, mano is evidence mar rem mare ama her failure as a cabinet secretary. Omiyo kanyo to owetugo kodwa. Waseneno mbaka matimre e migawo mar health kochakre chon, onge tangible gimoro amora ma tangible mosetimo mar loko migawo mar health nyaka nocham kiapo kaka cabinet secretary. Number 2, otemo loko wach ni mondo onyiswa ni nitiere jotich moko mane osebedo katiyo from home. Sharon, sani working from home is one of the best models ma waseneno katiyo e kembe kata e kembe mag private. Ni so long as ni loso yore mopogore opogore ma ng'ato nyalo timo tije ka en e comfort mar ode, i reduce kendo i improve productivity mar ng'ato ilano. Gima nyaka ng'ata ang'ata ma dwa adopt ne ji oti kowuok e utegi, nyaka ibed gi check off system miwacho niya, ng'ato ng'ani tiyo kobet e ode, wadwaro ni at the end of the day otimo 1 2 3, tiketo yo mar ng'iyo ni tich moripo bed ni itimo gi ng'ato ilano pod oendelea tim. Koro making it look like ni tiyo from home en gima rach, mano en mana yo mar loko pach oganda ama loko pach jopiny mondo jopiny ong'e ni sirikal timo gimoro malich ahinya. Waseneno kembe madongo dongo kata e Kenya kaka Safaricom mose adopt yo mar ka en tich minyalo tim kibet e odi to time kibet e odi. En mana Gima ni ok make green sense, ok tije mwaneno te minyalo tim e ot, donge? Ok tije te. Kuom ranyisi kata mana kiwinjo mano kore madonje. Waseneno nyaka i identify tich minyalo tim ka ng'ato obet e ot, titime ka ng'ano obet e ot. Nitiere tije moko ma wawacho ni ok nyal tim kaka cleaner ama jalos chae. Jalos chae ok nyal loso chae mar ofis kobet e ode. Omiyo mano ng'isi pod gimowacho no en evidence mar her failure as a cabinet secretary to deal with her nini. Nikech ok inyal bedo ni isebedo ofis dweche 8 ama dweche 9 tikia ni over ji 200 osebedo katiyo kobet e ot. Mano kare in cabinet secretary mar ang'o? En mana cabinet secretary mar wiro wanja gi loso wich gi wicho dhok to onge gimoro amora ming'eyo about your ministry. Mago e gik ma nyaka wamed keto sirikal mar Kenya Kwanza kwang'ise niya, nitiere jok moko miketo mimiyo tich mopogore opogore to they have no idea what they are doing. Erokamano ahinya. Ka bende nyaka sani bende wang'ino odiochieng' manyoro bende nosidhe directors mako mag KEMSA manyien. Mano kotelnegi kod jakom margi mong'ere kaka Irungu Nyakera. Ang'e ni directors makamago kata isebedo kata mana kineno gi bath TV ni kanyo kor Mgejwang'. Moko kuom board members mamoko bende oriwo Hesbon Oyieko Molo, nitiere Bernard, bende ineno gi kanyo nyakwar Mgejwang', nitiere Bernard mano Kipkirui, Jane Masiga kanyakla kod Jane Mbatia. Ba bende igeno ni koro biro bedo ka kelo kata mana ka chungo weche mag mibadhi mabedo osebedo ka dhi nyime mano e duol e bad migawo mar KEMSA. Kata mana odiochieng' manyoro bende jakom masani mano ma KEMSA bende nowacho ni gisani KEMSA nitiere gi jotije 780. Koro en mana geno marwa ni kinde thuolo mabiro ni KEMSA ok obi chako winjo weche mag mibadhi. Odede ka winjo mana pachi kapok wakawo yueyo matin, nikech sani bende wang'e ni jagoro mongirore mane en jagoro mongirore mar thieth. Mano laktar Josephine Mburu bende neno kanyo kosechunge tich. Erokamano. An kipenja To mana kama nagikego, ka wadwa deal gi mibadhi as a country, to onego bed ni wawacho ne jo-Kenya adieri mantie. Ka gimoro timore, namba achiel jo-Kenya dwa nong'e mokwongo ni pesa to onge manolal. Ne en tender, ne en yo mane idwa chiwgo tender. Mane nyiso ni finally ne wanyalo yudo lal kaka jo-Kenya kopo ni nochiw tender ni e yo mane gidhirego. Nikech tender bila mochiw kamano ema nyiso ni kambi momi tijni samoro ne ok bi supply nets minidwarogo te marom. Ka ok kamano to ne gibiro supply nets but ma ok quality bila mane idwaro manyalo konyo jo-Kenya e weche mag malaria. So mano emomiyo ka nitie mibadhi e chiwo tender to wa end up gi either low quality, kok kamano to nus kata matin ne kiwango mane onego chiw. So up to now pok wawito pesa nikech the global funds kata partners mag sirikal mane konyowa ng'iewo gigi nodaro wach mar tender process ni, gidhi kendgi, gidhi manyo net go kendgi kuom kembe maloso nedego. To gima temo wacho ni ka wayudo gimoro abila ni to mondo mi wagole gi kuku ne te, onego bed ni ng'eyo ni wuon kambi ni en ng'a mamiyo obedo gi power ma mar kalo process gi e bathe kata chikruok e wi process kaka onego tim. Nikech Sharon, ka kambina ok nigi qualification moketi midwaro ne kembe ma imiyo tender, to kambina emoyud ka omi go ahead omi tender ni, nyiso ni an awuon wuon kambini an gi power moro e wi jok mang'iyo wach tender gi. Mano nyiso ni the tender committee kata the entire management nyaka board mar KEMSA an gi power kuomgi, kata nitie ng'ama dhiro na gini mamiyo kata kat kambina ok qualify, to pod kambina ema imiyo tich to kembe mar jomamoko mo qualify tigolo oko. So kwadwa uproot corruption to kanye mwachako go mondo jo-Kenya ong'e ratiro ni kambi ni en ng'a manie ng'eye momiyo en gi power mar kalo kata process ma miye gik moko kata nok obedo En wach obedo moro ma qualified. bende kata mana pod mako dho oganda Nikech nono, mano e nikech- gima timore across government, kata ok KEMSA kende. Mano e gima timore e roads wa, emomiyo iloso yore ma substandard nikech kambi maonge gi qualification ema yudo yo barabara kaeto odhi oloso ma substandard nikech ji okalo gi. Mano ema timore e migepe mamoko moluoro sirikal te. Koro ka wadwa uproot corruption to wachako gi ng'eyo ni weg kembe gi gin ji abila mage. Hapa ni jatend piny Kenya bende nitiere kama tek ahinya ahinya mar kedo kod lweny motenore kod mibadhi. Kaneno kata mana report ma bende notim kod duol makedo kod weche mag mibadhi EACC kotenore kod sekta mar thieth. Bende ineno kata mana omenda ma bende olal. To KEMSA ka bende omenda ma korgi lach ka koro sani en mar net mar suna bilion 3 mano Point nukta seven. 7. Bende mano mar COVID-19 misappropriation funds mano mar siling bilion 7.8. Nyaka sani wanyo mana ni nonro itimo. Jok mosemaki moketi bende ok wane. En wach moro malit. Kata kamano nyakwar Mgejwanga par ni nyaka gi sani thuolo ma kojolo jata chenro maduong' mano mar KEMSA bende en Andrew Mutava. Bang' ka nosethe choko kata ochunge tich mano CEO margi machon mong'ere kaka Terry Ramadhani. Sani aneno kanyo koseromo saa 2, yiena mar mondo mi wakoyo matin. Kata kamano, kwaduogo e okang' mar 2 pod wantiere gi thor weche mopogore opogore. Wabiro loso kotenore kod governors, ywak ma bende gintiere godo ka bende giwacho ni migawo mano mar Treasury pok ochulo gi omenda margi maromo siling bilion 94.3. Walos ane weche mag Shakahola, nitiere weche mopogore opogore, lalruok ma bende pod dhi nyime kinde kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza, gi pogruok e kaunti ma Siaya, mano pogruok e kind Oduola gi jatende James Orengo. We wakaw yo matin waduogo gi thor wechego. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakaji nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Jatelo manobiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya. Ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwar Mgajwang'a, ma en okang' mar ariyo ma bende koro waduogo. Pod waporo wach ahinya nyaka luwore koda chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e kor gwenge ma pacho kaendi. Dakika aneno kanyo ka en 5 tok saa 2 mar okinyi. Kamedo paroni ni ne thuolo mar oronwa ote kokalo layo magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Ibiro bedo kioro ote, ote ma kamano abiro bedo katemo kar nyalo mara mar somogi kapok watieko chenro. Kiny ma kawuono po nono kiyawo TV mari, watwako tenre kod okenge mopogore opogore, weche ma bende osebedo katimore e chal mano mar piny Kenya chakre chakruok mar jumani ka wachopo e giko mano mar juma. E studio e kaunti marwa mano ma Nairobi antiere ka gi janon siasa mong'ere kaka Mesha Kodede, ka e studio marwa e kaunti ma Kisumu antiere bende gi janon siasa ma bende nokil mong'ere kaka Green Odera. E okang' mar ariyo bende nasenyisi thor weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwamulo kapok watieko. To Odede gi okinyi daher mar mondo mi wadhi mapiyo piyo kaluwore gi thor weche makamagi mar mondo mi saa kik ng'adwa oko, nikech ing'e ni odiochieng' ma kawuono bende wantiere gi chenro mar ng'e jothumbewa. Aya, odiochieng' ma kawuono governors biro bedo ka romo mano mar yango po nono ni gibiro bedo ka gidhi kaka gibiro bedo ka giloro counties, ka po nono ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo kata ooyo. Ka bende governors nitiere gi ywak, giywak ni migawo mar Treasury pok ochulo gi omenda mano mar dirom siling bilion 94.3 ma bende osekelo negi achiedh nade mano kaka ginyalo bedo ka gitayo counties. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo gi romo ema bende obiro bedo kwang'eyo ni chakre juma mabiro po nono gibiro bedo ka giloro counties kata ooyo. Achak kodi Green kintiere e county ma Kisumu. Wachni kotenre kod kata mana pachi kotenre kod migawo mar Treasury ma bende pok ochiwo omenda ma kore lach ma kama siling bilion 94 mago mag counties. Sharon, e wach koso chiwo omenda ne county government, mae mbaka mane wawacho wik mokalo kwapenjre ni ang'o ma county government nyalo timo e yo mopogre opogre mondo kik giyudre kuma giyudre sani. Mokwongo kwachako en ni sirikal maduong' ama national government nigi obligation mar making sure ni funding mar county government oyud e sama kare mondo county government obed ni nyalo timo functions mag gi mopogre opogre kaka omigi constitution mar Kenya. To e bwok mane council mar governors ochiwo ka giwacho ni kok giyudo pesa gi nikech aparo ni pok giyudo pesa gi mar dweche 3 ama dweche 4. Kok giyudo pesa gi to gibiro loro county government. Nyaka wapenj penjo niya, ere ng'at madhi hinyre ka county government oloro ama okoso ama ochungo chiwo services ma omigi kisheria mondo gitim? Ng'ama biro hinyre ka county government olor en mana jopiny man, man, ma, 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 matindo nikech kwang'iyo services ma county government timo, waneno ka county government ema chulo dakteche kendo ng'iyo weche mag health, ng'iyo weche mag pur e yore mopogore opogre, ng'iyo gik mopogore opogre. Omiyo mago services ma kichungo to ng'at ma hinyre mogik en ng'at ma yudo thieth mare e osiptende mag sirikal, nikech ka dakteche onge ama ka yath onge to onge kuma dhano yude kony. Omiyo ne waneno communication kanowuok nyoro kuom treasury ka giwacho ni gitemo mondo gichiw pesa mar aparo ni mar March gi mar April e dwe ma wantiere ni mondo gine kaka gibiro medo chiwo pesa ama disperse pesa mopogore opogore to the county government. Penjo ma nyaka wapenjre, Sharon, en niya, ang'o momiyo it has been difficult ka sirikal choko pesa kaka onego bed ni choko? Ang'o momiyo it has been difficult to disburse this money to county government sama chon mondo county government oripo bed otim gima oripo bed ni gitimo e sama kare? Nikech kaka sani treasury, ministry mar treasury nyisowa ne ka gidwa golo pesa mar March, nyaka wapenj penjo ni to kara March no county government noripo yud pesa kanye ma gitimogo ama gichulogo kata salary? Pesa mar April pok ogol, pesa mar May be sani ero dhi rumo pok ogol. Mano nyisowa nyawo mar sirikal ama intention mar sirikal duoko rate ma county government time services mag gi mopogre opogre piny. But kendo gima nyocha wawacho, Sharon, niya county government nyaka bed gi alternative sources of income. Kuma county government osechope sani kochakre ne wabed gi devolution higa mar 2010, county government nyaka bed ni o streamline sources mag gi, other sources mag income, yuto gi mopogore opogre mondo bed ni seche mwayudre kuma wayudre sani ma national government ok otero pesa to services mag county government ok oripo bed ni chung'. Kineno kwadonjo e, for example, county mar Homa Bay, nineno ka Mheshimiwa Gladys Wanga nochako bo develop a system mar revenue collection ma sani waneno kose improve revenue collection almost to 216%. Mano nyisi ni mae ng'at mong'eyo tich mane oketne e kom. Mae Erokamano ng'at ahinya man gi Green. lengo. Sabo ng'adowa ahinya ahinya kaluwore kod thor wach ma kama. Mana kitieko mana wach ma kamano, bende awinje pacho dede nikech aneno ka sabo ng'adowa ka pod wan e thor wach ma kama. Wakwongo awinj Green mondo mana kotieko point mane en godo. Mos kuom ng'adi. Katieko Sharon, waneno ka nitiere county governments mosedhi out of their way mondo gibed gi gilos revenue collection margi mondo kik bed ni seche ma pesa koso biro gi e sama chon to services mag county government ok timre. Waneno ka Mheshimiwa Gladys Wanga ose improve revenue collection almost to 216%. Mano nyiso ni osefwenyo ni nyaka obed kaka governor nyaka obed gi alternative sources of income mok bi chungo tich seche ma sirikal okoso chulo pesa e sama kare. Kamano, Sharon. Erokamano ahinya. Odede mana kawinjo pachi kaluwore kod buogo mar dhi e ng'anyo. Ing'e ni ka gidhi e ng'anyo, jopiny ema bende biro hinyore. En mana ni governors bende hinyore nikech kionge pesa, omenda ma itagodo counties, konyruok ni kanye. Green awinjo kawacho ni nyaka governors bede gi alternative sources mago mag income, yute counties. Erokamano Sharon. Wach mar bedo ni county governments pok oyudo pesa kata pok omi pesa kowuok e national government en wach ma ok onego jo Kenya okaw kaka mbaka kata gir tugo. Nikech county governments nitie gima nomiyo oketgi kanyo. To kosewegi ma ok omigi pesa, nyiso ni operations maggi chalo ka gima ochung'. Sama county government operations gi ochung', nyiso ni jopiny ok yud services nikech e constitution mar Kenya kata chike nitie gik mobedo devolve functions momi county government, gigi ok tim gi national government. So ma national government nigo bende ok tim gi county. Koro nyiso ni sama ichungo mar counties te, to nyiso ni functions go completely jopiny ok yud services. Sama jopiny ok yud services to tax to gichulo kendo gikelo ushuru margi. Nyiso ni imayo jopiny. Koro joka bende county government bende ing'e ni nigi jotich mang'eny kabisa. Ka jotijgo ichulo to service ok yudre. Nyiso ni wakia gima watimo as a country. Waketo ji mwandiko e 47 counties ji mang'eny ma namba gi lach, ma msach gi bende ng'eny. To gidhi ofis to ok ginyal miyowa service nikech onge omenda mar chiwo services go. Tichulo gi mshahara every other month. Mano nyiso ni wakia gima watimo as a country. So ok en gima ber ni onego bed ni county government bedo dweche 3 kapok omi omenda to national government to dhi nyime gi tijegi. Ma bro miyo governors gi jotich mag county te nenore ka gima ok gidwar jopiny kata ok giserve jopiny. Ka mano to ok en adieri, en ni otamgi gi national government. Kanyo omigi omenda mogik, nyo omigi omenda maromo bilion 31 chien kacha. To bilion 31 ni omigi kosekadho dweche madhi 3-4. Nyiso ni bilion 31 gi county mabiro yudo pesa mang'eny ei kanyo ne nyalo yudo gima nyalo romo milion 600. E iye ka nyiso ni county government gi ng'eny gi osedhi e commercial banks magwa gi moolo pesa man gi interest mamalo mondo ochul kata mshahara mar jotich ma kuondegi. To ma nyiso ni ka pesa ni odonjo to bank kuongo ng'ado margi madong'go. To en ushuru gi bank ng'ado gi profit kata interest mamalo. Koro nyiso ni Kenya as a whole bende wa lose a lot of money ne banks kuom weche mag interest gik ma wanyalo avoid. Pesa monego bed ni tiyo ne jopiny. Erokamano ahinya. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono governors biro bedo ka romo. Wabiro bedo kwa ng'eyo nyaka rom gi Jwang'a po nono. Gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo chakre juma mabiro kata ooyo. Kata kamano bende ber bende kwa lose pogruok e kind governors gi jolupgi. Ahinya ahinya e gwenge magwa ma Kalue e county ma Siaya waseneno pogruok e kind governor mano James Orengo kod jalup mare William Oduol. Na nitiere wach mabende notimore marach e liela. Mano chieng' ngeso ma koro noae ni. Mano liel e kopo mogik, mano mana en jakom mano mar Siaya Public Service Board mong'ere kaka Elijah Achuch. Nyaka gi sani Oduol wacho ni MCAs ok bi buoge, MPs bende ok bi buoge nikech en okedo kod mibadhi. Mana kawinjo pachi kotenre kod okang' ma kamano Green, bang'e awinje pach Odede. Mana machuok mondo wadhi e thor wach machielo kapok ogolwa ka. Erokamano Sharon. Wach mar Siaya County, gima waneno Siaya County government en gimoro ma very unfortunate sani. Nikech mistake ma an kaka bet ja oko, gima aneno katimre en ni onge seche ma county government nyalo bedo gi governors ariyo. Osiepa Moduol ong'eyo kendo en mbaka ma ang'e ni wabiro goyo kode en ni gima timre e county government kata ka en weche mag mibadhi ma osewacho, oripo bed nitiere yore moko mag bedo ni ng'ato nyalo kelo ywakne ama kelo solro mare ama kelo contribution mage e management mar county government ma ok ochungo services at the county government. Wasewinjo ywak ma Mheshimiwa Oduol osebedo ka ywak kawacho ni nitiere gik moko mok timre e yo maber. Tanyalo paro ni nomi Mheshimiwa Oduol nafas mar mondo odhi ochung' kendo chiw table evidence mopogore opogore e county assembly. Kendo ang'eyo ni county assembly ma Siaya osedhi e recess katemo analysis ama timo analysis mar documents mane oseketo. Akwayo Deputy Governor ma Siaya ni seche mise submit gik moko ama ise submit complaints e offices mopogore opogore, kendo bo imiyo offices go nafas mar timo tich momigi ki katiba, dwaro mari en ni mondo ibed piny kendo iwegi gitim tije mondo gigol report margi ka be nitiere adiera ama nitiere ama weche mi raise go ok adiera. To mana kaka naneno interview manotimo, kendo nowacho maber ni oseluwo processes kosedhi e county assembly, kendo osewuok mowuok e county assembly, opango nobro dhi nyaka ka EACC, modhi ka DCI. Mano otimo makare, but seche motimo gik mo report mopango no otimgi, kik okel chung' mar services at the county government. Seche mantiere tungni ilagi, jok ma hinyre gin jok ma rely on the county government mondo provide services mopogore opogore. To kendo kidok kata e katiba wa, to mae gima jo sheria ama jok maloso sheria kata county assemblies kod national government nyaka bed piny mang'iye the position mar county government kaka sani entiere, nikech kwang'iyo sheria, county deputy governor en an assistant to the en assistant mar governor, kendo otimo mana functions ma governor emomiye notim. Omiyo ne waloso a system mane oripo bed ni ber, lakini obedo weekend gi koso sheria moripo bed ni specify duties mag deputy governor. But gima kendo nyaka wang'e kisheria, kwang'iyo governor, at no point mag county government nyalo bedo governors ariyo, irrespective of winjruok mane deputy gi governor obet godo. Nyaka wawe governors otim their mandate ka gibedo ing'iyo gi gi assembly mopogore opogore, kendo ing'iyo gi gi national government, nikech gi complaint moro amora mantiere, nitiere avenue moket minyalo ka iparo ni governor ok ti e yo makare, you can go to the Senate for impeachment, you can start it from the MCA level, you can engage EACC, you can engage DCI. To kik Erokamano wawe ahinya. pogruok no obed ni monowa timo tich mane wachiko jopiny. An kaka jasiaya ma kendo go kura Siaya, alamo ni Deputy Governor Oduol gi Governor Orengo oyude nafas mar bet piny. Magi jok machiegni koda, kendo wasetimo kodgi functions mopogore opogore. Ang'eyo hera mane gichako go tich kane gichako, kendo ang'eyo ni gibiro yudo nafas mar bet piny mondo giting jo Siaya kaka ne gichiko Erokamano jo Siaya. ahinya. Mesha Kamano. Kodede, wach ma kamano diwachang. Erokamano. Two quick things, Sharon, kuom wach jo Siaya. Namba achiel, sama governor kata candidate mochung' laro kom mar governor ochung', ere kaka giyiero jolupgi? Ma wach ma Siaya is taking us back to that question. Be giyiero jolupgi ka gin gi wechegi e pachgi ni ng'ani wanyalo tiyogo, kata dwachwa kuom jopiny chalre gi Sharon, emomiyo akawo Sharon mondo obed kaka jalupna e wach mar kom governor. Mano nyiso ni that was not taken care of. Gini ging'iyo mana ng'at man gi votes moko manyalo mede meka mondo wayombi, to ok ging'i ni ng'ani be nigi paro machal gi maga kuom weche mag dongruok mar jopiny. Mano namba achiel. Namba ariyo, Oduol nochako gore gorengo chon too much ma e sechegi koka wa topic mwae koka wae wacho ni governors pango kata ni gilor counties, ji odhi dala nikech pesa onge. Eto pesa mane ma ocham Siaya ma pesa to pod onge ma nyaka sani governors dwa kata ni mondo olor gigi, ji odhi ot? Mano ni kanyo. Then mogik, Oduol ok nyal wacho ni en okedo gi mibadhi nikech mano ok tije. Tich mar deputy governor in part of the team mar governor, in part of the executive. To county government omi structures ma katiba ochiwo. Oversight work mar executive at the county itimo gi assembly, itimo gi MCAs. Koro onge kaka Oduol nyalo wacho ni en odwa gore gi mibadhi ng'at achiel ei Siaya, to the whole assembly ni kanyo monego bed ni oversight executive. Moduol is part of the executive. Oduol dwa wachonwa ni en ok obed e executive meetings mag Orengo gi cabinets mag Orengo? Koso dwa wacho ni gik mikale kanyo ikale ka en minority to jogi majority? Ok apar ni nitiere, I mean, weche moko nitie kanyo ma pod ok donji. Oduol is part of this team, Oduol ni e chama ni, Oduol is part of team mar Orengo as executive. Owene county assembly tich mar oversighting. Nikech ka en emochikore otimo oversight, to koro MCAs oringo duogo koni. Koro MCAs ema ang' nobed executive. Ok donji. Mogik, wach ma Siaya biro miyo dongruok dhi lwar kabisa kata dongruok matin manade madoyudore Siaya. Ok bi yudore nikech gimomiyo ma ok dhi timore, Oduol gi Orengo wachgi ni koro dhi pogo Siaya e dhoudi kabinde matindo tindo kata dhoudi matindo tindo. Ineno gima nyo timore e liel cha. Nyiso ni en lweny ma koro dwa bet e kind jo Ugenya gi jo Alego. Ma kotimore to biro miyo dongruok ma Siaya bedo paralyzed completely nikech obiro bedo ni gimoro amora mobedo brought on board kokele gi ja Ugenya to jo Alego ng'ur kendo mano gima ok gidonje kata obed gir dongruok. Kokele gi ja Alego to jo Ugenya bende ok donje kata obed gir dongruok. So Erokamano. gini En mana ka ni gi sani Oduol wacho ni en obedo oyudo intimidation kata mana ibuoge gi MCAs gi MPs mar mondo mi ogwe tao. Tembe nowacho ni ok obi gwe tao ka bende okedo kod weche mag mibadhi. Ang'e ni Oduol, weche Oduol kaber onego gwe tao. Kopo ni oamua ni odwa gore ne jopiny, odwa kedo gi mibadhi. Ok inyal kedo, mae gima kata wan nwawacho e kinde machien kane pok wachopo e yiero ma 2020. To ere kaka William Ruto ne gore gi sirikal achiel ma entie, ma en mobedo e cabinet kaka deputy president and all the rest. Kogik e county bende, Koduol ofwenyo ni Orengo kaachiel gi team ne te according to en oneno ni ok tim gik moko kare kendo ok dhi maber gi Siaya. Ogwe tao mondo obed obi abi e civil society ka to mondo koro otim atim ogore agoya ne jopiny ogore gi mibadhi kaeto kogik e yiero machielo to many komno koro miye owuon en emotako. Aya, erokamano ahinya. Par ni weche ma kamago bende nyakwar Mgejwang' gin weche ma bende pod waluwoni machiegni. Kopogore gi mano bende wang'e ni governors dwaro pesa, MCAs bende ywak ne nyongesa. Nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo gi twak ahinya ahinya mag ywak mag MCAs e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 mar okinyi. Gi sani adwaro miyou thuolo mar mondo mi uwach pachu mogik. Ang'e ni nitiere mathoth matimore. Sani ang'e ni nitiere gwenge mag Shakahola ka bende sani chenro mano mar kunyo buche bende gi sani koro osechungi kuom thuolo mar ndalo 5 mabiro. Mano kaluwore gi chenro mar bero mago mag ringre mago mag jomotho 123 ma bende nosekuny e jumani. Kwan mag ringre yana chak kuny ringre gwenge mag Shakahola gi sani ochung' e namba mar 235. Juma mabiro chieng' tich adek, jabero mano mar piny owacho Johansen Oduor biro bedo ka baro ringre ma bende noyud jumani. Emomiyo ni okang' ma kamano koro nochungi. Kopogore gi mano, bende wang'e ni jatend piny Kenya bende odiochieng' manyoro noromo kod Prime Minister mano mar piny Singapore. Ma nyaka sani jatend piny pod puoyo wach mar gedo, pod opuoyo wach mar juogo osuru mar kwan 3% kowuok kuom jotije ma pacho kaendi. Wach ma bende wacho ni Singapore osebedo gi chenro makare ma bende osebedo ka konyo jopinyno. Gi weche duto, weche mag lalruok, bipartisan talks, bende wang'e ote ma bende kweth mano mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza bende koro nosechopo e winjruok ka bende koro ne giseoro barua mano ne od bura mano mar National Assembly kamano kod mano mar Senate mar mondo mi oyie lalruok ma kama bende oriwe moko kuom jogoeko manitiere oko mar od bura. Kuom magi duto, kachako kodi Meshack Odede, wachni mogik kwatieko. Tan adwa bedo mang'won, we mi dakika achiel. Erokamano. Erokamano Sharon. Wach ma Shakahola pod omako dho jo Kenya kendo pod wan gi buok kaka jopiny nikech jogi ing'e ni kane gini ochakore ka iwache e dala mar Kilifi, ng'eny ji ne paro ni magi jo Kilifi, but kama koro gik moko chope ineno ka jok ma osedhi report lal mar jogegi kendo iyudo ka ji owuok e gwenge machalo Kisii, Luoland, moko owuok e Luhyaland kata kuonde tunge Kenya mopogore opogore kodhi ka. Nyiso ni ma koro en wach jo Kenya te. Koro pod lit ne jo Kenya kendo buok pod nitie nikech ji moselandi mapok oyud ndachgi dhi 600 gi wiye according to data mar Kenya Red Cross. So wagombo ni mondo sirikal odhi gi pace mapiyo moingo ma mondo mystery ni bende ofwenyie. ni to gini nochakore karang'o, to nikech ok en gima nyoro. Gini chal ni en gima osebedo ka kuom kinde malach. Wach machielo en wach mar wach udi. Wach udi ni to wawa wach machuok ni mana kaka jomoko yande nowacho ni gin ok gicham barabara, kata wabe ok wacham udi. Koro wakwong wadil kod weche mag chiemo. Jo Kenya ni e ngima matek, nitie jok ma ok nyal yudo mogo e mesa gi. Nonyisgi ni ibro migi gas. Gas be sani olokore ni cylinder. Cylinder gi ji nigo e udi, kata sani jaso emotamogi. Koro ka in idwa medo gi cylinders moko mag 300 nyaka 500, president, wan ok wacham cylinder, wan ok wacham udi. Aeto machielo mogik en ni sirikal onego ong'e ni this financial bill, this bill mar weche mag omenda, ka ok olok kipengele moko e igi kanyo, pend chikego, to jo Kenya biro neno matek mogik. To ok apar ni jo Kenya noyiero sirikal mondo gidhi gisandre e sirikal. To niwinjo kata mana kaka jatend piny ka nidayo dhoge ni gima nowacho. Nowacho kata mana ni piny Kenya wan ema wachulo osuru mapiny moloyo kata mana pinje mamoko. Erokamano, wachulo osuru mapiny moloyo pinje mamoko. Ang'eyo ni nitie pinje kata modongore ma osuru chopo 50% kata kwan atamalo 50. Lakini giyudo value for their money nikech sikul gidhiye nono, osiptal gidhiye nono, gik mang'eny itimo negi gosuru go. Koro kata kopo ni an eminyisa Sharon kawuono ni kayudo msacha e siling 100 ka siling 100, amiyi 50 kaka sirikal kata 60, to bang'e no ang'e ni nyithinda dhi skul nono, thieth ayudo nono, gimoro amora ayudo nono, ayie chiwe kata 60. Erokamano To ma ahinya. wan wadwa chule 35, to onge gimiyudo bang' mano, pod ichulo pesa e skul, pod itimo gik gimoro amora. Erokamano ahinya, Meshak. Ang'e ni ang'adi weche intiere godo mang'eny, kata kamano sa emomayowa wang'wa. Green, namiyo Meshak dakika 1 to dhi na dakika chiegni 3. Ero, e bwo dakika 1, wachni mogik. Wachna mogik en ni Sharon, nyaka wane ama sirikal nyaka bed piny mane kaka gidwa kelo ngima ama dak mar jo Kenya piny. Sani waneno ka mogo gi sukari lawo mana bech simiti. Kendo sani ji penjre ni taged kosa chiem. Mano gima sirikal nyaka bedie piny ma ne kaka ginyalo duoko bech ngima ma oseidho malo. Ji mang'eny e Kenya kama odak e bwo gima wadendo ni poverty line, ma ok nyal afford bedo go one or two meals a day. Ok oripo bed ni kuma wasechope nyaka kuma wachope sani ni pod nitiere anyuola moro ma ok nyal keto chiemo e mesa nikech ngima oidho malo. To penjruok ma nyaka wapenj ni en ang'o ma wanyalo timo mondo wamed waket ngima odok piny ne jok man piny mogik. En nyaka wati gi our finance bill ma koro ineno kokelo wachni mondo wane kuonde mwanyalo diyo mondo oket ama o ease pressure ne ng'at man piny mogik, kaka kuonde mag ng'iyo yore mag mafuta. Mafuta no kiduoko piny to obedo gi effect e sectors duto. Obedo gi effect e sector mag chiemo, obedo gi effect e sector mag agriculture, obedo gi effect e sector mag transportation kod gedo. Koro ma sirikal ka dong nyiso jopiny ni gin gi interest mar miyo ngimawa obed maber kaka jo Kenya, nyaka ging'iye yuto marwa kod kaka ginyalo make sure ni taxes wa ok ochamo pesa mang'eny kuom gik mwayudo, mondo jopiny obed ni nyalo bedo ni access services mamalo. To ne ineno ka jatend piny wacho kaka ni wan e jok ma bedo tax mapiny mogik kiketowa e the tax index. Mano nyalo bedo adier, to mana kaka Meshak owacho no, kuonde ma taxes ni malo, services ma ji yudo ni piny. Koro ere tiende mondo ikawnwa pesa midwa kawo almost 35% no, county government ok oyudo pesa? Mano nyiso ni japiny mogik ok nyal yudo thieth, japiny mogik ok nyal yudo yo mar chiemo, to pod inyisowa ni taxes wa ni, ni piny oripo ter malo. Nyaka sirikal bed mariek mondo obed piny oket nonro mopogore opogore kaka ginyalo duogo cost of living piny. To mogik katieko en ni sirikal nyaka tang' ahinya. Kech e kech e gima gologa jopiny lokre gi sirikal margi. To kech koendelea kaka waneno ni, waneno ka insecurity medre, jokuoye donjo ma security situation e counties mopogore opogore osebedo mawas nikech kech ma wantiere ni. Gik moko ilago ema nyaka wang'i mondo wa make sure ni there is jok ma ok nyal yudo yuto nitie kaka ginyalo yudo yuto mondo gidag ngima maber. Erokamano Kamano ahinya. Sharon. Erokamano ahinya. Green Odera, agoni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mar kaunti ma Kisumu. Mesha Kodede, in bende agoni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Kanyakla kodi Nyakwar Mgejwang', erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi. Chenro pod iye lach. Bang' ma adaka yo matin, bang'e wadonjo kod chuny banjo. Wantiere ka gi jathum ma bende osechopo, nyinge en Sajet Music. Koro kete mana ka mabiro en chenro mar ng'e jothumbewa, kik dhi mabor. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. An kawuono nawuondo thapgi. To an awuon abiro ng'eyo kuma nidhiye gotieno. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother Wait. who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Mayie. Hi, wuod Alego. Dakika achiel masekonyi gi kar nindo ni. Isenyaka kendo. Para ni ng'ato roma gi messages. Olike pichni na te, olike videos na te. Who does that? Mano donge stalker. In be stalke. An e sirikal monego bed apenjra in kanyo. Koso aloso kaka nyawawa ya. Ah, jatelo ing'e ni Ang'o momiyo iro dok ga chien? Ok aduoki chien. In ema iduoka chien, serious. twende nyumbani tukaone wazazi. Jabera tundo onegaterie dala ine mama. Jabera tundo onegaterie dala ine baba. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. Joseph Otieno ni jinga wuod Nyakach. Wapi Shem Daniel Opio? Aha, ni yule kuyuvunja pin. Cho, Seje. The unique super producer Sound City. Salimia Tommy Sifa. Igwe, Igwe. Jabera tunda, onegaterie dala ine mama. Jabera tunda, onegaterie dala ine baba. Otundo tundo, ae. Otundo tundo, ae. Otundo tundo, ae. Otundo tundo, wapi chopo. Ex Japan, Luther Dambo. Wapi Robert Ogal, senior driver, United Millers. Jahera chiel muwinja wero ni otiekaga sana. Jahera chiel muwinja wero ni onyong'aga sana. We monda pim nue. Bebe ohera taere, we monda wach nue. Nyathino gena tagene, donge mae to mara. Ng'ama mulo to nega, donge mae to mara. Ng'ama okinyo to kinya, yawa mae tuwena. Nyalo kelo kasara, donge mae tuwena. Nyalo kelo mazishi, kikute mae. Wapi Jeff Jack Jakolando. Imosona Aizonyo Kambaya. Utangola mama, atimina dehani. Watch gimme doro sani. Baby doro pesati. Niko sateri out Uganda ma. Wamos baby waingi mayanja hani. Okana wingang mama ani. Toto akata jogi jari kato yanya mama ani. Ana asingo mama ani. Akata jogi jari kato yanya mama toto. Wapi Dan Omondi sandwich. Jabera tunda onegaterie dala ine mama. Jabera tunda onegaterie dala ine baba. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. Otundo tundo ae. DJ P Scratch Kenya. Nyathino bore atwere, nyathino ting'ore ondisore, nyathino beto onge sunga, obera na yae jatuka. Gutse ng'alo mama, atimi nade hani, wach gimidwaro sani. Atimni, baby dwaro pesa di. Ikosa teri out Uganda. Wamos baby wai imayanja. Okana wainga asingo. Makata jogi jari kato yanya hani. Ine mara mama, ine mara toto, ine mara mama ageni. Ine mara mama, ine mara toto, ine mara mama ageni. Kikiringa mama, kikiringa honey, kikiringa mama taeri. Kikiringa mama, kikiringa honey, kikiringa mama taeri. Julius Fundi, mano mechanic. Imosona Tony Waya, Manyata Transformer. Gefogada, imosona Mheshimiwa Samuel Apasi. Laketar maziwa, lollipop nyathina. Laketar maziwa, lollipop nyathina. Gute bor katwiga, mama ber kapesa. Gute bor katwiga, mama ber kapesa. Ondisore, mama, baby. Rocket, DJ Tactics. Sound City Studio. Imosona Steve Obalo, Mano Mechanic. Helen Auma, Imosona Binai, Binaisha. Nyakwar Mgajwang' mano mziki bila jasho iseneno kanyo mano chenro en mar ng'e jothumbe wa okinyi ma kawuono chenro mabende odwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Antiere ka gi Sergeant Music amilono matin tanyime kasechako agamo muya atemo machiegni. Erokamano. Nyingi wang'e mana ni Sergeant Music. Sergeant Music. Sergeant Music. Aya, koro nyingi hie mano pande en ng'a? Mana kinyalo mana yango ni nyakwar Mgajwang'. Mano mane mama omiya iluongo ni Nelson Mandela. Nelson Mandela. Yeah. Ah, ija kanye? An ja Karachuonyo. Ja Karachuonyo ma kanye? Ma Kanyango, Oyugis. Oyugis. Yeah. Machiegni chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' chenro ma kama iyudo achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar YouTube. Koro ponono ni nitiere gi ote moro amora ma bende idiher mar mondo mi Sergeant Music. Akia nang' mane iluongore ni Sergeant Music? Kopogore kata mana gi nyinge mamoko, nang' mane niyiero mana nying mar Sergeant Music? Nikech ok ane ka ne nying Nelson Mandela nie iye ka. Okay, Sergeant Music na yude school. Ng'eni thoth nyinge mag jothum iboyudo ka en gima nobedo generated from school. Sama un kanyakla cha, ng'eni nyithindo weteni nigi weche mopogore. Ng'ato neni e ango moro mopogore, ng'ato ka ng'iyi to wacho ni in aneno na kibiro bedo jalendo. In kaka aneno kichandowa ka ibiro bedo ane polis. Koro ne gineni kaka inyalo bedo jathum. Ne gineno ka anyalo bedo polis. Polis. Koro ne gineno ka anyalo bedo sergeant. Koro an be nawacho ni an gi e chunya an jathum. To gin ginena ka polis. Koro anyalo kawo nyingno sergeant, sergeant ma e thum. Koro wamak ma fans gi e thum koni. Ochopo nade ma bende koro intiere e thum? Be inyalo mana nyango ni nyakwar Mgajwang' thum ni chako karang'o nyaka chop sani iwero kata mana genre mane mano mar thumbe? Genre mawero sani en ohangla rumba. But nachako gi bongo. Mano ema nachako godo. Lakini mano 2012, 2012, 2016 natimo bongo. Koro nitie thum manandiko to awinjo ka odwa donjona gi mit mar ohangla. Wacho to dong' anyalo timo ohangla bongo nikech nitie jowa mohangla mawero ohangla to nitie joma ok winj dhowa koro mostly gimielo mana beats. Koro dong' anyalo loko gini obed ohangla bongo. Koro ng'ato ka mielo kata ka en coast to mielo gimoro mowinjo. Mano chakre higa mar 2012. 12, 16. Nyaka sani gin higni buora. Videos in godo adi? Nikech an aneno mana videos chanja moko kacha. Koro inyalo mana yango ni nyakwar Mgajwang' videos in godo adi? Samoro achiedh nade ma bende ikadhe? Videos man godo, an gi videos 3 korka bongo. To korka ohangla bende an gi videos 3. But nitiere moko 2 ma are yet to drop. Bas, koro nyakwar Mgajwang' ote ma bende intiere godo. We wawinj wer mar 2 mano mar Sergeant Music. Nitiere wer moro mong'ere kaka Kamata Star. Kama Star no ema koro wadwaro mondo mi wamiel matin. Bang'e aduogo gi ote ma bende ioro ne Sergeant Music. Ong'ere gi nying mana mar Nelson Mandela. Koro director oketnwa thum wamiel. It's Japan. Kuna vile nakupenda na sijui kwa nini. Siwezi sema ilianza lini. Kweli nikisema na sijui utaniamini. Baby, baby, kuna vile nakupenda na sijui kwa nini. Siwezi sema ilianza lini. Kweli nikisema na sijui utaniamini. Baby, baby, unang'aa kama star. Twende Kisumu ni 042 tusalimie Nyango ni Baba Lupita atupe visa twende Uchina. Unang'aa kama star. Twende Kisumu ni 042 tusalimie Nyango ni Baba Lupita atupe visa twende Uchina. Eriko Wuod Nyambita. Kiuno laini chuchu dodo dodo mke wa pweza Mlima ngozi ni nyororo, amefanya na hema mchezo ya wawili. Take it easy, kitovu ni kipini, mtoto jojo jojo. Sema maringo kupita tausi, akikanyaga mbele utazame sinema. Movies za Rambo, unang'aa kama star. Twende Kisumu, ni 042, tusalimie nyoo, ni baba Lupita, atupe visa, twende Uchina, unang'aa kama star. Twende Kisumu, ni 042, tusalimie nyoo, ni baba Lupita, atupe visa, twende Uchina. Akone safarisa wapi Honorable Gladys Wanga Nyarwangaya. Kwako na data niwe unanifaa, ukijaniacha nitapandwa na kichaa. Ni baby you're so sweet, pendezo vibaa, chakimeda kendo, teto no ripa. Eh, eh, wekalawi, wekalawi, wekalawi. Aheri nyasaye nyako wekelo, wekalawi, wekalawi, wekalawi. Aheri nyasaye nyako wekalawi. Prince Ochieng Kondele Transport. Na vile nakupenda na sijui ni kwa nini, siwezi sema ilianza lini, kweli nikisema na sijui utaniamini. Baby, baby, na vile nakupenda na sijui ni kwa nini, siwezi sema ilianza lini, kweli nikisema na sijui utaniamini. Baby, baby, unang'aa kama star, twende Kisumu 042 tusalimie nyongo, ni baba Lupita atupe visa, twende Uchina, unang'aa kama star, twende Kisumu 042 tusalimie nyongo, ni baba Lupita atupe visa, twende Uchina. Nopesi mnyama mkali, salimia Malik Jamal MGF Studios. Kibanaski Enya Jaluo, salimia Jalas. Babu, babu Babu Owino, mheshimiwa, salimia Uncle Konaya. Awinjo kanyo Sergeant kiwero ne baba Lupita akupe visa nomi Pok omiya. Pok omiyi bende osedhi ikwayo visa. Visa ni nidhi go China. Nodhi Nawinjo China. idhi China. Koko manya koro mgajwang' aneno ka ote gi ng'eny ka. Abiro bedo ka somo gi aneno ka sa bende ringo mapiyo. Iwacho ga ni sama thum mit kata sama chenro mit sa bende riyore. Abiro temo matek kar nyalo mara mar somo ote mopogore opogore mag puoch gi pak. Aneno ka joneno magwa oroni. Larix Mado iwacho ni Sharon mosna wuod Koyugi wa show iye muole. Iwacho ni en achiel kachiel kiwuok Oyugis dala. Steven Otieno iwacho ni imbena neni intiere gi ote ka ote na biro bedo ka penje e kind thuolo machuok. Lovio Odhiambo in bende iwacho ni puoch gi pak ne wuod Luono. I wish him all the best. Adhiambo Junior, Sergeant wer e yo maber. Ahero wendege. Iwacho ni en chenro kintiere Kisumu. Boniface Omondi iwacho ni Sharon wantiere kodu achiel kachiel. Rafiki wuod Ligala Kobiero in bende iwacho ni neno Ramogi TV e yo makare. Aneno gin mana ote mag puoch gi pak. En mana ni thuma iya werono ma bende wuok e yamo mano bongo donge mano ok en ohangla. Winjo ka en gi ohangla test. En gi ohangla test. Kosan matinde tie anyway koro gisani adwaro mar mondo mi nyis nyakwar Mgejwang' ni Sergeant Music ni collabos mage isetimo collabos gi jok mage gi jalno ma bende diher timo collabo godo gi sani. Okay, collabo masetimo to na atimo ka pod atimo bongo. Mano natimo gi jawer miluongo ni DMC. To gi VV iluongo ni VIV. VIV. Ne gin jathum ma nwachako go. Korka ohangla koni podi pok atimo collabo moro amora. Tageno nabiro timo collabo gi Elisha Toto, Inda, Moso, Jalamo Ema. Bende kata ise approach gi isedhi negi minyiso gi ni dwaro mar mondo mi collabo kodgi wende ma bende isebedo kitimo. Maseyudo thuolo maromo go en Elisha Toto. Nonyisa ni waloso. Mano ber, wan warito mar mondo mi wane ka iloso kata mana thum kode wan ka nikech dholuo kata mana TV mar Ramogi bende wating'o malo kit thumbe ma bende onagi timo. Kata kopogore gi mano, kendo igochoga kanye, odira ni bende ineno ka wasechopo e giko juma kawuono Members Day. Idhi gocho kanye? Okay, gie sani pok achako gocho podi aji brand. Pod adwa ni kata ka koro Sharon oluonga ni adwa ni tina kama kama. To yudo ka an gi thum ma kachako goyo to dhano mor. Koro sani pod ashughulika gi recording to gi video production. Pok achako gocho. Nyaka sani nitiere gi thumbe 3, donge videos 3. Videos 3, audios nitie. Audios bende nitiere. Achiedh nade mane ma samoro kaka jal ma en upcoming musician, samoro yudo ka itimo tich tije ma bende itimo mano mar thum. Be ibiro mana nyisowa kapo nono ni thum kende mitimo koso nitiere gi tich machielo ma samoro iyudo godo yuto mare? Nitie tich moro matimo. Mok thum kende. Mok thum kende, ok ing'e ni as long as ni thum bende pok ochako kelo. Koro ing'e ni nyaka iyud kaka ikete ma e wang' Sharon. Sharon biro dwaro gima ber. To mondo mi Sharon bo support gima ber no, in be nyaka ibi gi gima ber. Koro apart from thum, nitie tich matimo. Aya, kasomo mana ote mamoko, bang' mano ibiro bedo kinyisowa ni mbui iyudi kanye. Kawuono wan kama tek, nikech aneno ka jowa mathoth, joneno magwa penjo ni nang'o mine ok wan achiel kachiel e mbui marwa, mano mar Facebook. Nosenyisi ni wantiere gi achiedh nade mana matin to achiedh nade ma kamano iloso, wabiro bedo kendo e mbui mano mar YouTube. Gi sani iyudowa achiel kachiel e mbui marwa mano mar YouTube. Kama bende aneno ka moko kuomu bende oseoro ote. Aneno Breezy Unchild. Breezy ni bende wasemanyi, en mana ni wabiro yude. Aneno kioro ote ka iwacho ni Big Man Sergeant. Ang'e ni Breezy moro mower, donge ma jathum, donge? Ang'eyo. Ageno ni ok otiyo gi nying Breezy. Koro kamano Breezy ni bende wamanyi ibi e chenro mano mar ng'e jothumbewa. Victor Odhiambo iwacho ni mit mar atari Sergeant. Aneno bende ka owacho ni Sergeant kat iko fire chalo mana madilu. Aya, aneno Alwala Edwin in bende iwacho ni kudos. Lakini mbui iyudore e mbui mage to itiyo gi nying mane? Mbui yudora Facebook antie Sergeant Music, YouTube antiere Sergeant Music, TikTok antie Sergeant Music 254, Instagram antie Sergeant Music. Ote magi ni mafans magi maneni okinyi ma kawuono debe dang'o kapok wawero kata mielo thumbi mogik ma bende intiere godo okinyi ma kawuono. Ote mare? Ote mara ne mafans maga ma mapile kaachiel gi ma bende ang'e ni omedre kawuono. Nakwayo mondo mi umiya support korka YouTube kocha. Nikech kanyo ema koro geno nitie. YouTube ni iluongo ni nang'e ni bende kiparo negi inyisogi ni mbui, Facebook, Twitter iyuda kama kama. Yeah. Facebook and Sergeant Music. YouTube and Sergeant Music. Instagram Sergeant Music, TikTok Sergeant Music. Gonwa kapela matin Sergeant Music. Bende wawinje duondi kata mana kapok wawinjo thumbi mogik. Akapela mar thum mabiro. Director mara biro nyise ni luonge nang'o gi sani. Thumbi mogik, dong' in bende ing'eyo achich. Aparo ni en thumb dholuo. Jaoda chich koda. Jaoda chich koda. Ero, gonwa kapela matin wawinje duondi. Jaoda chich koda. Chich koda. Jaoda chich koda. Chich koda. Jaber parona chodo. Ero kamano ahinya. Koro director oketnwa achich koda no. Aha, ni yule boy vunja pit. Jo, Sergeant. Sauti Rumba. Jaoda chich koda, mama chich koda. Jaoda chich koda, toto chich koda. Jaoda chich koda, mama chich koda. Jaoda chich koda, toto chich koda. Jaber parona chodo. Belinda Auma Okech. Jaber parona bayoga oko. Imosona Milio Bonyo. Jaber parona chodo. Winnie Abongo. Jaber parona bayoga oko. Mheshimiwa Babu Owino. Secharo monya ber, we mona sungia sani. Secharo monya ber, we mona sungia toto. Anasingoni ine maraja tugo. Anasingoni ine maraja tugo. Kenda singoriga inaonge mpango wa kando. Kenda singoriga anaonge mpango wa kando. Kwenye meli la penzi ni mimi na wewe. Kwenye meli la penzi ni mimi na wewe. Josemu wacha waseme usiku walale. Josemu wacha waseme usiku walale. Jabeni mimi na wewe tupendane. Jabeni mimi na wewe tupendane mama. Ine mara nyajo dongae baby doki. Koyo chama mimi nitakufa switi switi. Bila wewe mimi nitachizi kama ni wizi. Nitakuiba wanite mwizi kama ni kifo. Nitaua sababu yako kama ni deni. Nitakopa sababu yako kama ni ulinzi. Nitakesha wasikuibe mama. Jauda chichkoda mama chichkoda. Jauda chichkoda toto chichkoda. Jauda chichkoda mama chichkoda. Jauda chichkoda toto chichkoda. Tabel chodo DJ Technics Tabel pana bayoga oko. Wapi DJ Naf the baddest Tabel pana chodo. Akeno Aizo Tabel pana bayoga oko. Imosona Jaber Kidogo. Hata gari nitauza shamba nilipe mama. Hata ukitaka nyumba nitakopa deni nilipe mama. Kama ni mahari nitaita Rupesha lipe mama. Kama ni mahari nitaita Faisal lipe mama. Kama ni mahari nitaita Meshaka lipe mama. Kama ni mahari nitaita Jaronga lipe mama. Beba kwa igi molo iwe na wena makosana. Kike winjo sem gibiro ketho maisha wa. Rita rita jangoma Ruoth ong'eyo karwa beda beda nyamos mama. Mungu ong'eyo dakwa rita rita jangoma Ruoth ong'eyo karwa beda beda nyamos mama. Ruoth ong'eyo dakwa. Winnie Abongo imosona Yvonne Abongo. Kakibwanyoga koda ema lokoga pacha. Kakimuloga wiya ema nyosoga denda mama. Mesha Kuoga imosona Austin Jarongo. Sama nindo tale kikayudo ni onge njao pacha. Adana teriga payo pwani. Jaber mama twende vacation Marekani. Wakina Obama anaeri jaber mama. Ounga paro gike pesa Endageni jaber mama. Imosona Penina anaeri jaber mama. Ken Salesman Kendageni jaber mama. Timbe moko na weyo nyamara. Tinda lamoga nyere osiepe moko na weyo ga bebe. Tinda somoga muma ole moko na weyo nyamara. Tinda wachoga dieri mama. Kevin imosona Mercy Team United. Nitakacho kuomba tu mama, tuchunge watoto wetu tu baby, tulinde na familia yetu tu mama, tufiche na siri zetu tu darling, wasije wakatucheka tu mama, na mimi nakupenda tu darling. Ni wewe asubuhi, ni wewe usiku, ni wewe, ni wewe Elvis Nyochola, ni wewe asubuhi, ni wewe mchana, ni wewe usiku, ni wewe Freddy Jakadongo, ni wewe Odero Min Masi, ni wewe tu mama, mama, ni wewe tu baby, baby, dongi ngayo na heriga mama, mama, ana heriga pile mama. Wapi Mbom the Prince. Imosona Fofona Bangali. Yeah. Komesa Mirumba. Sound City Studio. Mami yo yo yo, mami yo yo, mami yo yo yo, mami yo. Donga eri, Anna eri, Joseph Goto Wondi, Jogo Wondi, Jopesa go Wondi, Wondi Weya, Jogo Wondi, Wondi Ringa, and Donga Singo, Kanawe. Eri, Mama Eri, Aunt Donga Eri, Dongingeyo, yeah. Glen Ramogi, Wapi DJ Kolo, Imosona Stella Brenda, ex Japan Udodongo, Imosona, G-Time Unix, Mano Super Producer, Martin Ajigo Wodadori. Nyamware Imosona. Across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich makamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru Guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on Viusasa.com or dial *487 *3#. Kitume mowa kelonu otenore endhadhu magi kawa kikogi makare yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Tabaro King. Sango nini baliko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwenda ya motema nawe ni fidelité. Masema na chake nyakuro Jwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar boda boda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi, kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar siling 500 kende. Di *487*4# mondo mi yud bima boda. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa game za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro Jwang oyawre machiegni wantiere kar kawa koni gigo mabende waluwo odiochieng' makono maloso chal mar fwambo iwacho kanyo ni mago ema moko bende mantiere chenro mar mbaka oromo. Koro nyaka giko ang' akelo ni chal mar fwambo kaachiel koda ka twak e chenro mar mbaka oromo. Luonga ni Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango wadonj ka koro achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo. Warango kanyakwar Jwang odiochieng' ma kawuono ma en nonro ma itimo kacha kata ka gin wechego bende mag apedha mano ma itimo kanyo e nyandwat mar piny Kenya to en nyandwat no mar Hoho mar Okak kata gwenge mag North Rift ka wantiere kacha gwenge mar Samburu bende odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni jatend migawo mochung' ne wechego mag omea mag arita mano Kithure Kindiki bende nitiere kanyo mondo mi oteme romo kod jodito e sekta no mar arita mondo one ni adieri arita kwe odok e yo makare mano ka gintiere kanyo e county no mar Samburu. Ochopo kata gi apisas mopogore opogore mag arita mondo ne ni adieri jokuo mag jamni mapono nitiere kar kacha otiek gi chutho. Wantiere kar kanyo koro mag Jwang' mineno kanyo en registrar maduong' mano bad sirkal no mano mar doho ma pacho kae mano kama ka intiere e doho ma pacho ka mano Ann Amadi. Aguch bengi mag Ann Amadi kod wuode Brian Amadi kaachiel koda jomoko ariyo olor ka itudogi kata kod mibadhi kata yore mag yudo mula mulano mabende iwacho kanyo oyude e yo moro ma ok ni kare. Mano iwacho ni kanyo wach matude kod mibadhi machalo kamano mabende koro sani nonro pod dhi nyime. Mano Ann Amadi mano mar doho ma pacho kae kata ma judiciary mabende itudo gi weche makamago. Kamachielo jakoro magi pith mag yiende jiwo pith mag yiende odiochieng' ma kawuono koromo kanyo saa 4 mar okinyi wadhi bedo kanyo ka wayudo kama jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi kama odhi bede. Odhi bedo kacha Njoro, mano Njoro University, mano kama odhi bedo kar kacha. Mage e alwora gwengego. Kiwacho ni pith mar yien, iwacho ni gimotimo kawuono en mana jiwo pith ma kamagi. Iwacho ni kacha Njoro University, mano nyalo bedo ni e alwora e gwenge gi duto manya bedo kacha mar Egerton kaachiel koda ka e gwenge mamoko mantiere kanyo e kaunti ma Nakuru. To bende gino ma gigeto yudo kar kanyo en ni ojiw pith mag yiende, ka gidhi pidho yiende mathoth ahinya kanyo koromo saa 4 mar okinyi. Chenro machalo kamano bende nitiere e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyakach, kama ikonwa kanyo gi jafwambo magwa mantie kaunti ma Kisumu ni chenro mag pith mag yiende bende dhi nyime kanyo. To alwora mano e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyakach, wacho ni odiochieng' ma kawuono gidhi bedo e skul miluongo kacha ni Rarieda Kokech, Rarieda Kokech Primary School, mano mantiere kisekalo Katito, chiro ma Katito, mago mayudore kacha Nyakach. Gidhi bedo kanyo ka gitimo nade? Gibedo kacha ka gintiere gi bad migawo machielo bende mantiere migawo mar alwora kod mano mag rito bunge ma pacho kae, mano forestry, mano State Department mar Forestry. Gidhi bedo kacha e project no ma dhi bedo ni giyawo ayanga miwacho ni Kisumu Greening Initiative, ka gidhi pidho yiende moyawo kacha 20,000. Mago bende waluongo odiochieng' ma kawuono ibede kod ng'eyo ni weche mage madhi bedo kanyo kawuok kotenore kod pith mag yiende kaachiel koda ka jiwo alwora makare kata alwora maler ka iberogi e yo makare, mano ka gintiere e gwengego ma Nyakach. Odiochieng' ma kawuono bende, nyakora Ramogi Jwang', wach machopono en ni governors dhi bedo kacha karomo, mano Council of Governors gidhi bedo kacha ka giromo buore Nairobi kar kae, ma bende gidhi bedo kanyo ka gitwak gigo mopogore opogore, mano moting'o kacha pok mag omenda madhi e counties mopogore opogore, ng'ur margi osebedo mane. Kaeto bang'e ne giwacho kacha ndalo 14, bang' ndalo 14 onego bed ni gidhi e ng'anyo. Nyaka sani chung' margi ochopo kanye, kaachiel koda ka loso e weche moko mawacho ni tudruok kod migepe ma opogore opogore ahinya, mano migawo mar thieth, mano kochopo e chenro mag neno ni adieri chenro mag thieth e counties bende oriembe e yo moro makare kata kinyalo tagi e yo moro makare e gwengewa mopogore opogore. Mano bende waluwo ni nyakwara Ramogi Jwang' wakoni kanyo koromo iwacho ni koromo saa 6:30 ang' gibedo kacha Delta Corner mantiere Westlands buore Nairobi ka mondo mi gichiw twak ne ute fwambo ka gichiwo chung' margi machielo. Ang' gin kacha e boardroom bende mano mar mantiere orofa mar 11, mano mantiere Delta Corner mantiere Westlands buore Nairobi. An Waiguru jakom mar riwruok mar governors bende ang' ni kanyo ene mang' ochiwo twak e logi kaachiel koda ka jokombe mantiere komiti mopogore opogore e duolni mar governors bende ang' warango kacha ni nyaka sani gichung' kama chalo nade. Nyaka sani nyakora Ramogi Jwang' kaneno kar kanyo rito ler e kinde ria, mano bende wadhi bedo kacha ka warango ahinya e kaunti ma Kisii. Jafwambo marwa e kaunti ma Kisii wacho kanyo ka nodhi bedo kacha gi menstrual health hygiene e kaunti ma Kisii. Oluwonwa e yo makare kendo ang' omiwa report bende e yo mopogore opogore kanyo ka otenore kod chal mag wechego mag fwambo mano matimore e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono, weche manyien mag migago ka gi kacha kod mano bende mar ang'ich welo. Nyakora Ramogi Jwang', mago kod mathoth pod waluwo ni odiochieng' ma kawuono kama moko bende wayudo sa osekalo kanyo dakika 16 tok saa 3 mano mar okinyi, kendo ka waduogo waduogo kod twak to kete mana Ramogi TV ni mar weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo kod mano mar oyimro odiochieng' ma kawuono ma chieng' tich abich dhi biro ni achiel kachiel mondo ibede kod ng'eyo ni gik mage matimore e alworawa kacha. Mano ema kelo e giko mar chenro mar Mbaka Oromo. An kawuok aduogo kae kod twak MCS ywago ang'o. Mano wantiere gi twak odiochieng' ma kawuono, wabede kod ng'eyo ni chal mar wach osechopo kanye. Wenda osechopo kar kae MCAs mantiere e kaunti ma Nairobi, mantiere e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Migori, wantiere kodu mana mondo mi akoni welo gi dhi bedo joma chalo nade. Wadhi bedo kacha kod MCA ma North Nyakach, mano ka wantiere kar kacha kod Tom Nyaoke, mano osechopo e studio kar ka. MCA ma Lindi, mano Ochieng' Jera, osechopo e studio kar kae. Kaunti ma Kisumu wadhi bedo kacha kod MCA mar Market Milimani Ward, mano Seth Kanga, wadhi bedo kode achiel kachiel. Kaeto e kaunti ma Migori wadhi bedo kanyo kod MCA ma North Kanyamkago, mano George Omamba. Kik idhi mabor nimar bende ka wayudo thuolo mar tude achiel kachiel kod speaker mano mar od bura ma e kaunti ma Nairobi, mano Honorable Ken Ng'ondi, bende ang' waloso kode achiel kachiel ewi twak ma kawuono ni MCAs to giywago ang'o, dwaro margi en mage. Ka wan wawinjgie to in bende nyakora Ramogi Ajwang' kama intiere e ot kacha, wayawoni thuolo, miwa pachi, SMS wa en 2 3 6 0 0. Osara, dongruok, budget, weche mage mantiere kar kae. Kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar ma okew nyaka Sango. Mbaka oromo koa koro damaki kacha. Wadaromo to wadhi mana kode ng'wech wech kotieko. Tang' walore odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich. Doge ber. Kik idhi mabor. Ket mana Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, Wuod dhano biro hodhowa. Aye, aye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Onge gima diloya. In ema iduoka chien serious. Ka Nyasaye nyalo konya maduoka e kijana maduoka e gweng'wa kuma naaye. Ok apar ka anyalo romo gi nyako machal kodi kama. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich sa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre sa 5 okinyi nyaka sa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Wela winya dago nyathigi karo nade. Mae e chenro makeloni gigo mamit gikeloni weche mamolo e pacho ka Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. gi mawuok e pinje maoko Itoni kia ka to koro Paris. gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani, winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakora Mokajwang' machiegni okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber, tarik 19 dwe mar 5 higa mar 2023. Arwakni machiegni, bed kodwa nyaka giko e chenro ni mano mar Mbaka Oromo, kama koro bende wadakoni gigo mopogore opogore mosebedo kata katimore Nyakora Mokajwang' nyaka sani. Paro nitie ni koro ero kapo nono idhi med chenro, iwacho ni kidhi chwal dongruok e counties ma opogore opogore. Mana kaka koni e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono, governors dhi bedo kata ka twak kod ute fwambo kod jo Kenya ka gichiwo chal mar wach nyaka sani kama gichope. Iwacho kacha kotenore kod singo ma sirikal mamalo bende nomedo mana chiwo negi ni nyaka sani gik moko osechopo kanye. Okinyi ma kawuono Nyakora Mokajwang' wada twak kod MCAs. Wada penjo gi e kacha ni giywago ang'o. MCAs kata gima gidwaro en ang'o ma gidwaro hie hie. Iwacho ni kacha nitiere chenro mopogore opogore. Budget, mondo mi olos budget e assembly. Bende osebede ka kinywako MCAs mondo mi onywak MCAs e chenro mag loso budget. Tiende en gi gino machalo nade, pek kata yot mane manitiere mondo mi onywak gi chenro machalo kamano. Kamachielo bende wada penjo ka sani MCAs duto mantiere counties 47 duto koro kwayo mondo mi omede gi osara. Wacho ni jowetegi mantiere sirikal mamalo mag jood bura bende yudo mana osara kendo gintiere gi kiti magi. Ang' kono odiochieng' ma kawuono paro mar bedo kata gi ward fund bende en gimoro man gi chung' moro motegno, to gimbe giwacho e yo machalo nade. Iwacho ni kinde ma imedo osara, osuru bende koni sirikal mar Kenya Kwanza medo mana neno e yo moro makare kaka wanyalo nene okinyi ma kawuono. Ang'e ni an gi welo odiochieng' ma kawuono, MCAs mawuok Kaluo, mawuok buor Nairobi kar ka gi kuonde ma opogore opogore. Nitiere mano ma bende wanyalo bedo kacha ka warango wach mag MCA. Mano ka wantiere kacha achiel kachiel mondo mi warangi gigo mosebedo kacha. To kata kopogore kata gi gigo matimore ga e toke kacha manyalo bedo ni maka cuts mag MCA, maga jomage county assembly, nitiere duol mag MCA ma bende noloso kacha e kinde mokalo. Ang'e ni ang' wayude thuolo mar loso kodgi kendo mondo mi wawinjgie bende achiel kachiel. Antiere kae kod wendo e studio ma Nairobi, studio ma Kisumu kod studio macha ma Kisumu kod mano ma Migori. Mana kaka nasekoni kar kanyo. Sani koro oda mana rango achiel kachiel ni welo to koro oyude thuolo bende mondo omosie oganda Luo. Ka ang' achako gode wacho ni ka gibiro dala to jadala bende nyalo kuongo mondo orwake welo. Mabrono bende owuok e counties mamoko. Kiny ma kawuono antiere ka kod MCA ma Lindi. MCA ma Lindi mano Ochieng' Jera. Ochieng' Jera arwaki ni machiegni oyawre Nairobi ochiewe yo machalo nade? Nairobi ochiewo maber. Piny okwe. An kama kawaida ji wuok oko dhi menyo. But wacho ni Nyasaye oyawo nigi yore ma kawuono. Ng'ama wuotho oko, Nyasaye ogwedhe. Piny to ok rach kawuono. Erokamano ahinya. Kiwacho ni piny ok rach tiende nang'o? Mano bende ang' waduogo mondo mi warangi. Kama chielo bende nyaka romo gi jowang' antiere kae kod Nyaoke Tom, Mheshimiwa mano jaod bura ma North Nyakach Ward. Arwaki ni machiegni e studio mar Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano, aduoko erokamano mang'eny kuom rwakowa e studio odiochieng' ma kawuono. Akelo mos makende mowuok North Nyakach Ward. Wachiewo maber, mak mana pod watemo neno kaka wadhirore kod oula mang'eny manyocha oketho gigewa moko. But ang'e ni Nyasaye nitie dhi ng'adonwa rieko kaka wadhi timo. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni bende Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wacho ni ka warango chenro mopogore opogore, we adhi bende Migori County. Migori County antiere kanyo kod Mheshimiwa George Omamba. Oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ka in kodwa achiel kachiel ka iwuok e county ma Migori. Mano jaod bura kata MCA mano ma North Kanyamkago Ward. Oyawre machiegni mamba koromo e Ramogi TV. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya. Wa mos akawo odiochieng' okinyi majaber mondo amos ogandawa mondo anyisgi ni wachiew maber North Kanyamkago kendo wachiew maber Migori County. Challenges matindo kon gi koni mag nam aoche mopong' mahinyo parts of some sub counties ma Migori, but we are good to go. We are here, we are good to go. Thank you. Erokamano ahinya mano George Omamba, mano MCA mantie kacha e county ma Migori. Wada mana chako twak. Twag ni bende wada ni wachaka achaka kodi kanyo e county ma Migori kae to aduogo e studio kar kae. Nyaka sani mano kawuok ikora kanyo ni ka iwinja koro nyaka sani George Omamba inyalo mana leronwa sani paro biro mopogore opogore. Wada mana chako gi kama pek mar wachni nitiere. En ang'o ma timore? Paro wuok ma okikore. Ka koro sani iwacho kanyo ni pok kata jiwo omenda ma MCS yudo ka paro wuok e mopogore opogore. Omed osuru koni iwacho ni ka okal budget ma higa manyien kata hik omenda manyien koni MCS be dwaro mondo omedgi osara. In ichung' kama chalo nade? Tinyalo wacho ang'o ewi paro machalo kamagi? Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Wach mar MCS dwaro nomed msara ni en wach ma ataneno no ber. To the way ma obedo brought go up, especially kata un kaka jo media, ema miyo owuok e yo moro ma ng'ato nyalo paro ni koso ben wadwaro gimoro mohewo lwetwa ting'o. I want to confirm to all of us here ni personally asebedo a member of county assembly. I have had a privilege ma jo thurwa ma jo North Kanyamkago no oyiera 2013 kendo ne gichako giyiera 2017 kendo nyo gichako giyiera 2022 kendo ang'e ni pod gibiro liela kwadhi mbele. To so ma keta e situation moro mar pimo sembe gi nyamin. When kane okwongo yierwa 2013, adwa confirm ne oganda wa duto ni pesa mane ichulo MCA 2013 is the same money ma kane wadonjo 2017 ema ne ichulo, is the same money ma kanyo wadonjo 2022 pod ichulo. Economy mar country idho odiochieng' godiochieng'. Gik manie lwet jomoyier, especially e lower level marwa mar MCA ni, gik monego gi handle ni malo kabisa. Kaka dwa wuoyo kodi sani, an achiew e ward na. Agogo mbaka, nitie needs mopogore opogore kon gi koni. Nyathi dhi skul, ng'ato kwame e mochari, ng'ato kwame e osiptal, ng'ato notimore kia nade. Gigi yudowa nikech wan wachiew e gweng'. Well, ok wawach ni mondo omedwa pesa mondo wa handle go gigi, but economy has seriously gone up. Ma onge kaka inyalo timori gi ng'ato. Let me ask you, kata in ma de ibed MCA kawuono, to ng'ato biro dalani gokinyi sani koting'o nyathi moro e lwete, nyathini oriembi, to in bende obiro iri mondo ikonye. Kona, idwa timo nang'o? Donge an chuni ni ema iwinjo ni o MCAs nwayiero to gilal ok wanegi, wan kata wamanyo gi mier to ok wayudgi. The heart is willing, to soul is very weak. Yeah, so wawacho ni ok de umiwa gimoro mowinjore gi positions mwa handle. You get the point. Come on. And it's about the law. Ere kaka jo MPs wa ichulo? Ichulo gi some percentage of the president's salary. Wambe wawacho ni to kare ok uchulwa some percentage of the governor's salary. This is the issue. This is the issue. Yeah. So aparo ni mano e gima members across wacho. Kendo wang'eyo ni ngima to osebedo matek ne ji te. We are also aware ni government medo taxes. Koro burden ni kuom taxpayers, including ourselves. Kamano. Ero, But what we are saying, can we get some percentage moromo gi positions ma Nyasaye oketo wa mwa hold sani? Thank you. Erokamano ahinya mano George Omamba jaod bura kata MCA mano mar North Kanyamkago ward mayudore county mano ma Migori. Nyaka sani nyakwara Ramogi Ajwang' nitie paro mopogore opogore mantiere kar ka. Aduogo e studio ma Nairobi kae, kaeto e studio ka antie kodi kae. Ang' adhi e county ma Kisumu ka ang' omiyowa pache mokwongo ka ang' okonwa bende kaka osechopo e studio kinyi ma kawuono. Kata kamano ikona kanyo ni Seth Kanga jaod bura ma Market Milimani Ward osechopo e studio ma Kisumu. Ochieng' Jera, tarik 5 mano dweni mar 5, MCAs nochiwo ultimatum kata negichiwo notice margi ni wadhi bedo gi ng'anyo kata wadhi chungo chenro mopogore opogore e county. Ponono gik mwadwaro gi pok olose. Jok mage monego bed ni lose. Gigo mudwaro kacha nitiere kacha mawacho ni chudo e yo makare kata mano mawacho duoknu osara maru obed e yo moro makare kaluwore gi tich ma utimo, kaachiel koda ka duoko allowances kata pesa ma balang' ma imedou e wiye kacha e kinde ma untiere kacha e od bura maru, kaachiel koda ka atamalo 30 moro nitiere e wiye kae wacho ni en osuru ma ijuogo e wi nyamburko kata omenda mar nyiewo nyamburko ma imiyou kata mano mar car grant mago mag MCAs, kaachiel koda ka loso gino mawacho ni Ward Development Fund. Odiochieng' ma kawuono tarik 19 e odiochieng'no ma ogik mar 14 mar ultimatum machalo kama are ne chiwe. Nyaka sani gi gima odwaro gi kama Kenya nitiere okinyi ma kawuono. Bende gidhi kanyachiel koso achiel oringo ng'wech ahinya okalo kama Kenya ochope sani? Mokwongo, adwa wacho ni kaka owadwa George MCA ma Kanyamkago wacho ni ni kane ochako 2013 nyaka kawuono mshahara pok omedore. E yo mayot, wachne ni mshahara mar 144,000 kipogo gi ndalo 30 idhi yudo machiegni gi 4,800 odiochieng' kodiochieng'. MCA e jatelo man machiegni gi japiny kacha maromo gi japiny pile pile. Kaka owachoni ni, ni samoro ng'ato nigi tabu mare machando wiye matek kabisa, obiro dhi ir MCA. Penjri ane ni ka ji adek odhi od MCA odiochieng' kodiochieng', otiyo gi pesa adi? To seche ma koro ok okonyo ng'acha, to ng'acha nigi tabu ahinya, odhi kanye kendo? Onge. Gima MCA kwayo ni, ok en MCA kende makwaye. Kidhi daktache, jotich sirikal, ng'ato ang'ata ywak ni mondo medgi haki margi. Lakini koro rangane kor MCA. E kaunti ma Nairobi, achung' ne kaunti maduong' kabisa e Kenya kae, ma pesa mwachoko odiochieng' achiel ok en pesa matin. Kikwano odiochieng' nyaka rom ndalo 30, pesa ma kaunti ma Nairobi choko, mshahara miyo onego bed ni imiyowa kata didek kaber. Wachoko in terms of billions. E choko mane ber mogik e dwe mar achiel nochok 15 billion. Ne wakalo nyoro supplementary budget to waketo geno maduong' kuom jochok osuru nikech ne wayiero ng'ato man gi lony maduong' manyalo miyowa konywa choko osuru maber. Mwarango go choko bilion 20 koromo giko dwe. Pesa gi inyalo yie choko pesa maduong' kamano ne county to pesa mimiyi mar dongruok en milion 17 e higa. Inyalo yie choko pesa maduong' kamano ne county to mshahara mimiyi e odiochieng' achiel 4,000 gi wiye. Mae mamiyo ng'ato kech kayo, jopiny kech kayo, kata donjo e paro maricho mar chamo mwandu mag jopiny. Ichalo ng'ama oro ng'ato ni gwen gi amiyi pidhna, en to iwe kech. Kiduogo ibiro yudo ka gweno go te ochamo te otieko. Omiyo MCAs noromo dala ma Nairobi, KICC, through jotelo mane wayiero, mwawuoyo mwawacho ni beduru ane piny. Ok en wach mar mshahara kende, jogi koro dwa kete mopogore. Ne wawuoye namba achiel e medowa pesa kaka jo od bura matiyo kaka wabunge. Tij mbunge e tij MCA levels mopogore. Mano achiel. Ne wawuoye e wach mar medo pesa mar dongruok. Nikech e piny masani, komiya e ward mara milion 17, inyalo gero ang'o ma jopiny winj ni ah, ng'ano otiyo maber. Ne wadwaro mondo kaber to e ward ka ward omiwa milion 50 ma ka wachako gero gik moko kata ka en keto taya to moko be iketogo nyaka drainage to moko be iketogo nyaka osiptal skunde inyalo chako gero ECD matindo tindo gi to ka koro omiyi 70 million to niluongi ni mheshimiwa waketho nying mheshimiwa nono. Kane wan KICC kaka wabunge nwang'o pesa mar gari ma ka gidhi e bura to gidhi e wang' saa nikech gin gi gachegi e kaka MCA nigi haki gi ratiro mar nwang'o pesa mar gari. Wan iketowa ni imiyowa pesa mar gari milion 2.2 tigole 30%. 30% mar 2.2 million en 600,000 gi wiye. Matiende koro wegi milion 1.4. Idwa nyiewo gari, idhi nyiewo pikipiki koso inyiewo tuktuk midhi go e od bura. Magi gik ma MCAs wacho. Ang'o miyo jogo tiyo kodwa mopogore? Ka wabunge imiyo pesa to ok ng'adgi tax go. Ang'o miyo wan ting'ado taxes? Mae gima MCAs wacho, ok giwach mana mshahara kende. Gini iye duong' to mak mana ni joma ng'eny oketo pachgi e mshahara. To bende mshahara no bende wayiego nikech pesa mwachoko e odiochieng' achiel Oromo konyowa e pesa mar dongruok, oromo konyowa e pesa mar mshahara. Nikech king'iyo, gavana chamo 924,000 e dwe achiel. Iyudo ka chief officer ma an mabiro apuodho kendo awacho ni dhi chak tich, mshahara mare dhi 300,000 400,000. In to mshahari mari 100,000. Ere kaka odhi luori to in ni ipuodhe? Clerk man madhi e od bura kaka jakom mar deputy chairman mar culture, kang'ise notim kama otim kamae, mshahara mare hingo nyaka mar MCA. Koro ang'o miluongo ni mheshimiwa kar luongo clerk ni mheshimiwa? Mago e gik mwawacho mondo ketwa e ratil mar jotelo adier. Yeah. Erokamano ahinya. Kiwacho ni ratil ni, en bende ratil machalo nade? Akele twak Tom Nyaoke, mano MCA ma North Nyakach Ward. Nitie chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Omenda ichoko gi county. In kaka jatelo intiere kar kacha. Iwacho ni omenda ma ichoko kar ka, osara ma iyudo en osara mabiro kaluwore kod osuru ma jopiny bende ema ochoko kata ojuogi e gigo mopogore opogore mantiere kar kacha. Kiwacho ni osuru osara onego bed ni imedo mano mag jood bura mondo mi gin bende gibed e rang'iny mar jood bura mamalo kama gintiere e gweng'u kata aluora mari kama intiere kar kacha. Idware atamalo maromo nade? Ka iwacho ni sani ward kata gino ma ukwayo mondo ubed kata gi milion 50 e ward ka ward. Nyaka sani omenda maromo nade ma po nono ward ka ward yudo ma koro dwa ni mondo ochop nyaka milion 50? Erokamano ahinya. Aparo ni adwa mana kawe kuom waheshimiwa mosewuoyo. Taparo ni kama ne koth ochako goyo MCAs en kane ochak loso katiba constitution mar 2010. King'iyo history no maber, iyudo ka jok mane obet mane loso sheria ni ne gin MPs bende ne plan dhi bedo governor, moko ne plan dhi bedo senators, moko ne plan mana bedo MPs. Omiyo kane giloso gini, kane ilose sheria, kane ilose at the very beginning, niyudo ka joma ne dhi bedo senators notemo keto very relevant points mane gidwa ni odhi obed considered ka gisebedo senators. Governors bende noloso margi kamano. Unfortunately, ne ng'ama councillors mane onego bed ni bende imanyo duondgi ndalono ne ok oriwe gini. Koro idhi yudo ka governors nodhi oloso margi maber, osara olos maber, dwaro margi nodhi oket kare maber, jo senators be notimo kamano, and then wach mar MCAs ne onge ng'ama ne wuoye kata achiel. Omiyo gima wawacho sani kaka MCAs, ok wawach for mana marwa kendwa, to wadwa ni gini mondo olosi for posterity, ma kata MCAs madhi biro bang'wa yudo tich maber. In fact, gik mwawacho sani onego bed ni jopiny bende ng'iyo matut mondo mi miwa support gini kaka odware ni, nikech mbele kacha you never know, jok mowe chien bende dhi bedo MCAs. Tadwaro ni kata ka adok dala to MCA na mara matiyo nigi pesa mar development, mata kata ka nyise ni gima kama kama wadwa ni mondo otimre, to wang'e ni en gi allocation makare monyalo timogo development. Development allocation masani depends on the executive. Ginyalo amua kata mamiyi kata 3 million e ward mari for development for 1 year. To giminyalo timo onge. Nikech they are the people, it is controlled by the executive. Medo osara en gima kare sani kinde mantie. Medo osara en gima important. Kendo gima anyalo wacho ni I'm sure ni kata jopiny mawinjowa sani. An achako yudo simu saa 11 kogwen. To onge mar mos ni mosa jatelo idhi nade. Jatelo an gi problem. Problem chakore saa 11 nyaka wang' saa 6 otieno. Ma in fact king'iyo kata ikawo simb MCA ting'iyo the logs, the call logs, ting'iyo kata M-Pesa transactions, idhi yudo ka watiyo almost gi triple the salary mimiyowa. Ma mano jopiny are aware ma ok ginyal tamore. That is what we are doing. Omiyo salary mar MCAs onego bed considered. Not only for us, but even for future Onyalo bedo ni en priority masani. It is not, nikech kata wawacho ni ok en priority masani, but the priority mar jopiny is going on. Kata seche mwawuoyo ni I'm sure ni katieko ni pod gibugo simu. Jatelo ariti osiptal. Adwa ni tim gima kama kama. Mano gima nyaka dhi adhiya mbele. Erokamano Concurrently. ahinya. Waranga ne county ma Kisumu to jo Kisumu ochiewo e yo machalo nade? Antiere kae kod ja mano MCA ma Market Milimani Ward. Entiere chuny boma ma Kisumu kacha. Iwacho ni en makoro entiere CBD kachiel Milimani donje chiro ma Kisumu kar kanyo en emotelo e kar kacha. Seth Kanga oyawre okinyi ma kawuono Kisumu chiwo yo machalo nade nyaka sani MCS kwayo kata mondo mi onywandgi e chenro mag loso budget, chenro mag medo gi osuru onego bed ni irango osuru mag medo gi osara onego bed ni irango kar kacha kaachiel koda ka miyogi sitting allowance monego bed ni iduoko. Nyaka sani chal mar wach en mane? Amosi no yawre kendo machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano oyawre Cleophas kendo mosna colleagues ga mantie e studio kanyo Chieng' Jera, Nyauke Gomamba kendo Kisumu chiew maber kabisa. Awacho ni anto apogora gi owetegago e paro nikech king'iyo an asebedo MCA koro ma term na mar ariyo and sama nawuok e MC nawuok e tich manatiyo kadhi chung' MCA nang'iyo msara madhi chamo kanyo to bende ok ang'iyo msara ahinya na jopiny dwaro ni mondo adhi atinegi. Koro asebedo higni ket 5 kendo nyocha chako piny oyiera higni 5. Gima timore sani e Kenya ka Cleophas en wach mar the high cost of living. Kamano. Ma japiny mawuotho ni modak kata e mtaa mongore kaka kama Ochieng' Jera o represent odak matek ahinya nikech osuru ni malo. Medo msara ne MCAs nyiso ni imedo ne japiny osuru nikech kama sirikal dhi gole pesa no machulo MCAs onge japiny ema dhi ng'ado osuru. Tineno ka sani wan kaka jo ODM kata kaka jo Azimio la Umoja nyocha wago koko kwatimo maandamano ne high cost of living ma one of the reasons momiyo los the bipartisan committee en ni mondo ging'i dhi weche mag high cost of living kaka living cost of living nyalo dok piny mondo japiny oyud nafuu. To ka koro wan MCAs be kendo chak wacho ni yani mondo medwa pesa to sama nyocha idhi assembly nyocha ing'e ni msara midhi chamo en ma gi ma. To gima duong' monego watim ne jopiny ni en jopiny mondo oyud thieth maber e osiptande, jopiny oyud yore, jopiny oyud pi maler. Emomiyo kama riwore kodgi en pesa mar development cha ma iluongo ni Ward Development Fund. En ema onego obed increased nikech japiny chandore mondo japiny oyud development. E sama wuoyo kodi ni japiny kata kaka thiedhre onge to MCAs mineno wuoyo kanyo kata adek guchiel guchieng' jera Ochieng' Jera no ok ang'e nyalo wacho weche ainago nikech sani en kothuo to en gi gimiluongo ni comprehensive health care mithiedhe athiedha nodhi kata Nairobi Hospital kacha tithiedhe to owuok odhi kuno. To japiny mawuotho gi tiende ni to en kata kodhi e osiptal to kaka thiedhe onge motiyo gimonego waduong' monego watim en ni onego wa increase funding e osiptende wage mane alworagi. Magi gik monego wami priority sani e kama uchumi mar Kenya koro nitie to ok en medo salary. Medo salary kidwaro salary mang'eny to you either resign mondo idog e tich manitiyo chon ka tijno ne ber to ok ni biro e MCA kisebedo e yieri MCA korka iwacho niya ni tijni ok ber omedwa msara. To gir tij mar jopiny en ni savo jopiny and you are a servant of the people. Omiyo gima duong' onego waket mbele en ni wang'i kaka counties wagi inyalo mede pesa atamalo mimiyo wacha obedo matin mondo obed increase mana kaka jakom Raila Amolo Odinga ne wacho mondo okete 35% cha mondo wa increase pesa e weche mag thieth e weche mag ndara e weche mag pi maler pesa mar ohala wami jopiny pesa otim go ohala pesa mag pur alworawa kaka mar Lake Victoria ka wan gi nam sani cage gine itimo cage farming mar fish e nam wanyalo increase no to wabedo gi ni food security koro jowa gi ok bed gi weche mang'eny to wach mar msara ma jopiny MCAs wacho ni omedgi msara nikech MCAs nikech MPs ichulo msara mang'eny ok wanyal timo makosa ariyo Nikech MPs ichulo maber kata president ichulo kata cabinet secretary kata CSS manyocha. Nikech Ruto timo makosa wan bende koro wadwa donjo e gigo. Omiyo an kaka ng'ama ochung' ne joma ket Milimani Ward kendo whip mar Kisumu County kendo wan kaka ODM wa believe in social democracy ni jopiny onego keti mondo oyud nafuu kimaisha. Omiyo wach mar salary mimedo MCA sani to aonge be emomiyo nyocha ok adhi e bura mane gidhiyeno nikech ok wanyal bedo ni wan noyiero nosavo jopiny to kwachopo ni to jopiny chandore. Nyocha Cleophas nyocha nawuotho Manyata chieng' moro tayudo ka mama mo nyithindo 3 wuotho e estate to giting'o nyanya achiel. Tapenjogi ni to ua kanye? Ni minwa oorowa nyanya. To nyanya ni en siling 20 nyanya achiel. Ere gima onego watim? Onego wang'i kaka wanyalo bedo gi food security mondo bech chiemo odog piny kapok wawuoyo e wach mar msara marwa. To gima nitiere kar kae Ka uchumi ose stabilize. Seth Kanga, nitiere kumoro kama dani mondo mi ilerwa kata kapok wawuok e kaunti ma Kisumu. Pek mar ngima to nitiere, oganda yiere kod mano. Osara, iwacho ni ngima ni kata kobed ni obedo matek, obedo matek ne jopiny to MCAs bende gin jopiny mantiere kar ka. Ma ponono gin bende ginyalo bedo ni giywak kendo giwacho ni pek mar ngima ni donjo nyaka e ofukewa mana kama gintiere kar kanyo ma ponono gidwaro medo osara ma kama. Paro ni duto kata kane ok ichopo e bura ma kama, bende isire e okang' machielo kata ni inyalo range e kinde mabiro mana kaka wasewinjo ka wuok kuom Tom Nyaoke ni kata ka en gima onego bed ni biro e kinde manyime to en gima onego miye paro moro matut podi. Ing'e gimomiyo ok anyal wacho ni mondo omedwa msara. En ni nyaka ing'e ni the baseline en ni sama imedi msara, usuru nyaka medi. To usuru ni raia ema dhi hinyore. Ka mondo bech mogo sani wa fight ni mondo odog piny. Nyocha ineno ka migosi Ruto wacho ni bech mogo odok siling 170. To bech mogo en siling pod en siling 250 kadhi mbele. Ka sani chak wakawo pesa wamedo MCAs, bende jopiny dhi yudo nafuu e weche mag osuru. Nitie gik moko ma nyaka samoro wang'i, wanyalo bedo ni MCAs ok chul maber adier. To what about the people mano elect wa? Gimomiyo jopiny biro irwa ka gidwaro pesa mar thieth kata pesa ma gichamo en ni pok waloso mikakati maber. Osiptal pok obedo maber, school fees pod is a problem. Omiyo pesa mang'eny onego waket e development. Ok msara mar MCAs. Erokamano Msara ahinya. no biro mbe achien ka koro uchumi Cleophas. ose stabilize, uchumi obedo motegno. Kamano. Nitiere kar kae, ang'e nitie paro ma opogore ma bende awinjo kanyo kawuok e kaunti ma Migori. Jojo Mamba, arwaki ni machiegni, inyalo mana miyo wane koro ka korinti nene e yo machalo nade. Wan, pod wan ka gi Toma Nyaoke, wantiere kod penjo bende mang'e maber ni Ochieng' Jera nitiere bath Tom Nyaoke ka bende ang' oduoki. Jojo Mamba, nitie gigo ma Seth Kango wacho kowuok e kaunti ma Kisumu. Inyalo medo nade osara, osuru, pek mar ngima gi ward fund? Cleophas, mano be Seth, mano be Mheshimiwa Seth koso oro representative ne. Mheshimiwa Seth Kanga mantiere kar ka, mano whip e kaunti ma Kisumu. Nikech Seth mang'eyo to ok napar ni onego okaw argument machalo kama. Look here. We adwa ni aket Seth owinje a few things ma relates to economy and how economy can be improved. Ting'eni Seth ng'iye very phenotypically. En moneno mbele ne kae moneno. Nikech Seth neno gini ka gima me MCA misara enyo voter na marapogi. Look here. We have we waketo a number of issues on the table here. Makata Seth maneno wuoyo no. The heart is willing. His heart is willing, so lema weak. Ebe kata di kone ni Seth kawuono timiyi million. To obiro ringo very fast kokoni thank you Lord. Ok apar ni nikech ka Seth ywago piny kama to dak asewinje kuma Seth odhi owache ni an ya abira abira ka tayudo ka kare misara ni 100,000. Koro 50% of pesa ni tadwa nodog ne jopiny kaka noywago jopiny kama. Adwa ni wabed gi a very sincere conversation. And this conversation en kama. We do not necessarily need to increase taxes to pay or to increase the salaries mag MCAs. I want us to give it an economic way of analysis. Why do you pay an MP 7 times pesa michulo MCA, for example? Why do you pay a chairman of a commission 8 times pesa michulo an MCA? So Seth, economically wang'iye kama. Ng'iyane jok michulo malo ahinya, then you balance with the other members manigi legislative roles by saying ni kachulo MP 7 times, kare I can even reduce the amount machulo this MP even to 5 times, so that we not necessarily bring the MCAs to an equilibrium point, but to a point that is closer to equilibrium. Mae gima wawacho. Why do we have a CAS paid 10 times than an MCA? The number of the CAS is almost 100. So, Mheshimiwa, we look at it at that point. Reduce even the number of CAS, then reduce the amount you pay to them, then you pull down the MCAs to some point. That does not mean ni wamedo tax ma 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 mare nyanya manyata. Hapana. We don't need to do that. We can critically look at the taxation point. In fact, I am one of the MCAs that is against taxation mimedo kuom jothurwa. Nikech ngima ni malo. Let me ask you, Cleophas, and I want you to tell me this. A colleague is saying, ni wan kata kichulowa siling 12,000, to chulo 12,000, pesa omed mar development. So let me ask you, how are you going to oversight a governor machamo chiegni million to is under control of another 5 billion? Then ng'ato koni ni chula an MCA 12,000 pesa odhi e development. Ma ema ni winjo ni a department is called, a CEC member is called, a chief officer is called to explain where the money has gone to. Come on. To nikech an MCA moro yuto ne ni piny, ibiro koni ing'e gine watimo kama kama, unajua koro ginegi, aya sawa sawa, okay, all right. This will affect the oversight role of the members of the assemblies. Aya, kiwacho kanyo ne odhi biro gi paro. Billion abich, I'm just finishing. Aya. I'm just finishing. Ok inyal kawo billion abich tiketo ne MCA timiye 10,000 ni ochamo to todwa oversight billion abich. Ma ema noket MCAs moko or other members gi lwedo moro ma an gidhi ginindo konchiel gi executive, thus interfering with the oversight role of the members of the county assembly. So overall, we don't need to increase tax to have money paid to MCAs. That's a very narrow way of looking at it. Thank you. Erokamano ahinya mano MCA ma North Kanyamkago mano mowuok kata e county ma Migori. Paro thoth ahinya. Japiny nitiere kanye sama uparo penjo machalo kamagi. Ang'e maber ni un kata kaka jotelo mochung' ne jopiny. Sa oseromo sa 4 mar okinyi, wadana ka oyweyo. To ka waduogo, Ochieng' Jera kaachiel koda ka Tom Nyaoke ka untiere kar kae. Ang' urange kaachiel koda ka kamachielo Seth Kanga ang' waduogo iri bende e studio ma Kisumu. Ndikonwa nyaka sani japiny nitiere kanye e chenro mag medo osara ne MCAs. Kiwacho ni ka grant dwaro 30% mondo mi oduoki mano e grant michiwo kar kacha. Bende MCAs te kawega koso moko ema kawega. Waduogo mondo wang'e mathoth kotenore kod tij MCA ka wantiere kar ka to nyaka sani dwaro margi, ywak margi gin mage. Saa ang'wen mar okinyi wakawo yueyo masani ka waduogo twak dhi nyime. Kete mana e Ramogi TV, chenro mar Mbaka Oromo. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, The offense you committed is looking too beautiful. you've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on Viewsasa.com or dial star 487 star 3 hash. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakwar Ramogi Jong waseduogo wantiere kar ka. MCS ywak ang'o? Japiny ni kanye gigi duto. Wantiere ka ang'o maber ni wantiere koda jopiny mantiere kor gweng' bende da miyowa pachgi. E kaunti ma Homa Bay nok wayudo MC mondo wabed godo kata e studio. Kata kamano pach jopiny e kaunti ma Homa Bay wadani mondo mi wayudgi ane achiel kachiel. Mano ka ang' wayudo kata Ali Abich mano e kinde mabiro. Akia ni ka ang' wabedo gi thuolo mar yude sani, ka ang' wayude e yo makare ang' waduog kata mondo mi watudre kode. Ochieng' Jera, iwinjo kaka MCS wetegi bende oseloso ywak manitiere. Kinde mage miketo gigi e ratil miwach ni japiny ni ka, an MC an ka, an be kumoro ajatelo, ajapiny, pek mar ngima bende donjona. Japiny iketo kanye e kinde ma koro MCAs dwaro osuru? Mana penjo mapenjo mokwongo. Saa kata kinde en sani mar mede ka nengo mar ngima pod ni malo? Koso nitie gik mathoth ma pod MCA nyalo medo rango moloyo chungo chenro mar timore e county nikech osara? Erokamano wadwa. Adwa koro mondo anyis jogi mondo o understand gima kama makosa nitie. Kamano. An japuonjre mar Raila Amolo Odinga to nopuonja gik mang'eny momiyo tinde anyalo sungora nang'eyo. Kama Kenya lwargo piny gi kama Nairobi lwargo piny gi kamoro amora en wach mar mibadhi. King'iyo e counties gi te, amiyi ranyisi. Samoro kaka Nairobi nyalo choko milion 20, tiyudo ni kar tero milion 20 te ma gichoko to gitero 10. 10 olal kamano. Kato e departments mag sirkal nitie moko ma matimo education, nitie matimo health, nitie matimo disasters, nitie ministries molos within the government e level marwa mawuoye mar county, we mar national government. Gima hinyowa duong' ni department go te kosemi pesa, gin be nyaka gitim mibadhi, gikwal pesa. Koro king'iyo pesa mikwalo e county ama e sirkal maduong', pesa go kopo nolor yo mar kwalogi, to oromo duoko uchumi mar Kenya piny. Oromo chulo MCA mshahara ma kata kodhi tiyo to tiyo chunye ng'ich. Mae ma nyaka watim. Mondo mi utime ka ng'idhi nyime, in kaka MCA in gi ting' e od bura kacha, kata mag timo nonro e komiti mopogore opogore mantiere e county assembly kar kacha. Utimo gima chalo nade mondo mi kata omenda ulor rode mag mibadhi mibadhi mantiere kanyo ma koro sani wacho ni ka ochul kata ka odin nyalo chulo MCA osachu machalo kamano? Mano gima bire. Awacho kama mokwongo ni nyoro ne wayiero ng'ama ochung' ne rango wach mar taxes e Nairobi County. Jal molony kabisa mosetiyo e pinje duto, pinje mang'eny e Africa gi piny mangima. Tije maduong' en ng'iyo kaka taxes michokogi donjo to kaka gitiyo. Awacho ni yake nachaka nuoyo. Ni a okwayo kaka MCAs Nairobi sani budget marwa monywa discuss en okalo billion 40 mwa discuss ma governor dhi manage. We mwawacho ni maybe dala kucha ng'ato discuss 5 6 7 billion. Nairobi kae wawuoyo around 40 billion. 40 billion ni komi MCA e ward ka ward milion 50. Sama odhi gero barabara ondiko nyithiwa tich. Sama igero osiptal ondiko nyithiwa tich. Sama iloso drainages indiko nyithiwa tich. Nikech tich ma onge to taxes medre. Ka tich oyudre ng'ato nyalo yudo gima ochamo e ot gi family mare. Emomiyo ni ka wago koko mondo miwa pesa mar 50 million ni mondo mi create tije e wards mawa. Penjri ni kaka sama MCA te nigi pesa margi mar development e ward ka ward. To ng'ato tiyo, ng'ato loso pi, ng'ato tiyo loso school, ng'ato gero osiptal, ineno ka nyithiwa nwang'o tije matiyo. To mano miyo uchumi bedo stable nikech ng'ato tiyo nwang'o mathin mathin mathin. Mano wach mokwongo. Mar ariyo, ma wuoyo wach mar corruption, mar mibadhi. Kochung weche mag mibadhi, ka governor obedo piny gi leadership mar assembly, koka executive to kod legislation koni, mwabedo piny mwaloro rode mag kuo mag pesa. Nikech ang'isi ni kwalo pesa chakre e choke e pap kacha. Ichoke to madhi e county dhi nus. Kosedhi nus, mime ministries gi be, departments gi moko be chak lal kamano. Mae gima onego bed ni itimo mokwongo mondo pesa mochoki kik lal moko. To en gima lit ni ikawo japuonj nopuonji nyathi skul to ok imiye mshahara. Nyathino kama dhiye onge, ke japuonj wiye ni kama chielo. Ikawo polis imiyo tich mar rito jopiny moko kawo nyaka pesa e bank to msache tin ema miyo chunye gombo kwalo pesa motero e bank go. Chalo mana gi MCA. MCA kimiye milion 50 notimgo development kamotiye timiye mshahara mar 12,000 ama 100,000, ibiro miyo MCA wiye wil gi tije to chako paro moko manono. Waket chike motegno e wach mar osuru michokoni, to ok med osuru. Waket chike matek e wach mar corruption, ma koyudi ni kwalo pesa tikawo chik matek kodi. Mano e yo ma biro konyowa e sirkandni. Kiwacho ni mano e yo manya bedo kar kanyo bedo kanyo ni konyo oganda. Ang'e nang'e mako parore kanyo ka nitie moro bende ma ang' idwaro mar medo ang' imede ka waseduogo. To sani bende ang' wadhi e kaunti ma Homa Bay mondo mi ka waduogo wawinj pachi kaachiel koda ka pach jobura duto man go kawuono e twak okinyi ma kawuono moting'o Seth Kanga e kaunti ma Kisumu, wan kacha kod George Omamba e kaunti ma Migori, Nairobi ka kod Ochieng' Jera kaachiel koda ka Tom Nyaoke. Koro sani adhi ir Ali Abich e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich wada tudore kotenore kod twak man godo okinyi ma kawuono. MCS ywago ang'o? Penjnwa ane pach jopiny e kaunti ma Homa Bay. Kae yudo jotelo kanyo, jopiny mantiere kar kanyo, medruok mag osara, gik mathoth ma bende MCS koro sani bende ywago, gin giwacho ang'o jopiny ma Homa Bay? Erokamano ahinya Cleophas, ayudi makare. Wabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kaendi kama wadabage twak kod jopiny kaluwore kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono kwang'iyo ywak ma MCAs e counties 47 osebedo kadhigo nyime pacho kaendi ka gidwaro meto mar osachgi kaachiel kod gigo eko mamoko ma giwacho ni nyalo konyogi e timo tijegi kaka owinjore e ute buche mag county ma sani koro nitie pacho kaendi. An kaendi kod jopiny nikech ing'eyo ni Homa Bay county kaendi wan kod wards 40 ma nigi MCAs magi ka weyo MCAs 40 ma bende MCAs mamoko mogwel ma yalo e od bura mar county assembly kaendi. Kendo neno ka romo mokwongo mane MCAs obedo godo e Nairobi, riwruok mar MCAs obedo go Nairobi, ne waneno ka moko kuom kata MCAs ma Homa Bay kaendi bende ne oriwore kod jowetegi e counties mamoko ka e ng'ur margi ma gidwa ni mondo osachgi omed kaachiel kod ng'iyo lwasi makare ma gitiyo godo kaluwore kod tije ma gitimo e ute buche mopogore mantiere pacho kaendi. Achiel kachiel wabago twak kod jopiny bochak gi nyingi ting'iswa ni ywak ma MCAs nigo ma gidwa ni mondo mi medgi osara kaachiel kod migepe mamoko ma gitimo. Bende ineno ka in achiel kuom jopiny Homa Bay kaendi, bende ineno ka maendi en gima nikare mondo MCAs omed osara kaachiel kod balang' mamoko mondo gidhi nyime kod tayo tijegi makare e od buche. Mokwongo gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay Town constituency. Mokwongo kadwa chako gi mokwongo devolution, mokwongo government, wan gi government moko support devolution. And one thing miyo chenro mag counties koro bagni matin. And another thing madwa wacho, another thing madwa wacho en ni ata adwa oppose MCAs wa mokwongo ong'eyo pesa mane gi campaign, ndalo mane gi campaign ging'e pesa mane salary mane gidhi yudo. How come ni ka koro isebiro osendiki to koro ilokori? Adwa nyisi ni pach jopiny kata dwaro mar jopiny nyaka come first because you are there to serve the people may represent. And actually king'iyo be mos gima MCAs watimo malich bende I don't see. And gima be nyaka ung'e jodalawa ni mae be kama wang'iyo godo. We are overrepresented. As you can see, kata number ma wan godo, we are overrepresented. Ma be budget kata economy modiyowa kabisa ni nyalo dok piny. Mana ka kata post moko mineno keti gi should be scrapped off. And I think ni kata MPs magwa are doing nothing actually because they gichamo close to 1 million shillings and gima gitimo ne jopiny malich ok ane. Kapok awe adhi ng'ama chielo, ineno ka MCA sani kodwa ni mondo omergi msara. Giwacho ni nitie gin ema gin e ground kama jopiny nitie. Be ineno ka dwaro margi mondo mi mergi osara ni en gima owinjore kaluwore kod tije ma gitimo, to bende kaka in kaka japiny bende ing'e tije ma MCAs onego bed ni timo e ward ma koro gidwa ni mondo omergi osara ni? Tij MCA en representation, legislation and oversight. And actually, kadwa wacho ni gima MCAs gitimonwa jopiny nikech wan gi shida mang'eny, gima gitimonwa jopiny malich onge, and I don't see the need mondo MCAs omed msara. Kane gi campaign ne ging'e msara mane gidhi chamo. Onego bed ni giyie gi msara ma gichamo no. Ka tek ni to resign. Erokamano ahinya. Be an ka kod moko kuom jopiny pod wakawo pach jopiny. Pachi en ang'o kaluwore kod twak ma wan go okinyi ma kawuono ka ichako kod nyingi? E, gi nyinga iluonga ni Michael Kojo Otieno, an jadak e Homa Bay kaendi kendo jakedo ne ratiro mar oganda. E, wach mar chamo mshahara ma koro sani ji wuoye mar MCAs omakwa gi buok ahinya nikech tij MCA en oversight, representation, appropriation to gi legislation. Owuoyonwa e od bura. Ong'iyonwa pesa wa mabiro koa malo e national government ni to en titiyo kode nade ka. Aeto oyalo be e od bura. Koro ng'enyne iyudo ka MCAs wa mwayiero ma wakawo ni tiyonwa piny kaendi ok timnwa tije mag oversight gin gitimonwa mana tij representation to gi legislation appropriation ok gitim nikech nitie jogo manindo gi executive in bed gi sleep in bed gi executive omiyo an gima nyalo wacho manyalo sisitiza ok ibi winjo ka MCAs ywak ne dongruok mopogore gi ywak ne pesa gi magi an ang'o momiyo giywak ne pesa gi magi chamo mshahara mopogore gi pesa mopogore gi dongruok gima onego bed ni mjumbe onego bed ni ywago ma represent ji en ni dongruok nikech sama ji omit dongruok eka wa bridge gimiluongo ni the gaps kidienje kama onego bed ni dino mang'iyo ni to oula modin gi binyal din gi ma mondo mi jopiny oyud pesa manyalo konyo wajumbego mondo mi omed msachgi nikech ok nyal bedo niya en oywak ni odwa nomede pesa omede pesa notimo ang'o nikech ng'ama ywak ni medo pesa nyaka bed ni nitie gimoro misebedo kitimo adier ma kata kong'i tiwacho ni gimichulo ng'ani ni opogore mokwongo daher mar nyisi niya en mjumbe en owuon ni ng'ama okawo mondiko ni represent e ward office odiyo gi mshahara ibiro yudo ka ng'ani kata mana NHIF gi NSSF mare ok ter to ng'ani to tiyo kode ofis msach ng'ani be tin en peanut en to dwaro ni msache mondo mi omedi adier osuru sani omedore ang'o momiyo e wach mar dongruok to ok wane ka giketo maino ni wan wadagi ok wabi attend sessions mag bunge ka dongruok ok otim to giyie sani giwacho ni sessions ok gibi dhiye ni nikech ok omedgi osara an adwa nyisogi niya e tij representation king'iyo kata mana e pinje maloka ng'ama chamo mshahara matin en ng'ama tiyo tij representation gi legislation e bunge ng'ama chamo pesa mang'eny onego bed japuonj onego bed daktari mathiedho ji nikech these people are involved e gimiluongo ni research adiera in itimo representation ok inyal loso panadol to ng'ato kawo time ne gi muda ka loso panadol jodalawa ere ng'ama onego bed ni imiyo pesa mang'eny nikech ng'ani be save life in to tiji en mana tij yalo an awacho ni MCA mofil ni ok dwar bedo member of county assembly oa oko pak virago ne odhi dala kidhi e bunge en representation kidhi e bunge en ng'iyo dongruok ok en ni omedi pesa Pod wadhi nyime kod kawo pach jodak e Homa Bay kae kaluwore kod twak ma wan go. Ibiro chako gi nyingi tinyisowa ni pachi en ang'o kaluwore kod ng'ur ma sani koro MCAs nigo ka gidwa ni mondo omedgi osara kaluwore kod tich ma gitimo e ute mag county assembly ma pacho kaendi. An nyinga iluongo Tom Odhiambo, ajadak ma Homa Bay County ka ei town ka, adak kamoro ni Salama ka. To wach MCAs ma githagowa ka malo kani, jogi akia ni gidwaro mana boka nikech nyaka ne waketgi pok girito kata 8 months. Ang'o ma gidwaro? Ne gidhi chamo salary koso ne gidwaro rito wa? Barabara ma giseloso ka ne, aneno ka Wanga loso barabara to keto mana signboard ne gi MCA. To ok aneno kuma MCA omi budget moro mar loso barabara. Ing'e ni jogo walo kodwa nikech MCA kaka iwacho wachne ni, kata ja media tiyo matek mohingo MCA. Ere kaka idwa ng'isa ni MCA mobedo abeda piny kacha cha ni en kosegone koro obedo abeda piny ma kata barabara ok odhi loso dwaro salary en mane? Kar medo MCA salary tafadhali wamedu jo media kata wamiu dakteche kata mwalimu. To ok jok moko mawinjo ni kia MCAs. Ne gidhi kawo pesa wa gichamo koso ne gidhi rito wa? Kapok aweyo adhi ng'ama chielo, bi ing'e tije ma MCAs onego bed ni timo e ward ma koro gidwa ni mondo sirikal gi bende ong'igi ka medogi pesa ma gichamo. Hey. MCA en kacha no biro represent kaka Central Ward. Ong'iyo jok man kanyo. Gik ma jogo lak otero malo e assembly kanyo to ji wuoye. To ka mago pok gitimo, barabara kendo timo chuodho. Koro MCA en oneni onindo tinde wagone kuor odak kia kata ka en ma Central Ward kani, en odhi dak Kisumu. Kaso owacho ni kemede salary, barabara ok otero kata assembly barabara rach. Erokamano ahinya. Chakane gi nyingi kwatieko twak nyiswa ni to pachi en ang'o kaluwore kod topic ma wan go e Ramogi TV kawuono. Be en gima kare mondo mi MCAs omed osara ma gisebedo ka gibandho kaachiel kod balang' mamoko? Mokwongo an Felix Ochieng Vitus, aa Kagan. Awacho niya, kaluwore gi weche mwawinjo mek MCAs madhi seche gi wach msara, wan gi bwok kabisa kodgi. Nikech giwacho ni omedgi msara to jopiny hinyre. Kidhi dala kuchonde idhi yudo ka nitie dayo moro maonge kata gima mocham. To MCA to dhi kacha ni mondo mi omede msara. Msara odhi timo nade ma imede? Mano mano oketne ne mondo mi okaw. Kaluwore gi weche ma Homa Bay ka mwawinjo ga kaka nochakore diere machon wach msara, su ilaro su telo moko e assembly e kaka gigi dhi mbele. Omiyo gik ma kamago ok wadwa. Ma kopo nochakore kamago endo, wabiro kawo thuolo marwa kendo kata kogik to wanyalo law kata assembly kanyo endo kabisa nikech ok wadwa ni gikelonwa yuma moko machal kamago endo. Gidhi kanyo mondo mi giti ne jopiny. Kamano, mano e weche ma an go. Kileo kapok aduogo e studio mondo aweyi idhi nyime kod twak an kod achiel kuom jopiny kaendi ma wuoyogo mogik kaluwore kod twak mwadhigo nyime. Chak ane gi nyingi to ang'isi ni kaka in jadak ma Homa Bay kaendi be en gima kare mondo MCAs med pesa ma sani koro gidwaro kaluwore kod tije ma gitimo e ute mag assembly mantiere e counties 47 pacho ka. An iluonga ni Brian Odhiambo Agutu kata Jangoma Zeki Jakolwal. Awacho ni we are overrepresented. King'iyo Homa Bay County ka, nitie MCAs moyier 40 to gi mogwel 20. Mogwel gi gik ma gitimo ok wang'e ni gin ang'o. Wagombo ni mondo oduok kata namba go piny. An gima akwayo, osara ok onego bed ni medo MCAs. Gima onego timnegi en omigi Ward Development Fund mondo gitim go tije mag dongruok. Lakini osara ma gichamo ng'eny moloyo kata tich ma gitimo. Kaka jowa osewuoyo, MCA tije en mana representation, legislation gi oversight. Mane mondo ging'i kendo gikete maino. To ka ok mano, to kata osara ma gichamo 1,100 gi wiyego, oduokne nyaka 50,000. Ka ok kamano to aonge weche mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano iwinjo achiel kachiel paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka nigodo ka iwinjo go thothgi moloso kaendi pingo mokalo dwaro ma sani koro MCAs e counties 47 nigo dwaro mondo mi omedgi osara kaluwore kod tije ma gitimo e ute buche mopogore e pacho kaendi. Ka ok kamano to achiel kachiel duoke nyaka e studio mondo idhi nyime kod twak ma wadhigo nyime e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Cleophas Oluoch. Ara, gochona ne jatelo, ang'e ni oneno chenro okinyi ma kawuono. Ang' owinji ane gigo ma osebedo kata ka timore, wacho ni MCAs bende owe ywago weche mag osara. Erokamano Ale Abich kiwuok e kaunti ma Homa Bay. Nyakwara Moga Jwang' wantiere kar ka. Kiwinjo kanyo, winjo kanyo Seth Kanga ne luwo chenro no kani Kisumu, ne nitiere Omamba, mano ma nitiere e kaunti ma Migori. Jara bende iluwo chenro achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay kaka gigo biro. Abiro kuomi koro sani, mano Tom Nyaoke, mano mheshimiwa MCA ma North Nyakach Ward. Pach jopiny iwinjo. To pach jopiny mowuok e kaunti ma Kisumu, ada yawe thuolo ne waduto mondo mi wachiwe paro dakika achiel achiel waduto. Mano ka ang' waduogo, kaeto ang' wakaw Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu, Katito. Kata ka wanyalo kawe mondi kiyiena, yiena mondo mi akaw Millicent, mondo mi ka waduogo, entiere gweng'i, entiere gwenge ma Katito. Koro Katito kanyo moting'o North Nyakach Ward. Wawinj ane jodak mantiere alwora mar North Nyakach Ward, to ahinya mano Katito, mondo mi okonwa ni nyaka sani chal mar wach en mane. Kaeto ang' aduogo mondo wakaw round moro achiel kendo, ka wachiwo mana paro e gigi ma jopiny ma Homa Bay wacho, gigo ma iwacho e kaunti ma Kisumu, gigo ma wacho e kaunti ma Homa Bay, kaachiel koda moko bende mawuok e mbui magwa mag Facebook. Adani koro adhi achiel kachiel. Millicent Adhiambo, amosi ni oyawore Kisumu County kama intiere okinyi ma kawuono, bende iwacho ka intiere Katito, mano ka intiere kaunti ma Kisumu. Inyalo mana miyo wane ler okinyi ma kawuono, Kisumu chiewo nade, twak marwa gigi ma MCAs ywago gin mage, pach jopiny to chal nade? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kar dak ma Katito, kama bende an gi jopiny kaendi koting'o kod thor wach ma wan godo e studio kawuono koting'o kod ywak ma bende MCAs ywago koting'o kod omenda ma bende gigombo ni omedgi e wi osara ma gisebedo ka giyudo. Adwa teri achiel kachiel ir jopiny mondo ginyiswa ni to koting'o kod ywak ma kamano, gin be giparo ni MCA owinjore omed omendago, kata ywak ma giywago malich en ang'o? Bende omendago komedgi biro konyo e timo gigo mowinjo gitim ne jopiny koso ooyo? Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nyingi. Inyisa ni to pachi chalo nade ewi ywak ma MCAs ywago ewi osara ma gidwa ni omedgi, koso ang'o minyalo wacho e wach machalo kama? Kuom nyinga iluonga Daniel Otieno, Otieno, aja ohala ma Katito. Kuom paro ma jo MCAs wacho no, an apingo ok adwa ni omed MCAs pesa. Nikech kaluwore gi sani ngima ma wantiere sani, ngima tek ne japiny ma kawaida. Koro MCAs komed pesa nyiso ni pekno dhi duogo ne japiny. Ma mano gima ok anyal yie ni MCAs pesa ma gin go no oromogi. Nikech ma gin go go endo be dongruok ma gitimonwa e piny kaendi mang'eny be onge. Koro an apingo ni MCAs kik med pesa. Gi be gi maintain margi no. An giluonga ni Almas Adhiambo, an ja ohala ma Katito. Wach MCAs gino apingo kabisa. MCAs nigi pesa to ok ti gi pesa gi kaka nomigi. Koro mi wan jopiny wahinyore saidi. Jo MCAs moko nitie ma mera mera ahero ka e. Gin giyudo pesa to gitiyo tich kong'o. To wan jopiny wan wahinyore mokwongo sana sana an ahinyora saidi. Koro an adagi wach medo pesa. Molo pesa gino godo kendo. Atieko. An iluonga ni Dalmas Ochola. An kaka jakom mar taxi ma Katito, wach mar osara midwa ni med MCA go wadagi kabisa nikech wang'ayo richo ma kata kodho chwe kata idwa dhi osiptal kaka diter jatuo osiptal onge. Wach mar osara mimedo no wadagi, wadagi kabisa ma wach no wadagi kabisa ma umo iwa piny nikech chandruok nitie ei Nyakach ka wang'ayo e richo kar mondo gilosnwa wang'ayo to gidwaro mana ni mondo medgi osara mondo gimed go mon gibago kamoro amora kila mahali. Wach no wadagi kabisa. Haya, okay. Okay, an gi nyinga iluonga ni Adede Engineer. Gima temo wacho, MCS gi aneno ka gichwanyo jopiny nikech wan tem waterogi to wasafa. Ineno kata roads gi, osuptal, schools gi, inuang'o kata ka nderni onge mabeyo. Afadhali pesa mimiyogi no, afadhali ng'ad pesa cha odonje gik machielo. Wach mar medo gi pesa no onge gima geche ma gidwaro, gidwaro ni gimed mon. Aweu. Gi nyinga tiluonga ni Moya Wuod Mary, an Robert Ouko Njoka, ja Eastern Wawidhi Ward. To wach marach na e wach mar sirikal mar Kenya ka, adagi wach mar medo MCS msara nikech king'iyo kata mana Katita Wasirut ka a, wan gi mjumbe man wayiero Jared Obro Okelo kaachiel kod Aduma Kuwuor, pok olosnwa ndara no, wasandore ma kata mana otieno kaka ilok dhaka taro tami nikech odagi wachno. An iluonga ni Abdalla Otieno, an johala ma Katito ka. Akwedo e okang' mamalo mondo MCS omed pesa nikech kata omedgi pesa onge maendeleo ma gikelo. Kata Katito kama wantiere ni street lights onge, nderni richo, kendo kata chiro ok olos malong'o. Koro en adier ni MCS ma wan godo imiyo pesa to gitigo malong'o. Katito en town, kata street light malong'o waonge godo mondo mi town onen maler. Akwedo okang' mamalo mondo mi kik medgi pesa nikech pesa go ok wane gima gikonyowago. Kata weche mag basari ok wane nyithindo monego basari kony, imiyo mana nyithi jomoko to nyithi jodhier to dong'. Adagi okang' mamalo, akwedo kabisa. An ka iluonga ni Mordekai Omondi Ondiek. Wach mar medo MCS osara wadagi. Gimomiyo wadagi en kama. Mokwongo tax sani ni malo. Komedgi osara tax no duogonwa ni wan ema nyaka wachulgi. Mokwongo nok miwa street lights kar ka. Street lights ok liel. Ere kuma dwa yude pesa mondo wachulgo tax gi? Gin to gibedo niya mondo medgi pesa. Pesa no wadagi be mokwongo onego ng'ade mondo oduog ne jopiny. Mano e gima an anyalo wacho. Erokamano. Bas. Kawuoyo, an nyinge iluongo ni Innocent Instant. An ja business ma Katito ka, an jakom mag jobucha. To gima timore ka niya, since election nyaka sani MCA waseneno mana nyadichiel kende. Nyaka sani neno wuoyi kodi ni Katito onge gi floodlight, Katito onge gi miluongo kata mana ni ati benefit man jo hospital, yedhe mantie osiptal onge kata di kata achiel. Yo ma ya Katito to awasi, yo ni mine igo pile pile ka dhi osiptal. Nikech jo pikipiki go mon to ok gichul. Winjo gima awacho no? Sami neno wuoyi kodi ni go mon piny. Ko sami neno wuoyo kani, gima nakwayo, gima kwayo ne government. Onge kaka MCS inyalo med pesa to sani mogo dhi nyaka 220. Sukari en 220. Pesa mimedo gi ni, wan ng'adhi miyogi pesa no to wan be mwahinyore piny kae. Wadagi nyaoke, onge pesa minyalo medu nikech sami neno wacho kani. Mana kamano Cleophas, mano e weche ma owuok kuom jopiny kotenore kod ywak ma bende MCA osebedo ka ywago kotenore kod wach medo gi osara. Kiwinjo ka gikwedo gi okang' mamalo ka giwacho ni MCA ok owinjo omed osara kaluwore ni kata tich mane oyiernegi mondo gitim pok gitimo. Ka ok kamano gi thuolo ni endi, ka ok aketho sa duoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo kotenore kod gigo ma bende MCA ywago kotenore kod wach osara. Cleophas, an kuomi. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Adhiambo, MCA mag jo Katito go wan go e studio ka kawuono kendo wantiere kode kae mano Tom Nyaoke. Oda duoko penjo go te kaachiel koda gimomiyo en odwaro osara to jopiny ero ywak kar kacha. Tom Nyaoke wantiere kodi ka, chak kuomi kaeto ang' aluora ir Seth Kanga, adhi aranga matimore Migori kaeto aduogo atieko kod Chieng' Jera ka wadhi e okang' machielo mar twak. Iwinjo jopiny ahinya jogi mantie Katito. Gino matimore Katito, gino matimore e alwora mari, oganda ok mor, ok dwa ni osara omedi, to gidwa ni dongruok ochopi. Koro akia ni gidwaro weche mag Ward Development Fund, to osara kono dong' kama gintie. Wuo ane gi jopiny, ang'e ni kata moko bende neni sani ka gintiere e udi. Erokamano Cleophas. Gima neno kata kane ochakore Homa Bay, gima jopiny wacho, kendo gima jopiny oduogo wacho Katito, that is Kisumu County. Gima nyalo neno kanyo ni jopiny pod ok ong'eyo ni tij MCA en ang'o. Samoro inyalo chayo gwang' to bende ichayo gweno. Nikech media bende kaka keto wachni ne jopiny ni jopiny kata MCAs gomo nikech wach mar osara. To gimomiyo gigomo gin weche mang'eny. Osara no en aena achiel kuomgi. To maduong' mogik en Ward Development Fund. Nikech jomoko aneno kowacho maber ni ka nwadonjo nwang'eyo mshahara mane onego bed ni wadhi chamo. An awuon personally, in fact, adonjo assembly kapod ok ang'eyo ni mshahara dhi chamo pesa adi nikech mano ok e gima notera e assembly. Nadhi mondo mi a represent joga ane kaka anyalo improve konyo improve ngima margi. Ma mano to asewacho natimo. Wach mar medowa osara kata sani magiwacho mondo obed reduced. In fact, osebedo reduced naturally. Makata mimiyowa no wapogo ne waduoko ne jopiny. Gichame kama gi, kata kama wantiere ni. Omiyo kata ka sani sirikal owacho ni koro kaw gi nikech kata ka noyierwa ok oyierwa ni wadhi wabed volunteers. An asetiyo kata tij volunteer, asebedo volunteer Kenya Red Cross Society up to a very senior level ma gima nichulowa ne onge. To tij bedo MCA ok en tij voluntary. Ma kata jok ma wuoyogo, ka Nyasaye nyalo gwedho ng'at achiel kuomgi mondo obed MCA, to bro neno the facts gi real facts kaka nowache cha. An gima ahero timo ni wan kaka MCAs, wapog siasa mag populist mar wacho gima jopiny dwaro. Wawachuru gima nitiere, gima real matimore. Mondo mi kata kibedo mistaken, tibedo mistaken kiwacho gima real. Ma kata ng'ama ni oko kacha, ka chieng' moro odonjo e komno, to owacho adier ni nyaoke gini kare ne wacho gima ne ni kare. Aya, wach mar car grants. Iwacho ni mondo ok pesa cha miwago chuth kok wadhi ng'iewo mtoka. Idwa ni idhi ng'iewo mtoka koki kelo documents koki ibedo reimbursed iduoko ni pesa cha. Seche ming'iewo gari e Kenya ka nyaka ing'iew nyaka ichul tax mar gari no. Which means king'iewo gari mar 2 million nyaka ichul tax mare. Ka asekawo pesa na madhi ang'iewo godo mtoka machulo nyaka tax. Koro ka adhi mondo oduokna pesa cha. Pesa no be seche miduoko nigo kendo ichak ing'ado tax. Tiende ni koro in idhi chulo tax ka nyadiriyo. Omiyo nitiere gik moko ma bende jopiny ok ong'eyo but ok wadwa waketh time ahinya mar explain ne jopiny but I think public participation onego bed organized mondo jopiny bende puonji the parameters mag tij MCA. Moko bende ong'e maber ni en tij representation, legislation to gi oversight. Mano ok en tich mayot. Gin giparo apara ni en dhi adhi assembly kacha iwuoyo tichak iwuok idok kumidoke. Oting'o ang'o samoro mano e gima ginyalo wacho nikech winjo kamoro wacho kanyo ni un mana jobura. Un unyadhi kacha un uloso alosa to jogo maloso yedhe ema onego med osara un udhi uloso wuoyo awuoya. At the same time gichak giywak ne koro for example kaka Katito town. Katito town street lights te in fact Katito sani nitiere mudho. I've taken that masebedo gi meeting gi CEC mochung' mar energy en gima asendiko nyaka letters asewacho nyaka assembly wach mar we have the documents. Mago gik mase argue out but kabet piny gi CEC to explain na ni bwana gini dwaro budget ma kama kama. And up to now we don't have that budget to do that. But watemo organize mondo mi kwatieko to wane kaka wanyalo dhi keto bring back the street lights in Katito. Seche ma wawuoyo gi CEC kamano no, japiny to ok ong'e ni wasetimo gimoro. Gin gidwa neno niya, ni wang' tayo liel. And then teche maliel go, ok giliel, ok wanyal kawo our salary ni dhi loso godo taya kata mana ei Katito. You cannot do that. And also it might not be enough anyway, kata kaka wanyalo time. Omiyo jopiny aparo ni pod nyaka wan ga long period of time mondo mi jopiny ong'e exactly gima onego bed ni MCA timo. Jomoko bende aneno ka wacho chal ka gima ni MCA imiyo pesa but development ok watim. Pesa mimiyowa onge mikete lwedo kata mwa struggle mondo miwa kata 50 million Ward Development Funds. Magi gik mwadwa ni jopiny mondo realize ni development mage gi mage gi mage mwanyalo timo e wards magwa. Ang'eyo ni health is devolved, Water is devolved. To nitiere bende nderni moko matindo tindo mag county monego bed ni watimo. Gigi nitiere processes te mitimogi. MC ok mi pesa ofuku ne 50 million mondo odhi otim godo these developments. Nitiere procedures set mondo mi watim ang'o, wane kaka watimo these developments. Omiyo jopiny pod wan gi time mondo mi gin bende ging'e ni to ang'o ma ok en medo msahara ema very important, but king'iyo list no, gima ne watemo dwaro, the biggest important thing mantiere gicha en Ward Development Fund, mondo mi fund ni kedo mar devolution manokel gi Raila Odinga gini ne en mar development madhi timore ne jopiny e bwoye piny kuchicho. To ka gino pod ok timre sani, we still have to struggle mondo gino timre sani. To gino timore mana ka koro wanyalo fight ma assembly bende obed autonomous, budget mabiro e assembly obed budget mabiro e assembly, mok bed controlled elsewhere again. Ok inyal tiyo gi osara mari mondo mi los teyni kata street lights mantiere Katito kod aluora mare. In MCA manoyier, nitie omenda mabiro. Omenda mabiro ni oromo loso gi. Ka jopiny ok owacho ni ti kod osara mari. Omenda mabiro ni bende oromo koso en achiel kuom gigo ma ilero kanyo no ok en osara kende, en gigo ma pod idwaro mondo mi omed kanyo buge mondo mi konye go jodak e boma ma Katito kod aluora mare mano North Nyakach. Erokamano, Cleophas. In fact, by seche mwawuoye ni, allocation mag wards kaka itime, sometimes wabedo allocated kata kaka 10 million for the whole year. 10 million ema dwa kelo pi, to ema dwa kelo taya ma koro ineno ji ywago ni, to ema dwa loso osiptal, to ema dwa gero gimoro amora mantie within one year. Samoro bende 10 million ni ok migo at the same time. Iyudo ni maybe half of the year omiyi kata mana 2 million kata 3 million, project mar 2 or 3 million midwa timo ne jopiny. Jopiny may not know the details, but wan kaka wa interact kacha wang'eyo. Mano omiyo waywago ni Ward Development Fund mondo tem dhiro malo at a specific percentage mwang'e ni ward ka ward dhi yudo percentage makama mar development. Ok ni samoro ward moro kaka North Nyakach samoro omi 3 million, Central omi 10 million, West Nyakach omi 15 million, Kisumu East omi 50 million. Gima kamage ma ok wadwar. Wadwar ni there should be some sort of uniformity. Wang'e ni ward ka ward obed allocated how much percentage for that. Koro mago ko fail, to jopiny have the right to say ni imiyi 50 million, tell us now 50 million no otimo ang'o gang'o gang'o gang'o. Aya, erokamano ahinya. Nitiere paro mopogore opogore ma bende donjo kar kato sani. Yiena mondo adhi ane e studio ma Kisumu, mano bende mondo mi atud achiel kachiel koda Seth Kanga, mano ja MCA mano ma Kisumu, Market Milimani Ward. Seth Kanga, machiegni kendo e chenro, iwinjo pach jopiny e county ma Homa Bay, pach jopiny e county ma Kisumu to ahinya alwora ma Katito. Jopiny ywak margi. Poth gi ker gi gino mane wacho e tielo mokwongo. Miwa ne pachi kotenore kod twak ma kamago ma iwinjo ka in e studio marwa ma Kisumu. Erokamano, Cleophas. Mokwongo, gimomiyo wabedo jotelo en ni a leader must be sensitive to the needs of the people. Gimotimore Katito kata Homa Bay en public participation matamre gi nono. Kendo public participation nie pend chik, waheshimiwa mo osiepega go ong'eyo. Ni samoro amora miwuoyo kaka representative mar jopiny, to paroni nyaka bed ni mira kata luwore gi kaka jopiny dwaro. Wan ka nyocha watimo maandamano ka kaka jo ODM, nyocha wan go chieng' jera ma kata be nyocha omake ne wach ma maandamano nomoso chieng' jera. Kamano. One of the reasons momiyo ne watimo maandamano en ni namba achiel ne en ni mondo wa reduce the cost of living mondo odog piny. Kendo chieng' jera nyocha wan go motegno kanyo kabisa. The issue mar salaries of MCAs ne onge, ok no appear anywhere. Nyaoke mheshimiwa mosiepna ma MCA ma Katito no nyiso ni koro en oselal kendo jopiny ywak kata sama owuoyo kode ni okia gik matimore Katito. Omamba mosiepna man kanyo no bende koro chal ka gima olal. Nikech nyaka nyocha odonje gir Ruto ni aneno ka koro wiye wil gi nying jopiny. Wan Kisumu ka wawuoye. Kisumu ka weche nitie machando jopiny mang'eny. Se, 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 Cleophas kwerane Seth ni odhi marach. Aya, odhi nyime kotieko to biro iri. Ji ariyogo wang'e ka wang'e ka giwuotho. Chieng' Jera to nie line, nakuo Chieng' Jera no oa e school of thinking mar jogo. Oduogo mar school of thinking mar Raila Amolo Odinga ka. Kae modhi yude riek, odhi yude konyruok, to japiny be dhi yude konyruok. Uwinjo kaka jopiny wuoyo ka jopiny ywak malit. Kendo giywak ka givelo gik monego tim. Kama riwora gi osiepega ga osiepega adekgo en ni kama giwuoye mar Ward Development Fund cha. En monego wang'i kata kaka ne Omamba wacho ni kata kinyalo ng'ad salaries mag cabinet secretaries, principal secretary, CASCA, plus other government officials. To recommendations go nyaka wuok from SRC mondo wa increase the share, the revenue share madhi ne counties mondo wakwong wa enhance development e wards wa kata e counties wa, because the baseline en ni do we increase our salaries or wa fight mondo the cost of living odhi piny? That is the baseline at the moment gi uchumi mantie Kenya kani. Wasewinjore mano to wabiro ng'eyo gima jopiny dwaro. To bende sama wantie kani, Cleophas, samoro amora moyieri oyieri gi ticket mar chama moro, nyaka ing'i ni to sama ne yiera party ni nochung' ne ang'o? What was the manifesto of the party? Did increasing the salaries of MCAs appear anywhere in the manifesto of the party? If it appears there, then well and good. If that it does not appear, then it does not become a priority. Koro ok en a priority. Koro priority mano miyo yiero wan Social Democrats en ni jopiny mondo oyud gigo ma gidwaro. Healthcare maber, good roads, good sewer system, pesa mar ohala madhi ne mine e kor gweng' mondo odhi, wa increase agriculture mondo wakel gimiluongo ni food security, jowa obed gi tich. Ka economy ose stabilize, especially in our four counties. I don't want to talk about Nairobi because Nairobi is so cosmopolitan. Ma mang'wen mag Luo land kagi mondo wa stabilize gi. Then ka piny oselokore ma piny osebedo maber, then we can talk about increasing the salary mar MCAs. But at the moment, sama wantie ni gi uchumi mar Kenya ni, ma kata mogo kende, mogo ma is a basic commodity, ng'ato ok nyal nyiewo, jodalawa. To wan samoro kata kuwacho to magi gik momiyo jopiny noyierowa, especially Kisumu ka wase try. An a serve second term mar assembly. I think Omamba is serving his third term. I think onego bed ni en experience more than I in terms of legislation, oversight and representation, kata weche appropriation miwacho. So sometimes onego wadog ane piny, wadog ane piny. We should not think of ourselves first. Let's think about the people, the people who elected us. Jopiny dwaro ang'o? What does the people want? What does my party stand for? To sani japiny winjo sani, even somewhat as we are speaking right now, disbursement mar allocation pok obiro mondo wachulgo chulgo bursaries. Nyithindo osedhi e school. This is the second week. Nyithindo moko pod nie school e dhoot. The second week, the third week is coming next week. What are we doing about that? Why don't we pressurize the government mondo kel allocation mondo wachulgo bursaries, mondo watim develop rather than talking about our salaries? That's why I didn't attend that meeting. Bende kapod gi talk about salaries, I will not attend. Ok abi dhi e buchego. To gimwa en sure ni wan kaka jo ODM, we stand for good governance. Corruption ok wadwar. Gik mang'eny ma jogo wachogo ok nyal tiyo at the moment e uchumi mar Kenya. Ero. Ero, erokamano ahinya. Mano Seth Kanga kowuok e studio ma Kisumu. Dakika madongo ka gin dakika 9. Dakika 9 ne koromo kanyo saa 4:55 to walore kendo walung'e. Ang'e maber ni kang' awuok kanyo adhi ir Mheshimiwa George Omamba kanie kaunti ma Migori mondo mi omiwa ane pache kar kanyo. Kaeto ka waduogo ir Ochieng' Jera e studio ka. Ochieng' Jera koro Ichako mana loronwa gi kanyo ka watimo mana round mogik ni koro jopiny koro obed ni chomo kama chalo nade. Kar kanyo koro ka ne ir Mheshimiwa George Omamba ka in kanyo e county ma Migori. Miwa ane pachi ka iwinjo kanyo giru ma jotelo wetegi osewacho kar ka to ahinya ywak mar jopiny iwinjo gi kanyo. County ma Migori nonego bed ni wayudo pach jopiny mondo okonwa kata kamano nitie ng'a oro ote ka mari bende ang'e ni kogoyi kata ka osiri ang' wasome mana mbele ka mondo mi wang'e achiel kachiel. Cleophas, thank you so much. I hope you can hear me well. Anyalo winji makare. Erokamano. Nitie gik moko kanyo adek ma adwa no owinjre ma clear. Ma like my friend, you know Seth is my good friend. Kadhi Kisumu to okona ni koro mamba loro fuki, ayawo mara. Is a very good friend. To gima wapogore kode en ni I lay facts to awinjo ka Seth to dwa play some populist moro matin. Populist politics moro kanyo matin ma paro ni is not right. Article 1 part 1 of the Kenyan Constitution wacho ni teko ni e lwet jopiny. Sovereignty belongs to the people. The people can exercise such sovereign powers directly or through their democratically elected leaders. That is where myself and other colleagues, including Seth, fall. I can watch salary increment. I had talked about it, and my point still remains clear. When you want to get kidwa yudo result maber kate company, you give ichulo jogeni maber to concentrate tich makare to iyudo result makare. Awinjo ka jomoko and Cleophas, the media should also now moderate kaka timo gini. Awinjo kata airtime mane imiyo yawago ka giwuoyo kuonde mane giwuoye. Kada en wach mawacho ni wato wayie gi MCAs mondo omed misara, to de ok aparo ni do we ji ariyo kende mowuoyo. Duseng'ado chon. To nikech umbe koro nuneno ni iwacho against us, umbe no mor koro kata dhano mia ne wuoyo to ne pama pama e studio kama intie. Oyo en mana neno ni japiny oyudo duonde. Ada mana mondo mi aketi mana e laini makare kaka watime e chenro mar Mbaka Oromo wayawe ne jopiny. To jopiny bende nigi duondgi e chenro ni nimar ka untiere kar ka penjo kata midwoko sani idwoko mana nikech jopiny mogolo pachgi e county ma Migori kod mano ma Kisumu. Koro wan kaka ute fwambo to watimo mana marwa kamodong'. Koro in mari mondo mi idwok aduoka penjo. Thank you so much. Kamano. So wadwoke kama. Mana gima nasewacho before. Ka ok ichulo and aparo ni kare MCS ni onego bed e tieng'. Nitie apa ni MCS moko ma be koro kare njawowa. Nikech chal ka gima ero wuok ni moko MCS moko kare ok ne kuonde ma giaye. Tawinjo ka my brother Seth owacho ni manifesto mar chama wa mar ODM, and by the way an aja ODM, Seth, for your information, and you know the struggle we've had in this party, you know. Yeah, I know. Akia ni ne en manifesto mar chama wa mar ODM mondo wabunge to medi. To koro kobiro MCAs to koro mano to is not our manifesto. We ne wadhi e gomo mondo kia ang'o motimore. Do right to the right hand and do right to the left hand. Wach moro ni wabunge to koyudo to sawa sawa. Let me ask you, awinjo ka jowinjo wa and mae momiyo dwan wadok chien to wapuonjo jowinjo wa weche. Senator ni neno mogik karang'o? To MCAs gi to dhi nyaka e liend nyathi mobuogi. Nyathino obuogo okinyi tiko saa 5. Jatelo wan ka to nyathini dong waloro kawuono bi biro. Iringi we bunge, iringi dhi mondo ichung'ie. Let me ask you, Cleophas. Do you know in a week, an MCA can spend over 50,000 on social services? Ng'ato moro otho ka, in ne in dala, idhiye, Ichiwo siling moro kata 5,000 kiny iike kanyo be idhiye ichak igolo harambee sechego to kata senator to kata MP samoro onge. So sama ng'ato wacho ni wan tije jogo wakia, wan wang'e oversight, wan wang'e representation, wan wang'e legislation. For you to legislate effectively, nyaka legislate ka in gi pachi moro miwacho ni after all an ichula kata an governor ok otimo kata an governor oneno ni an a rebel to an asewacho pacha. Mano legislation. Mondo i oversight a governor, you must be properly given some your salary properly. Nikech they are managing big monies. And we are not saying we want to fight governors. Hapana. How would you Haya, iwacho kanyo ni weche mag tudruok kanyo e kaunti ma Migori aneno kanyo kong'ado Mheshimiwa Jojo Omamba kanyo achiel kachiel kano loso kodwa. To sani ang'e maber ni wan gi ng'ato mantiere e kaunti ma Mombasa. En gi paro mabudo chuno jogo ma Mombasa ni giywak e yo machalo nade. To kapok adhi e kaunti ma Mombasa, nikech ang'e ni wanya tieko kode, awinj ane pacha Ochieng' Jera, mano mapiyo ewi pach jopiny ma iwinjo nyaka sani, kaeto ang' wamedo kar kacha Joja oko oseikore. Koro mana ka ginyalo mana dhi nyime kaeto ang' duogo wakaw round mogik mag paro ka wasewinjo mago mowuok e kaunti ma Mombasa. Mana mapiyo Joja oko ikora ni dhi e sigana machielo mondo aluw. Owadwa achiko ita kabisa. Awinjo kaka jopiny owuoyo. To japiny kowuoyo mano paro maler. Mak mana ni paro maler ma gichiwo samoro ng'enygi ogolo pachgi kuom hasira. Samoro ng'enygi owuoyo mondo omor jomodong' ma ni tokgi to gionge gadiera. Mokwongo, we awuoye wach mar pesa ma awuoye nyaka nende mar development fund. Gima MCAs wacho en pesa ni kowach ni omigi 50 million to weye lwet governor ok nyal konyogi nikech governor kok odwari to pesa ok idhi yudo. MCAs wacho ni pesa ni okete e katiba kaka CDF ni katiba National Government Development Fund ni katiba ibiro miyo MP kata kidware ama idware wabi marwa ni odwa nokete katiba ma kata gavana ok dwari to pesa dhi ang'owa e ward mari. Mae momiyo MPs iwinjo ka samoro gin go teku nikech en gi pesa madhi milion 130 modhi go e ward ma e constituency mare. MCAs dwaro ni pesa margi ma gidwaro ni ka en 50 million ka en 40 ka en 30 to bed e katiba mondo mi obed secured ma sama itimo development mari to ok itim kiparo ni kawuono miyago kiny ok anomiyago. Jopiny moyierowagi sama giwuoyo e pap kae to gibo wuoyo matek ahinya kendo giwacho ni pesa kik medi. To penjna ji mowuoyo Kenya bichgo kapok nodhi ir MCA moro amora kwayo ni bwana kawuono timna kama kien wuon ok odhi kwa barabara ok odhi kwa skul nodhi kwa ni timna kama chiega tuo ama japiko moro ogo ng'ata piny kae miya fare. Mago gima nyaka wachi. Nang'isou ni mshahara mar MCA en 5,000 odiochieng' kodiochieng'. Penjri iwuon kama intie no ni sama MCA wuotho petrol kende motigo e mtoka e dwe achiel en pesa adi ama odiochieng' achiel. Koro magi gik ma nyaka los e yo mowinjore. To ok adwa donjo e ywaruok mar jo Nyanza wa ma MCAs yware e county ma dala kucha moro ja party ma kama moro ja party ma kama an ja ODM. Kamano. Adani penjo mipenjo kar kanyo no, ang'e nang'o duogo mondo mi chiw wach mari mogik. To penjo mipenjo kanyo no, we wapenje Joja oko en Mombasa. Joja oko kanie county ma Mombasa oyawre kendo koro kata ka sani wanyalo yudo thuolo moro mondo mi wawinje pach jopiny e county ma Mombasa mana mapiyo. Kinyalo yudo na ji ng'ata ji ariyo adek kaeto ang' watiek atieka kanyo e county ma Mombasa mondo mi waduog watiek e studio kar kae. Giwacho nade? Penjo mantiere ka ni bende ja japiny moro amora nitiere mosegabedo kanyo kawacho niya pok adhiga ka MCA na mondo mi akawe gimoro kata mondo mi akwaye gimoro ka masira moro oyuda kanyo. Joja oko. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kuma odiochieng' ma kawuono ni an bende adwa mana akawe pach jodak mondo mi gin to ginyiswa ni to wach MCAs madwaro ni omedgi osara ni gito giwacho ang'o. Suda suda machiegni ka chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane. An kaluonga tiluonga ni Wycliffe Kizito Otieno, aja Nyakach Nyabondo Kaleyo. An kaneno kama to jo MCA go onego medgi pesa nikech MCA gin ema ji kuong chopo irgi. Ka ji dwa basari to en MCA. Ka ji dwaro kata na wach moro kata mar osuptal ji dhi. Koro MCA aneno ni kaber. To MCA mondo omed ameda pesa mondo gimbe ging'i kaka inyalo konyo jopiny. Nikech MCA nigi ting' mapek. Kata kamano, omigi gimoro mane gin go no to ne tin lakini omedgi ameda nikech gin ema ji kuong donjo irgi ka ji dhi e nini ma ofis mamalo. Koro MCA wa omeda gimoro mano e mano mara. Jomoko be koni sani piny tek ahinya. To MCA go be makonyowa e piny ka. Nikech kata ka bimondo kata sani wahinyore to MCA dong' nitie. To koro nyaka medgi ameda osara mondo tich bo dhi maber. Piny ku be nyaka wahinyre. Nikech sirikal be ok dibu ni dwa wuotho kachiel achiel kamiyo ji pesa. Nyaka wadhi nyaka wadhi ir MCA ema mondo omed pesa cha kata ka wadwa kony moro. To MCA go be ema nyalo alarm mondo mi jopiny kik hinyre. Kamano baba. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo suda suda kae chakna gi nyingi to inyisa ni to pachi en mane korka wach MCAs madwaro ni omedgi omenda. An gi nyinga iluongo ni Brian Otieno Tipa, an wuod Pamela Otipa, wuod Ong'oro Kodima okew Karachuonyo. An gima anya wacho ni wuod mama, MCAs thagore. MCAs onge gimoro wuod mama. MCAs kata maro moko wachako gimaro modak ka machiegni ka. Nodak e 3 bedroom wa 3 bedroom ojago bed sita. Nikech oonge go ji ool e ot. En ring ngong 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 pile pile wuod mama. Onge pesa onge wuod mama. MCAs omed gimoro kata bed ni ji thagore machal nade. Lakini nikech gimoro amora kuma ji nitiere, MCAs ema ineno. Kidhi kanyo MCA ema ineno. Nikech MCA ema wan go e piny. Ok wanyal mbunge jo bunge to jo mago jo Nairobi. Kidhi iluongo nang'o women rep mago jo Nairobi. Kidwa governor mago jo Nairobi. Iwinjo? Governor odak kidhi e ofise governor dhi Nairobi. Kidhi kanyo governor dhi Nairobi. Mbunge MCA to wang'e nyaka e ode. Iwinjo? Makacha ema wadhiye to watimo nade? Ka piny tek wuod mama olorna dhoot. Iwinjo? Olorna wuod mama MCA konya. Koro ing'e ka MCA dwa konyi en mokwongo ae 3 bedroom odok e bed sita. En koro dwa konyi nang'o? Eh. Erokamano ahinya. Mana kaka uwinjo jodak mago mana pach jodak manie kaunti ma Mombasa kae ka thothgi koni ndi ngima to tek lakini gifeel ni MCA ng'ama ginyalo chopo kuome mapiyo mondo mi okonygi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, ikete yo makare wawinjo gi wayudo ber bere koro wayudo jok madwa ni MCA omede pesa. Wach mogik mantiere kar kanyo achak kodi wan mana dakika achiel wadwa luoro aluora kamano wadhi e kaunti ma Kisumu kaachiel kod mano ma Migori. Achak kodi Ochieng' Jera. Seconds 10 kanyo 20 to ka wariwo gi ka 20 watieko to wadhi kamachielo machiegni. Gima adwa wacho ma jogo wuoye no. Seche ma MCA chiwo basari, oluongo jochiw basari, ogo sim jogo duto, oketo tent, oketo PA system. Kanatimo gino term mokwongo, tim mokwongo, natiyo gi pesa maga awuon, ok ne mag county. MCAs timo gigo higni duto gi pesa mag gi. Sama idhi e ofis mar county, ikawo ja power, obiro wuothoni e ground, samoro iolne petrol, samoro imiye mafuta, imiye lunch. Kidhi timo gik moko timo mang'eny gi, iyudo ka MCAs tiyo gi pesa mag gi ma bende ok gilandi. Omiyo sama ng'ato ywak ni nitie kama odiye, chal na daktari gi ng'ama chielo. An gima akwayo, aiko chunya mar tiyo ne joma noyiera Lindi, kendo abiro tiyo motegno kabisa. Ema nyaka ywak ni mondo miya pesa 50 million cha ama 30 million cha mondo atim jopiny okete e katiba. To moloyo duto ni sama waywak kae ok waywag mshahara kaka iwacho e iye kae waywago perks gi te Kamano. kaka jowa baba kane wuoyo gi sirikal mancho wafil no ohinyowa nowuoyo gi ang'wen to jogo nokawo achiel oketo mbele mar chiemo modong' ok ne giwachi. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mari mogik Tom Nyaoke kwatieko seconds 10 go. Erokamano, adogo erokamano kwanza ne joka Tito be. Awinjo kata gima ja chairman mar Bucha wacho. To adwa ni mondo aket clarity ni an e one of the MCAs in Kisumu County modak dala. I operate from my home to the assembly to and fro every day. Koro en mani samoro kapok ang'iepo e bucha ne kanyo I'll go one time maybe tomorrow. Kamano. Koro gima wadwa ni mondo watim, wadwa ni wati, we are ready to work for the people. For these 5 years ma wan go gi contract mar jopiny. Wadwa ni by the end of the years wasiemnegi ni ang'o gang'o gang'o mwasetimo. Mano ema wadwa ni mondo watim. Erokamano ahinya Tom Nyaoke. Wadhi e county ma Migori. Wach mogik mano kowuok kuom George Omamba. E yo machuok ahinya, ang'e ni in gi seconds maromo 10 kende mondo mi iwach awacha wach mari mogik. Chenro pod nitie wabiro medo e kinde mabiro. Sani sa ema omawa wang'wa. Cleophas, gima duong' mogik en ni wang'e interest mar jopiny. Kwanyalo yudo pesa mar and the constitution talks about equitable. Wayudo pesa moro out of the percentage mabiro e county to waketo ma Cleophas, as we speak today, onge pesa ma MCA is controlling. Awinjo ka ng'ato wacho ni iti isetimo nwang'o, iti isetimo nwang'o, in isetimo nwang'o, barabara ni rach. If we have kitty wa pesa wa moro, to wawacho ni percentage ni wakete bursary, percentage ni olosi e yo ma kama dhi kama, percentage ni. To as it stands now, lwet MCA ni nono, nyaka wadhi wakwa, nyaka wago chongwa piny, nyaka wawuo in a manner manyalo miyo wayud pesa. Koro gima waywago ni, pesgi wayudgi to wa entrench gi e constitution to wach ni there shall be county, there shall be ward development fund with percentage moketi mondo jowa oyud kaka nyalo konyore e gik mwatimo ne gigi e ground. Emomiyo iwacho ni walal. Kamano. Nakwayo jowadwa ma bende iwacho ni olal e county mzima ni wang'e ni our primary role en representation, oversight to gi legislation. Wakwayo the national government mondo konywa, especially the Senate, to push for this bill mondo wabed gi ward development fund mondo wayud kaka wakonyo jogewa. Thank you. Erokamano ahinya Adhira. Mano Seth Kanga e county ma Kisumu mondo mi omiwa ne wach mogik. E yo machuok ahinya, sa waseringo mang'eny ahinya. Seth Kanga. Erokamano Cleophas. Gima wacho ni gima onego kaka MCAs o fight for en ni mondo wa fight mondo the devolution obed restored back kama ne nitie. Sama wawuoyo kodi ni devolution has been reduced to a state department, unlike chon ma en a ministry of devolution. Devolution en a state department under office of the deputy president. To gima duong' kwa wuoyo onego wa restore back mondo odok kama ne nitie. To sa asaya mwawuoyo kaka representative mo jopiny, agenda number 1 onego bed the people, agenda number 2 the people, agenda number 3 the people. To ka economy ose stabilize ma koro jopiny oyudo nafuu, then we can talk about other issues. Sani e gima wawacho mariwora gi jowago ni pesa mar ward development cha obed increased ma kata kinyalo neg other projects the national government mondo gino mondo pesa mabiro e counties obed increased odhi e development mondo piny ogerre. Mano e gimomiyo ne wa fight ne the 2010 constitution mondo wa devolve issues, not devolving salaries. Thank you very much. Erokamano ahinya mano Seth Kanga, county ma Kisumu. Erokamano ahinya. Kamachielo wan kata kod George Omamba MCA ma North Kanyamkago. Erokamano ahinya kiwuok e county no mano ma Migori. Ochieng' Jera, agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa bende Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Tom Nyaoke, erokamano ahinya, ibedo kodwa okinyi nyaka sani e chenro mar Mbaka Oromo. Ochopo yo makare nimar in bende janenowa ioro ote meki, wasomogi, wakawogi kacha achiel kachiel. Jogo duto moro otegi, moko bende ogoyo MCAs gi radar e SMS ka, wadhi miyogi otegi. Jogo mwacho jodalawa, ngima tek nyaka ne MCAs, omedgi e gimoro. Ng'ato oro ote kanyo kowacho ni Adui Nyang' tiyo makare Kisumu. Osiro wach medo osara nyaka nam. Akia Adui Nyang' bo wacho nade kaunti ma Kisumu, mano Seth Kanga. Kata kamano nyaka Ramogi Ojwang' yeno mondo alore gi kacha. Nyasaye mondo oriti, ka koro watieko chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo sani, wagoni erokamano kuom bedo kodwa e kindegi duto. An kalore gi kanyo e lo nyawadwa Sharon Ong'ao, jogo duto manokelo chenro moting'o director, jomak duol, jo TX, jo graphics, nyaka jo camera, nyaka jo digital. Ka ono ka wantie kacha gi Susan, mamako duol ma kamagi to ket kacha e mbui. Ero uru kamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar ma okew Nyakach Sango, ma odak machiegni gi Milimani Market Ward. To a Nyakach, North Nyakach machiegni gi Katito. Walore gi kanyo. Nyasaye mondo oriti. Warom juma manyien chieng' wuok tich. Oriti masani. Wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge.